tarik 25 kod manyoro kwan gi ni malo. Ang'e ni bang'e bokonwa ka ni ng'anyo manotimore dwe mar auchiel kod dwe mar abiriyo ji adi mowito ngimagi duto. Manyoro ji 11 owito ngimagi mano kaluwore kod ripot manogol kod obila kaachiel koda ka duol maketo ratiro mag oganda pacho ka oganda mathoth noyudo hinyruok. Owelni ne ok otimore ne ok odhi nyime moko nowang' masawa mar piny Kenya. Nitie duka moro maduong' iluongo ni Magunas ne owang' to ji penjre ni ka koro itime e yo machal nade ahinya mantiere Central. Kata mana Quickmart moro be nyaneno kobedo looted ma building ma entiere no be nyowang'. Kata kamano to gima anya wacho en ni ng'anyo ma nyoro ma Saba Saba nyo ok onego bed ng'anyo, nyo onego bed rapar ma Saba Saba gi kedo ma jopiny osebedo ka kedo ne ka kedo ka gidwaro Kenya maber. Kata kamano to weche nyolokore nikech aparo gima nyowang'o i jopiny be en ni koro CBD ma Nairobi gwenge kaka mag Kamukunji grounds nyolor ma nye waneno kata mano gai Raila Odinga ka nye lose ewi wachno. To kaka isewacho no, en wach malit ahinya ni sa asaya ma ng'anyo ni Kenya ka to ni nyaka ji 10 gi wiye nyaka tho. Higa mokalo cha ne wakwano ji 50 gi wiye manowito ngimagi. Sani koro already wasechopo almost 30 something, ji 30 gi wiye ma kiketo total ma ng'anyo mwasebedo godo dwe mokalo gi dwe ni ji madhi 30 gi wiye mosewito ngimagi. To maeri en mana giminyalo wacho ni tip of the iceberg kata mana mienjo ma moro ma manyiso ni piny kocha nitiere midhiero moloyo nikech nitiere ketho mwandu, nitie joma osehinyore kata mana obila owuon osebedo ka hinyore. Kata mana police otesen mag obila be oseneno ki iketho tiwang'o. Nyoro nyo waneno rowere moko kanyo temo wang'o ofise mag county gi ofise mag CDF. Koro midhiero ng'eny de apeyni iketho gi weche mamoko. Koro ng'anyo ma Kenya ka chal ka gima pok wachopo kuma wan mature enough to timo atima ng'anyo maonge gimiketho. To kata kamano to kata ka nitie joma ng'eny majority ma joma dhi ng'anyo gin ga joma dhi ng'anyo ne kwe to jonjore samoro donjore. Iwacho ga ni samoro sirikal nitie kaka teno jonjore bende donjore e wechego. To koro mage gik maketho mwandu to kendo nek bende wuok gi hinyruok bende wuok. Polis be osebed kiseyo ni gitiyo gi teko mathoth. Asewacho ni gweng' madake kucho bunde nyo ywake nyaka saa 2:30 madhi 3 ma mano en gima pok otimore ga e gweng' madake no. Kata mana ndalo post election kiwinjo tinyisi ni kindego gweng' madake no ne nitiere kwe ma ji ne wanda ni jogi to be gin jo Kenya adier. To nyoro nye wawinjo bunde ka nye ywak ma koro mage gik ma anyalo wacho ni nyalo bedo ni ema contribute to ketho mwandu gi thoe gi lal mar ngima bende mantiere kar kanyo. Obila gima ne gitimo odiochieng' manyoro miyo pek bende piny kar kae iwacho ni police blockades kama ne gigeng'o mondo oganda kik donj e boma. To sano jatend piny wacho nade? Ohala bodhi nyime, jo ohala boyudo thuolo kendo Masengeli owacho kanyo ni ji donjo Nairobi kata joma ma donjo Nairobi. Nairobi achalo gunda. Iwacho ni jok waneno ga movie mopogore opogore apocalypse. Wacho ni piny ka gimoro muoja muoja matek gik moko lwar. Mano ne chal mar GPO. Kare lam ma Nairobi chalo ga kamacha ka geche ok ringe. Mano e piny owacho kuku penjore odiochieng' manyoro. Ineno Wabera Street kaka nochal, oko mar Holy Family Basilica, king'ado Bunge, mbele Harambee Avenue, irango Odeon, mano e picha ma bende ochiw kar ka achiel kachiel. Magi duto kama gintiere, chal ng'ato wacho ni Gen Z dhi chiewo ka oselor town. Koro gin ka gichiewo gipenjo eh ni ang'a timo? Ang'a timre? Mano e bwok maduong' ahinya mane gin go nyoro. Ka machielo bende en Raila Odinga moloso odiochieng' manyoro. Kwedo weche mago mag nek kendo obila tiyo kod teko mathoth kendo jowuok e NADCO ji donjo e gimoro kae miluongo ni Conclave. intergenerational dialogue ma bende koro idwaro mondo mi ochop ka ma mago duto issues mantiere kar kacha miwacho ni gin burning issues dhi tero piny Kenya e referendum. Mano e gima Odinga owacho nyoro. Ansel, ang'e ni sigana ma kamano to mi pek e iye kar kae to wawinj awinja achiel kachiel kanyo kuom paro mantie godo ka to bang'e na warango tipo mopogore opogore mantiere e gazet mano mi pek e ite mar 8. An pacha ka adier, juma mokalo napenjo ka ni bang' ng'anyo en direction mane ma wakawo, nikech ng'anyo chal ka gima koro ok en gima nyalo bedo sustained, en gima ineno ka yudo nyawo, nikech waneno ka kata mana gwenge ma ng'anyo nitie dok piny, kata mana ng'anyo ma nyotimore Nairobi kanyo ok otedre ahinya kaka moko osebedo ka tedore. Koro an penjo mana penjo ni what next bang' ng'anyo? Anyalo kwano ni gik ma jatend piny William Ruto osetimo bang' ng'anyo, oseluongo Raila, oseluongo Uhuru, oseluongo jomopogore opogore, otemo tiyogo. To jong'anyo to pok make step. Warito higa manyien kendo watim ng'anyo, kendo higa maluwe no watim ng'anyo, then wadonjo e ombulu. Between ng'anyo ma higa mokalo gi ng'anyo ma higa ni, ang'o ma jo oseketi kata osetim mopogore gi ng'anyo? Koro konchiel ayie gi ogai Raila Odinga ni osechopo kuma koro nyaka wabed piny ka jo Kenya mondo walosi, nikech loso ne maneno ka koro nyalo konyo, nikech thoe sani koro bedo mang'eny. To an ok amor ka ji tho, adier adier ema wacho, an ok amor ka ji tho, ji mahinyore ng'eny, rowere medo mana wito mwandu gi. Nitie rowere mosewito mwandu, gin gi dukni mopogore, gisewito mwandu, njore medore e kindego, nitiere nyidenni bir irocho ratichgi e kindego. Mago gik mok ok beyo katimore. Nyaka wamany strategy mamoro ma dialogue, ka wanyalo miyo dialogue. Dialogue ok omino ni ok inyal dhi ng'anyo. Dialogue omino mana nang'o? Ni waloso, wamanyo way forward manyalo konyo Kenya. Aya, nyakoro monjwa mano kantiere kanyo. Anene pichni ma otimore odiochieng' manyoro bende achiel kachiel kae. Picha mantiere ite mar 6 kod ite mar 7. Mano kama wantiere ka achiel kachiel. Wacho ni day of contrast. Wacho ni gin empty streets and chaos across Kenya on Saba Saba and Saba Saba is observed. Mano tipo mopogore kanyo. Nitie machielo ka mondiki Kiswahili ma oket Kisumu. Nitie jok moting'o pala maringo. Nitie ja bodaboda moro mogo wiye oting'e piny kanyo gi jo Red Cross achiel kachiel. Asele tiponi te macha Thika Road kama ne gintiere achiel kachiel. Nitie miyo moro makalo polise mag anti riot mano mantiere kanyo nyoro e boma ma Nairobi ka. Nitie man Nakuru, Kitengela. Nitie machielo bende ma nitiere kar kae mane joma ohinyore ma iting'o. Nitie jogo miluongo kanyo ni gin Nairobi Business Community, jok ma chungo kata jok ma chiwo arita ne mwandu gi. To nitiere moro mondik picha mar ariyo kia malo kanyo. Ondike ni nimekupa ukiwa gerezani. Nimekupa tena ukiwa kiwete. Bado unaniita mjinga. Mano ngero. Oketo ngero kanyo, okete roundabout mogik Odinga Kisumu. Mano e wach mantiere kar kanyo. Piny kanyo to gintiere. Answer. Ma aneno ka en ngero to kaka interprete, nikech kaluwore gi historia ma Kenya ka, ng'at manye keto gini en ng'at ma osomo historia ma Kenya ka, nikech historia ma Kenya ka wachore ni Oginga Odinga nomiyo Kenyatta telo kapod en e jela. Koro aparo ni mano e part mokwongo. Part mar ariyo, Kibaki ne wang'e ni nokete telo kane koro koa e accident, ok ne pod ok onya wuotho gi mamoko. Koro chal ka gima jo kaluo kata jo Western Kenya neno ni jo gwenge mag Masawa gi gwenge mag got neno gi ka gima gin gi fuwo, gin gimiyo higa miya. Koro sani koro ok gidhi e ng'anyo, pod iluongo gi ni gin joma ofuwo nikech ok gidhi e ng'anyo. Koro an mano e interpretation mara. Ng'ato ka ng'ato nigi interpretation mara, an mano e kaka nene. Kaka inene. Eh. Ber. Nyakoro Mogi Jwang'. Kanyo nitie tipo mopogore opogore ma giyudo thuolo mar neno kae kama gintie. Nitie moidho nyamburko kae. Ansel, nitie tipo moro mantie piny ka. Wanyalo neno mana tipo mantiere piny kar ka podi. Bathe ka matin. Ai, ng'at moro nitiere piny kar ka. Ka wanya nene tek ogol nyaka ID mantie piny kanyo no te. Ma kidi koso miluongo nang'o? Mano Man lwanda. piny ni. Oting'o ang'o? Mano boulder. Eh, nikech moting'o no chalo mana kite moko mana neno seme kor gi Emmanuel. Mantie kama chiegni gi kit mikayi kama gintiere kar kacha. Wacho ni en odiochieng' mar koko mane nitiere. Macha ng'a koni Ansel bende entiere malo kacha. Ondiko kanyo ni Ruto Kumi bila kumi break. Bila break. Mano entiere Eldoret. Uasin Gishu County odiochieng' manyoro. E kind ji mamoko bende mano idho pickup kod geche mamoko ka ne gin e ng'anyo. Jalo nya neno ka sedo gi ginene gi placard neno kowacho ni en gi en kumi bila break ma koro nye onge ng'anyo e gwenge mag Eldoret. Kata kamano, en ema nyo wuotho kopako jatend piny. But ang'e ni picha moro ma jal moro moting'o kidi ni en picha ma king'iyo to lwanda no chal maduong', but en volcanic rock. Volcanic rock ing'e ni yot, ok pek kaka kite ma magwa ma kaluo kocha cha, nikech gwenge ma wawuoke gin gwenge ma Nakuru ma wang'e ni kite mani kono gin kite ma ok pek ahinya. Nya wuok Kisumo kabiro Nairobi ma koro otieno manye koro ru piny gokinyi to nye wakalo akala gwenge mag ka koro kind Nakuru gi Gilgil kanyo nitie rawere moko nyawe koseketo kite ma, ka area miwachogi kochakre achaka area ma free, kochakre free area ka biro nyime koni nyawe ka kite osechak keti ma kata an be nyolorna Kangemi mochuna ma connect a connect kar donjo gi town nyochuna ma connect e gweng' ma Kangemi awuok gweng' ma Kawangware gi kocha eka dhi ot. Koro magi gina intimidation ma jopiny be koro oyudo gik ma ginyalo chiwo godo frustrations mag gi. Jal moro aneno ka en to koro ndike ema nyo ema nyo wuok godo oko ko protest godo. Jal moro aneno kohinyre ka chal ka gima iwacho ni polis ema nyo ohinye ma jo Red Cross be temo konye kaeri. Ken Kitengela. Ken Kitengela. Rawera moro be Kangemi kocha cha obila odinone ma koro warito winjo ni en to nyodhi nang'o. Jal moro to oting'o ating'a pala ka ma chalo mapanda alot ema en nowuok go oko kodhi godo ng'anyo. Ng'ato ka ng'ato ng'anyo stande gi kaka onyalo timo. Rawera moro bende oting' ka chal ka gima nyosehinyore, jowetene oting'e ka. Kata kamano to generally nye en aena tulo tulo mopogore opogore e gwenge and e CBD to nye lweny nye onge. CBD tineno kaka ka kata mana Banda Street, Kimathi Street gini ineno ka ji nye onge. Isewacho ni chalo ghost town, chalo kaka moko mwanene ga movie miyudo ka apocalypse kata mana virus moro owuok to koro ji nyaka pondi. Koro mano e kaka Nairobi nye chalo. Ng'ato owacho kumoro ka ing'e ni pach jondiko opogore opogore. Owacho ni kit luoro ma sirikal nitiere godo no ok ane kata ka noluor korona kamae kinde mane nitiere. Nairobi ne ok odong' pap kaka ne en odiochieng' manyoro. Ber geche ne donjo to ne nitiere social distance. Mano maniketo kar kacha. E ite mar 14 nyaka Ramogi Jwang', e ite mar 14 kanyo nitiere sigana mabiro ang'e nodhi mako kod welo e twak machako sani sa 1 bang' kwasetieko cancel. Passaris koro okawo paro mar chik mane nitiere godo duoke kabat. Oganda owuoyo. Ayany boyudo ndi. Kare mage pach jopiny koso mage public participation. Chal ni mane en. Kamane kama entiere oduoke kendo kane. Owacho kanyo mane spirit mar sabasaba. Mano kama entiere kar kanyo. Tadani tudna ite mar 4 kod ite mar 17 ka watieko. Kama ng'ama orwako kofia moro Ero. to en ei pi owuok ei boat gidonjo ei pi te to moro bende chal ka gima nimo ogolo lwete malo. Miya ite mar 17 machinglo wacho ni sabasaba looks bad. I will come them with a history lecture. Historia jomoko bo wacho ni ok odwa historia e Gen Z. Mae wach mantiere to koro ma chal ka gima ochiegni ahinya kia ni mane yamo ero ochopo ne ng'ano ahinya kama intiere kanyo. Online copy ni kama inene kansa. Wach Passaris to kaka isewacho ni nyicha lose juma mokalo ni jotendwa gi wigi wil ga ni kinde moko nitie mionge telo. Waneno ka Kalonzo gini, Gachagua gini, Muturi gini tinde ema nie streets ka ginene ka support ng'anyo to wi Passaris wil ni kawuono ine sirikal kata kawuono ine power kiny ionge. Koro gimikelo no nyaka ing'i maber ni an kata an gi joga to dhi affect nang'o, nikech jo Nairobi to koro joge joga gini dhi affect nang'o. Koro sama especially sama rowere, the only thing ma gin godo en demonstration mane kaka gineno ni voices gi nyalo bedo inyalo winj duondgi. Sama koro ibiro gi bill machalo kamano ma koro in idwa loro kuonde moko ineno ka koro nye kata bill nye onge to sirikal nye oloro Nairobi. Koro magi gik ma jopiny winjo ka pek kanyo ero koro. Kamano. Kata ko owacho ni nyo wito bill nyo oketo bill no tenge nikech jo kanisa be nyo donjore wachno. Kata kamano to ang'e ni en weche mag jopiny manye nyise ema nye omiyo owere gi bill makan. Saba e machinglo ka to waneno ka an kaka pacha janeno moro be nyalo bedo gi pache. Aneno ka ma ogai Raila Odinga koro ema owuok e boat, oswim gi floater ka kodhi reso jatend piny masani William Manimo. Gima omako wang'a ka en ni kineno kit rwakruok kind ji ariyo gi, ineno ka ogai Raila Amolo Odinga en orwako lewni, the right swimming costumes, but jatend piny to en orwako suit gi orwako suit, ok nyaka gi wuoche, en nyaka gi wuoche odhi go agaba. Emomiyo chal ka gima nikech kata mana ataya ne ma go abal ok en the right attire. Koro ogai Raila Odinga temo dhi kanyo kadhi konye, but otemo paro ne jopiny bende ni kuma ne waaye waparuru, ema biro konyowa dhi kuma wadwa ni wadhi. Koro mano interpretation mara. Aya, kamano nitie kanyo. Watieke kae gi ite mar 18. Kawuono ni e historia, tarik 8 dwe mar 7 higa mar 1990 kata mano 69, July 8, 1969, jo Kenya tara gi gana ne ochopo Nairobi e kanisa mano mar Holy Family Cathedral, masani iluongo kanyo Holy Family Basilica, e misa mar alam ne ringre Tom Joseph Mboya. Kanyo nitiere ji 80 mane oyudo hinyruok bende gi wiye kaluwore kod tulo mane omuoch e kind jopiny mane ochopo kendo ne bayo kidi ne nyamburko kata motoke mano mar jatend piny. Ma bende iwacho kanyo ni polis bende ne orespond gi tear gas kendo hinyo moko bende mane nitiere. Kawuono historia mane mantie kae e gazet kawuono, Ansel Kawatieko. Ma to koro ja historia to paro tho Tom Mboya, mani Tom Joseph Mboya, ma koro kaka isewacho no kindego mane nitiere alam moro noket e kanisa mar Holy Family Cathedral kanyo, to lweny no tulo nowuok. Kata kamano nitiere weche mang'eny ka miwacho ni Sabasaba onego omiwa ber, onego wapar kuma waseaye to mondo watem push for a positive change. Kata kamano to ing'e ni positive change be ing'e ni nyaka bed gi state political goodwill be, nikech samoro jopiny dware to joma nie e teko to samoro ok ne kamano. But iwacho ni weche ma rowere temo ywak ne ong'i, kabe osejatend piny Kenya ni weche mag kanisa en aena temo lalo pach jopiny kaluwore gi issues ma gin go sama weche ok dhi maber, mondo kik gilose issues manitie. Kata kamano aneno ka mano en omedo mana keto mafuta e mach, koro majno pod liel. Koro gima aneno maduong' kantie barua moro kama ng'ato ondiko ni nyaka wa demand for more than regime change, ok en mana loko telo. Kamano. Aya, nyakora mojo mago mathoth some gazet okinyi ma kawuono kata kidhi nyime kod odiochiengi e gazet mar Daily Nation kod The Standard. Mbele mar The Standard ondik kanyo ni brute force, katoke kar ka ondike ni scared government, tiende ni sirkal moluor. An ka kod wenda duogo ka mondo anon matimore e gazet achiel kachiel. Ansel Oyanga goni erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Nakelo nonro mar gazet nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo kanyo kor mokiewo nyaka Sango tudi koda ne mar sani aduogo kae kod twak mano e chal mar piny Kenya, twak madhi biro ni nyaka saa 3 mar okinyi ma kawuono. Antiere kae kod wenda adek ma bende osedonjo e studio kar kae, ka wachako mana kodgi achiel kachiel, ka wan ka kod Michael Agwanda, jalony e weche mag siasa, telo kod dongruok. Wan ka kod Okinda Ojuka, janon siasa, kod Robert Nyasuna ma janon siasa. Kik idhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2 gi dakika 15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, ma nigi suya mamit, kata ma nigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakoro mojwang' kendo wantiere kar ka chenro mar Rupiny dhi nyime twak mar Rupiny mokwongo ka warango chal mar piny Kenya chakore sani adhi bedo katayi nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokewo nyaka Sango ka sani antie ka kod welo madhi miyo thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono ikonwa ni gin to kama gichiewe ma gichopo e studio kae gintiere e yo machal nade amigi mana thuolo mar mondo mi gimos okinyi ma kawuono antiere kae kod Michael Agwanda jalony e weche mag telo kod dongruok e pacho kae wan kode achiel kaka welo ma mago okinyi ma kawuono oyawore kendo machiegni. Adwa kawo nafas ni mar gone jokanyanam duto ma winjowa kawuono erokamano kuom ng'iyo runinga wa mar Ramogi TV. Aparo ni wadhi maber kabisa. To ahinya ahinya ne jogo manohinyore nyoro wagonegi mos. Ne jogo mane jomoko manotho wagonogi mos kabisa kendo wakwayo Nyasaye mondo okwe chuny jonyuolgi kata jogo magihero mantie machiegni kodgi. Kawuono Nairobi oyawore, wagono Nyasaye erokamano ni kawuono wanyalo riembo kendo wanyalo chopo e studio ka mok wakadho e road block. Erokamano ahinya kendo machiegni en mos makende ne jogo mane owito ngimagi kod anyuola margi. Ka machielo nyaka rom jwang'a ka kod Okinda Ojuka, janon weche mag siasa oyawore kendo machiegni. Cleophas, agone jo Ramogi Ajwang' manenowa sani ni erokamano kuom nenowa sani. Maduong' kabisa ne owadwa mowito ngimagi. Wakwayonegi mos kabisa. To maber kabisa, wamor gi Luo nikech nwaneno ka gibedo e utegi, ok wagoyo lwenje mang'eny. Luo counties ne very peaceful. Kisumu, Migori, Homa Bay ne very peaceful. En gima pok nobedo kamano nyaka ne kendo mano nyiso ni lony osedonjo e piny Luo kendo wamor gi mano. Erokamano ahinya. Kamachielo an ka kod Robert Nyasuna, nyiso ni jadolo to en mana achiel. Kendo kama entiere ka en kodwa okinyi ma kawuono kwanono weche mag siasa. Oyawore kendo machiegni. Oyawore nyaka Cleophas kendo akawo thuolo mar moso jokanyanam duto te kamoro amora ma gintie ni oyawore ageno ni gin maber ageno ni gikwe kendo wagonegi erokamano kuom keto kwe kata nobedo ni washerekea waparo odiochieng' mar sabasaba to kwe nobedo especially e pinjewa mag Luo omiyo waduoko negi erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kendo ka nyakoro mojoge ma koro wachako twak ayango okinyi ma kawuono odiochieng' manyoro ni geno ni romo dhi bedo Kamkunji. Romo ma kama ne otore, twak noter e magawa ma Serena e kaunti ma Nairobi kar kae. Gin gik mathoth motimore nyoro moting'o nyaka lal bang' ngima. Sigana nolosnwa kendo wawinje sani, kaeto bang'e waduogo e twak. Saba saba odiochieng' mogai mar ODM Raila Odinga ogwelo jopiny mondo ochop e riwruok kode e yango jogo mane okedo ne demokrasia mar duond buche mathoth. Bang' jopiny rito Odinga ka jodongo mane orito lep nyakeno e kendo fwenyo ni Odinga odeko chopo. Jopiny odonjore kod rangach e kendo muko kiful e kata kamano ne gibedo kod bwok ni kara gedo moro dhi nyime Kamkunji Grounds. Kaka sani medo ng'wel e kendo werego nomedo bedo gele e kendo chako tulo e ka gimoko ma jobel e dier apaya matudo Shauri Moyo to kod Isili. Obila mane oserito kama inyal tiye kod iro malongo wang' ne ochako rieyo gich bedegi e kod ojendego ka gilawore radar. E kweth rowere moko ne ochuno mondo oyaw alap mar Kamkunji ka girakore kod moko mane wero wende mag one term, two term to kod no term. Amen ne ochuo chieng'. Tunasema ni si tumechoka na Ruto. Kusema ukweli, shule iko juu. Mimi hata watoto wangu hawaendi shule kwa sababu ile gharama iko kwa hiyo shule. Anasema shule ni bure na shule si bure. Jonjorego ne koro medo kwan margi kendo donjore kod mwandu mag johala ma Kamkunji ka gilodho sola, aguch kudo muya mang'ich e kaka firij, soda e kod aguch muya mag gas to kod gige dukni mamoko. Tuliona sasa hii si maandamano peke yake. Kuna wezi ambao wanafuata wale wanaandamana wanakuja kufuja duka za watu. Moko mane oyuore ng'anyo kod Katunja ne omi ng'wech kod obila ka gitemo rocho ng'anyono. Kata kamano, moko mane kech ogoyo ngoga bende nobiro kod ng'adi nywandi e kod nyoch mahanya mane gichwe gi hadho e kinde ma teargas ne giro ji aduwa. Ichukulia hatua kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wako idle. Wanafanya hizi zote kwa sababu wako idle. Vijana pia wachukue vitambulisho. Tukitaka kuondoa mtu, ni kitambulisho yetu ndio itamuondoa. Si hii maandamano haitatusaidia, tukipata kazi itatusaidia. E kar seche mag apar odhiambo, Odinga mane ogwelo romo kod rowere Kamkunji nochiwo thinyore magawa mar Serena mayudore Nairobi e kendo lero ni ne orem chopo Kamkunji kaluwore ni obila ne odino apaya mokalo matek chopo kaka nan. I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today the roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Raila mane oyango kit lweny kod kedo e kod bero kit telo e kaka mag demokrasia okoni dwaro nitiere mondo piny owacho owinj dwach rowere kod jo-Kenya. I propose an inclusive, intergenerational, national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Odinga omedo ni twak ma jo-Kenya dhi bedo godo wach ombulu mar paro kata referendum. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. TV. Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom sigana ma kamano. Kama warango kae rapar mar Sabasaba, Michael Agwanda, Raila Odinga owuok oko kendo wacho ni wapor wach. Chal ka gima wawuok e NADCO wadonjo intergenerational dialogue conclave ma koro nitiere kar kae. Oketowa kama chal nade e kinde ma dwaro mane nitiere NADCO moko kuomgi pok oket kata e tim. Machielo pod biro kar ka ka imede ni kae idhi mede kod paro mar timo lokruok kata ne katiba kata referendum odiochieng' manyoro isekonwa kanyo kaka nochako ka warango kaka nobedo gi twak ma koro Raila Odinga wacho ka ni ero waporuru wach kaka jo-Kenya. Jaduong' Oluoch, nyoro ne wang'eyo ni en chieng' maduong' ahinya ne Second Liberators. Second Liberators, Raila Amolo Odinga gini ema gin conveners madongo. Ka iparo history ma Kenya, Raila Amolo Odinga nomaki kane pok ochopo chieng' mar Sabasaba ka gin gi Matiba gini gi Rubia ma en nokoneno Sabasaba ne en e jela. To ji mang'eny nowuok manodhi Sabasaba. To ahinya ahinya ka waparo ng'ano miluongo ni Martin Shikuku, the late nosenindo. Waparo jaduong' Orengo, Governor Orengo. Waparo jogo duto mane nitie kanyo. Waparo Reverend Joya mane nitie on the street. Waparo Bishop Okulu, the late. Gi jogo mang'eny, joluo ne nitie kanyo mang'eny manowacho ni telo mar one party system koro ne nyaka gol mane en KANU kane gigolo gimiluongo ni section 2A. Ne gidhi ka ging'eyo ni sirikal ne ritogi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo ni idhi gogi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo ni jomoko ibiro negi. Ne gidhi kendo ka ging'eyo maber ni to jomoko modong' to biro kawo ting'no matek kendo dhawono ni to nyaka chik mar section 2A ne gol mondo wabed a multi-party state. Ne gi succeed nikech bang' mano Moi nodok piny matin ma ji noloso ma multi-party system nobiro e Kenya ka. Nyoro ne en higa 35 nyaka 1990 mane gino timore. Aparo ni kane ng'eny ahinya to aparo ni nyaka nabed ni an koka join form 1 ne pod atin kabisa. Bob to ne pok onyuol, to pod ne magi nyithindo matindo kabisa. Un joma tindo ne pok ochopo kata kanyo. Wasomo gi e kitap historia. Wasomo gi e kitap historia. To kane wang'iyo, nwaneno ka chik nochenji. Bang' mano ne ji oloso ma ji owacho ni katiba te koro nyaka loki. Be noloki. 2010 constitution en a new constitution. Nyoro ne ji paro ni kane waparo rapar mar Sabasaba kaka noneg ji 15, ji miche mang'eny manogo bunde, moko nochiel bunde, moko notur, moko be nomaki, ni nonyalo bedo chieng'no mane jogo duto manokelo ogorenwa Second Liberators ne nyalo biro kumoro achiel madhi Kamkunji ground. Unfortunately, kawuono waneno ka Kamkunji ground, aneno kigere gimoro. Koro akia ni wabiro celebrate gini karang'o kanye, nikech Kamkunji kanye mane gini nochakore. Kuondego nowinjore owe kaka kuma sacred ma ji nyalo dhi adhiya to ji tuge mpira, to rally be naneno mag ODM be niteroga mana Kamkunji kanyo, kanye ma ng'ato ang'ata ne nyalo dhiye. To koro igere, ok wang'e ni igere nang'o nikech ok wachak wabed gi Kamkunji moro. To jo ODM be samoro ok okonowa kata be ok giwuok oko ni igere. Jo ODM be pok onyisowa ni ne igere. Aparo Chalo ni Ging'e gimoro ma chalo ni ging'e gimoro. Bob biro nyisowa gima ging'e kanyo. Bob Koro ng'eyo. wadhi mbele. Tawacho ni koro jaduong' Raila Amolo Odinga former prime minister ne ji paro ni nyalo chopo kanyo kech nowacho gi dhoge ni obro dhi Kamkunji kendo en rapar maduong' ahinya mar jogo manogore ne pinyni mondo okel iluongo ni second liberators mondo gikel change mane mane waneno sani kawuono ni. Change ni ok nobiro kama, ji nothoe kendo remo nochwere. To nwaparo ni jogi ne nyalo dhi kanyo kendo Raila Amolo Odinga ne nyalo dhi kodgi. To awinjo kowacho e press statement ka en Serena ni kumoro amora nodin nyoro. Adwa nyisi ni nyoro nadhi e K24 gokinyi kabisa kogwen kabisa. Nakadho roadblock madhi auchiel wuok Kilimani ka midhi Kileleshwa michop Kijabe Street. Roadblock madhi auchiel mondo achop kanyo. Ji mang'eny ne ok ochopo e tich nyoro. To napenjo ni to roadblock moket mang'eny gi, dipo ni roadblock gi be oket ne jo Raila, to kata Raila be oketne. To kane Raila Amolo Odinga obiro mowacho ni roadblock ne nitie mang'eny motamo jopiny dhi Kamkunji, to koro wakia ni NATCO report cha be ibiro time, wakia ni 10 point agenda cha biro, biro time. To aneno ka Honorable Raila Amolo Odinga owuok gi point maduong' kowacho ni enclave, a discussion, nyaka koro wachak loso kendo, mondo kwaseloso to kendo wadhi e referendum. Gima dang' aher wacho ni wechego beyo te, to gin ema gin malo, gin ema nyaka gichak wechegi. Gin ema nyaka gichak wechegi nikech ka ODM nitie sirikal to onge sirikal, koro ng'ama dhi chako wechegi? Iwinjo gima awacho? Gima awacho en ni gigi duto weche miwachoga ka en gima iparo ni sirikal ema hinyo ji kaka jo Gen Z paro ni sirikal ema hinyogi. En opposition ema koro wuok matek to chako wacho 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 gigi e. Mano e gima notimore e Saba Saba, mano e gima notimore e 2010 constitution, mano e gima notimore e changes mwasebedogo te, gin opposition ema wuok. Opposition masani ni koro wadwa wene Rigathi Gachagua nikech koro gin ema gichalo opposition, koso wadwaro ni mondo Raila Amolo Odinga kaka osebedo kaka okonyowa higni gi duto mondo en ema okaw wach ni otimre nade oternwago mbele mondo wang'i ane ni wadhi kanye. Michael, kapok awuok iri mondo adhi ir Okinda Ojuka, ton mar Raila Odinga otiyo godo nyoro, pod owuoyo ka ng'ama ni oko mar sirkal koso ng'ama ni e sirkal? Ka nonyalo wacho ni weche nitie mowinjore owachi, kendo oparo ni gigi owinjore owachgi ma gidhi e referendum, to en e sirikal, to sirikal to pok owacho ni weche nitie manowachi. Aparo ni nyoro to Raila nowuoyo ka gima oparo ni ok en e sirikal. To Raila be osewacho no maber ni en to ok en e sirikal. Mano to wang'e ni osewacho mano. Ok wanyal wacho ni en e sirikal. To gima nowacho nyoro, ineno kowacho gimoro ka ng'ama neno gimoro mabor, ok ochal ng'ama nitie iye. Onyalo bedo iye lakini gima oneno, oneno ni nitie weche mowinjore owachi. Erokamano ahinya. Okinda Ojuka, kata muma paronwa ni kisebedo maliet ibedo mana maliet. Jathum moro bende nowere, ibedo mandhem dhem Nyasaye bodagi. Kama gintie. Jadolo ang' sire gi wes kapo nochopo ire achiel kachiel. Gima ineno odiochieng' manyoro katimore. Twak mar Odinga kaachiel koda kama thoth ma otimore odiochieng' manyoro chieng' Sabasaba. Bende pod entiere gi spirit mar Sabasaba mokwongo ma higa mar 1990 higni 30 bang'e nyaka sani kama ontiere kata ahinya ma sani midhiro kod rowere matindo mag Gen Z manyoro iwacho ni sama ne iyawo iloro road blocks moluoro Nairobi moko kuomgi ne chiewo yudo ka gigo noselor ma koro kara ok wadhi kamano e chal mar wach. Erokamano Cleophas. Ing'e onego wang'e ni to Sabasaba ni ber ne nang'o ne jokenya. Kuma bede kani kaka Okinda Ojuka ang'e ni Sabasaba ne ber ne jokenya. Nikech ing'e ni Sabasaba ne en clamour mar multipartyism. Nwadwaro multiparty, nwadwaro ni wabed gi chama mang'eny. Mano ne wak yudo. Ne wadwaro ni wabed gi piny kata Kenya ma Moi nyalo tiyo gi rule of law to respect the human rights, right? Mano nokalo. Koro iyudo ka jok mane nitiere the second liberation machalo Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Orengo, ne gibedo the most celebrated leaders ne Kenya. Ne Raila Amolo Odinga wacho ni wanyalo dhi Kamkunji. Ne en form of celebration nikech ne gi win. Gima ne omiyo ne giloso Sabasaba nodhi obedo through. Iwinjo? To kiwacho ni Raila Amolo Odinga chal ka gima wuoyo ni ka gima en e sirikal kata ok en e sirikal. Raila Amolo Odinga, sirikal ma wan go sani ni Cleophas, ok en sirikal mar Kenya Kwanza. En sirikal mar broad based government. Ma kata Raila Amolo Odinga himself, iwinjo ka wacho ni wan e sirikal mar broad based government. En broad based government ma kata nitie expert mar thurgi jadolo ni, chama gi mar ODM ni, nitiere sirikal ni, man gi 4 CSS. Kichak ing'iyo kata Jubilee, nigi almost ministers adek, ariyo, adek e sirikal ni. Koro ing'e ni Raila Odinga as an elder, ok wach moa e dhogo ok en wach monego insert Kenyans, right? To gima dhiera kabisa Cleophas, king'iyo ng'ato kaka Kalonzo Musyoka, a man who has never fought for anything, wacho ni jo Kenya te owuok gi oko te mondo odhi ne Sabasaba. To kane ing'iyo diere mane Sabasaba ni biro, en ema ne en organizing secretary mar KANU. Iwinjo, jok mane sando joma ne organize Sabasaba makoro miyo olemo makoro cham obedo modhuro e Kenya kani. King'iyo kata kaka Rigathi Gachagua, ne en DO, the brutal enforcer, kane ipingo sirikal, kane ipingo Moi back then, ne gin jok mane nyalo kata hinyi seriously. Koro momiyo Raila Amolo Odinga stand mare cha, soft word mane kuome cha, ober ne Kenyans. Kamano iwacho mana stand mantiere kar kanyo achiel kachiel. Robert Nyasuna nitiere iri odiochieng' manyoro. Remo nochwer pacho ka e kinde ma itimo rapar. Boma to nolor. Remo mochwer ni ochwer oko mar boma maduong' ahinya e CBD ma Nairobi ochwer oko. Nyahururu, Nyamano Nyandarua, Kitengela, ya kanyo alwora ma Ngong', Makueni, Nyeri, mwandu gi owang' kuonde mopogore opogore. Odiochieng' manyoro kiporo wach, chal ka gima oganda mago mag joluo osewacho ni ero onge tiende dhi e ng'anyo. Onge tiende timo rapar mar Sabasaba koso en mana ng'anyo mochano kod Gen Z ema ok gidwar mondo mi gidonji. Aparo ni Cleophas erokamano ahinya. Aparo ni Mike olero no maber history mar Sabasaba, kuma oaye, the meaning mare, gi gima nonego bed ni timore nyoro. Gima nonego bed ni timore nyoro kaka owacho ni ne waparo ni ne wadhi bedo gi celebration mar paro gima notimore and achievements mane wabedo godo during that time. Gima ne wamanyo exactly kaka Okindo wacho ni ne wamanyo multi-party democracy, ne wamanyo rule of law, respect mar human rights, ni chik nyaka ne lu. Omiyo odiochieng' manyoro mar Sabasaba nonego ok no ok en odiochieng' mar ng'anyo. Ok nonego bed odiochieng' mar ng'anyo, to nonego bed odiochieng' mar paro kata celebrate achievements mane wabedo go diere no. Kata kamano, jowa mamoko ma mostly iluongo ni Gen Z ne take advantage mar odiochieng' no mar kelo lit ma gineno kata chandruok ma Kenya is going through. Ting'eyo ni from time immemorial kata mana kiparo diere Sabasaba ne nitiere agenda mar gima idwaro. Okay? Kaka wawacho ni idwaro multi-party democracy, 1, 2 ni idwaro wach mar rule of law. Kane ing'iyo agenda mar ng'anyo ma wasebedo godo chien ka, tiyudo ka onge agenda minyalo wach ni mae gima wadwaro. Wan kane wachako ng'anyo. Wacho ni good governance, nikech mano e gima Gen Z osebedo ka wacho kar ka. Good Gidwaro governance. good governance, gidwaro corruption modok piny. Magi to ok gin agenda mantiere mineno kaka jatelo mondo mi orang. Winja wach ni Cleophas. Kane wachako ng'anyo 2023 ma bang' ODM kata Azimio, ne wawuoye wach mar high cost of living ne ni malo, good governance, okay? Ne ni malo. Omiyo ne wan gi agenda mane waluwo. Kaeto wach ni koro kare ji odhi obed piny. Wawuoye wach mar NADCO, ma ji te oyiero jotelo, ma ji odhi obedo piny. Ma ji owuoyo mowach ni mae koro e gima wadhi timo. Inclusivity e government. Okay? Mondo wang'i ane ni kaka idhi time. Koro wabedo gi kama inyalo pore wach, nikech ne nitiere kata leadership joma notelo ne wach mar ng'anyo, nikech machane koro ne en mar opposition. Mar Gen Z ni ichome gi komane, iome gi komane, tichome gi komane, nikech kata agenda moro mosesom mowach ni kata press conference moro mowach ni magi e weche mwadwaro ni mondo sirkal otim to mae thuolo mwamiyo sirkal mondo otim weche achiel ariyo adek gi eki onge omiyo gima wadilgo sani miluongo ni Gen Z protest ni en gima take advantage ok apar ka en gima onego bed ni ni nitiere reform moro malich ma wach mar Gen Z ni dhi kelonwa mopogore gi weche mosendik piny ondike mokwongo e NADCO report waluwo NADCO nobedo signed about a year ago okay onego bed ni miyo sirkal thuolo mar implement the NADCO report number 2 en wach mar 10 point agenda manyocha ODM gi UDA osign ka wadonje gima iluongo ni broad based government onego bed ni sirkal bedo gi thuolo mar implement weche manyocha giwacho to kata ka bed ni mano pod ok oromo to kar onego bed ni wabedo gi another formation manigi agenda mondik piny manigi leadership mondik piny kaeto bedo piny gi sirkal kitabu mar Isaiah 1:18 wacho ni come let us reason together biuru mondo wapor wach kanyachiel kata obedo ni richo ni kwar karemo to an Nyasaye abiro luoke mobed marachar kata obedo ni richo Ruto lich makwar karemo onego bed ni wabedo gi thuolo mar poro wach thuolo mar wuoyo mane momiyo koro Migosi Raila Amolo Odinga obiro mowacho niya biuru mondo wapor wach e gimiluongo ni intergenerational conclave conclave tiende ni en meeting masiri ma moluongo ji meeting ma serious iwinjo moriwo ji duto te moriwo Gen Z to riwo jo sabasaba jok mane nitiere sabasaba gi ji duto te mondo koro kendo wachak wapor wach ni to NADCO report cha wachopo go kanye 10 point agenda cha wachopo go kanye to ere gima wanyalo mede wachni nikech kane jo Kenya ywago wach mar sirkal nonindo konchiel to ema president nobiro gi gima iluongo ni broad based government adier okaw ji duto te e chama te ODM okelo Jubilee okelo ma wabedo gi gima iluongo ni manywanda monywando ji duto te ma Kenya ka nyaka PSS nyocha omedi ma koro obedo to king'iyo president adier en bende okwayo mana ni dakumiya thuolo mondo atim gik moko achiel ariyo adek kata obedo mana ni ero odhi bedo one term kata ka ji wacho wach one term to dong nyaka miye thuolo mondo otiek one term ne ni okay mondo mi otieki kaeto ka romo higni 5 to wang'iyo ni to otimo nang'o e kinde motimo gigi te kik penje penjo e one term inyalo penje penjo but in a structured manner wan kod institutions duto te wan gi opposition wan gi inyalo penjo penjo lakini penjo no ok onego keth ohala penjo no ok onego omi dhano tho penjo no ok onego bed ni chungo ohala ma koro ohala ok nyal timore ma town ma Nairobi koro ok nyal dhi mbele wantiere ka gi gima iluongo ni Sakafa CHAN opira mar CHAN mabiro dwe manyien wan gi Cup of Nations mabiro 2027 ka waendelea gi koko ma kaka wadhi mbele gi koko sate sateni magi gik ma ok bi timore in fact some groups manyiso onego bed ni go Kenya ka sani koro nosekaw oter Zanzibar nikech organizers mag tournament ni oluor ni koso bin koko nyalo bedo e Kenya. Robert, yes. To penjo nang'e ni watang' warange tielo maduogo e kar ka. Twak osebedi ka ibago lemo mopogore opogore pacho kae. Walose wi NADCO report. Ka report ni pok obiro ji nobet piny. Pes jopiny notigo e chenro gi duto. Yes. Nitiere points 6 ma bende ka ang' asomo ni kacha nitie weche mag electoral reforms mane idwaro mondo mi otim IEBC kanyo ng'wech none kotim ka bang' deko moro ka ji odhi e court. Yes. Bang'e waneno ka wantie gi selection panel momiyowa commissioners mag IEBC ma kata jatend piny Kenya pod odhi nyime moketo gi e gazet tok chik mar doho mantiere court order machungo chenro ma kamano mana achiel kuom gigo. Machielo en cost of living ma bende wacho ni ka irange kaka osebed ka ikete tim achiel kuom gigo mane irango ne ni pek mar ngima odok piny. Yes. Nogol VAT matin e weche mag fuel higa mar 2024. Yes. Kaeto bang'e oduogo mede kendo. Matiende ni fuel nengo mar mauta ma pacho kae kirango petrol, diesel kod mano nyaka mauta mar taya. Yes. Osebedo ka medore kod ka matin to en 25%. Giduto kama gintie kirango average. Mano ari higa mar 2022 nyaka kawuono. Kiwuok kanyo iduogi rang kendo chenro mar election servers. Ma gik moko manowachi. En wich wil madonjo ne jokanyo mag Azimio bang' ka gisemosore kod sirkal. Ka gik moko iketo mana e tim kidam kidam. Kose nang'o timore kar ka nikech mano pok one. Yes. Kokete kata implementation mare pok otim. Machielo ne en mar NGCDF kata mar CDF owuon. Yes. Osewache kanyo ni ero ataro mar 9 chopo higa manyien onego bed ni igole kochopo dwe mar 7. Jomoko nowacho ni ero nitie akweda kaka ipoge. Political neutrality kata kaka irango kaka itiyo kod mwandu mago mag piny owacho e wechegi mag siasa mondo mi kik bed kod ni ero jok manie sirkal tiyo kod teko mathoth nikech gin e sirkal e siro duond bura margi nyaka sani onge gimoro amora moseket e tim. Mogik ne en mae miwacho ni mar two-third gender rule nyaka sani onge ng'ama lose magi te gin failed. Pod wadwa twak machielo mondo mi pes jopiny oti godo arietha e rombe magi madhi chai magi yudo allowance to bang'e chak wadok mana e sako mag siasa kiwacho ni onge political goodwill. Mano mapiyo wiye kanyo Cleophas, Robert kata yeah. dir Mike. Yes, Cleophas wawachni ni gigi duto te Kenya ka wan gi institutions, wan gi migepe mag sirkal moromo cheko ni Kenya be ringo maber. In fact, gik ma wamedo kaka NADCO report gini en mana jiwo migepego, jiwo kaka weche mag two-third gender rule, wan gi court monego bed ni neno ni weche ma kamago timore. Wach mar IEBC, wan gi sheria mar IEBC, ma ka IEBC ok odonjo in time to nitiere atera sheria ma kethore sechego. Omiyo Kenya ka wan gi chike moromo gi migepe moromo tayowa. Gimonego watim as a country, an gi pacha, en ni onego bed ni wamiyo sirkal thuolo. Onego wayaw thuolo, wabed joma patient. Nikech wan be wang'ere kaka jo Kenya, wang'e kuma waaye, wang'e kuma wantie to be wang'e kuma wagombo ni mondo wadhiye. Jo Kenya ok gin patient. Jo Kenya ok patient. Gionge thuolo mar rito. Waonge thuolo mar rito. Sani wago maandamano 2023, omiwa NADCO report. Watamore rito. Wago maandamano 2024 June, watamore rito, omiwa broad based government. Okay? Wago maandamano kendo 2025. Nitiere intergenerational Sani koro conclave. intergenerational conclave. Surely sirkal ni biro tiyo karang'o? Erokamano. Yeah. Mike. To nadwa ni mondo awach awacha matin kadwa ni katieko point nano endo ni kane ineno ginene mane timore nyoro, maandamano mane timore nyoro, koro nolor town kabisa. Koro ineno kuma maandamano nitie. Ineno ka maandamano nochiek mana malo yo wi got. Nyiso ni dhawo mwadhawo ni magore sani ni ok en dhapwa. Make. Nikech ang'o? Turkana onge Gen Z. To Kajiado onge Gen Z. To Kisumo waonge Gen Z kata Migori. To Gen Z ma mana mama malo koni gin ma giwinjo lit kabisa e gima timore maloyo Gen Z mamoko because ne onge maandamano Lodwa kata Kajiado. Okay, Kitengela to town, Kitengela to Nairobi ok anyal wuoye. To kata mana Kericho onge Gen Z. Omiyo wang'ichuru maber kendo wang'iuru kwatang'. Erokamano. Mogik. Jadolo ang' aduogi iri. Ang' aduogi iri. Mike, ing'e ni kamiyo jadolo thuolo, onyayalo, onyadhi, wanyadhi kode nyaka saa 3 kumoro achiel. Mana penjo mapenjo kar kacha. Wadwaro ripode gi duto to oketgi e tim isogi mana e kabat to buru ema makogi bang'e. Kaachiel koda ka paro machielo minyalo medo. Adwa wacho weche matin. Mokwongo en ni awinjo kopenji ni Kisumo, Siaya gi counties moko go onge Gen Z. Adwa mana wacho ni tarik 25 mane en chieng' Gen Z, ne nitie county 27 mano demonstrate e weche mag Gen Z in memory of 25th July 20, I mean 25th June 2024. To kata kuonde ma seche moko wanyalo paro ni ne onge Gen Z go, jogo gimbe ka wawacho weche mag somo, problem mantie education sector kata somo, gimbe gifile. Ka gidhi university to nitie problem, gibro file nikech wang'eyo ni cluster moketni ji ywak. Ka wadhi e osiptal to wawacho ni wan gi weche mag SHA, gibro file. Kata obed mana ni en e kona mane, kata ok odemonstrate, kata odemonstrate. Nikech SHA sani, ka idhi e osiptal, kok ichule bang' higa te, ichulo dichiel, ok inyal yudo treatment. To kane wang'iyo gima niluongo ni NHIF, ne en mar joma tindo, inyalo chulo dwe ka dwe. Magi gik mabro affect ng'ato ma kata ok odemonstrate, kata ok odemonstrate. Gima daher wacho en kama. ni joluo osebedo face mar demonstration mar Kenya ka. To koro joluo wang' ni o step back mana matin mondo gine ni to ang'o matimore e Kenya ka. To ma be ema paro ni omiyo jo kabila moko gi jing'o ni ka joluo ema osebedo kokelo gini nyaka ka kawuono, to wan be kok wakele to kare koro wan be wadhi tho. Iwinjo gima timore kanyo. Mano emomiyo ineno ka demonstration koro nitie kuonde moko mang'eny mane ok wa demonstrate nyaka nene. Gima dang' aher wacho en ni demonstration ma koro waneno ni e kabila mamoko ni to koro en demonstration mokadho demonstration. Wan ing'e ni wanyalo dhi e pap, mwanind e pap, mwatim gik moko duto to wadok adoka ot Kibera ka to wawinjo mana idenyo to onge gimitimo. To koro jogi denyo kawogi matek ahinya. Ma ka denyo okawogi to ka gineno supermarket moro ni to supermarket no nyaka dong' mana nono. Mano e tofauti maneno ka. To ahinya ahinya kineno viga ma koro giporago gik moko kendo gikwalogo gik moko en at a different level. Wan ing'eyo ni kane Raila oloso mowacho ni "Ah, koro wuoguru wadhi uru kiny waduogo," to ji dok adoka dala ji kiny duogo. Gima dang' awach mipenjo maber Cleophas, ni NADCO report 6 point agenda noketi be gisebedo implemented. Wang'eyo ni wabedo gi 10 point memorandum be gisebedo implemented. Sani koro Honorable Raila Amolo Odinga wacho ni let's go into a national discussion. National discussions gi dang' athor wacho ni Honorable Raila Amolo Odinga koro osechopo kuma koro owinjore en be owachnwa ni to 10 point agenda ka ochopgi koso pok ochopgi. To kapok ochopgi to kare ODM wahero ni dhi chopo kanye gi 10 point agenda ka. Pod wanyalo mana bedo kanyo to gigi biro chopo kanye. Iwinja? Gima Bob owacho ma nyalo winjore ni jo Kenya gin impatient. Ok adwa agree gi Bob ni Kenyans are impatient. Nikech naneno ka Raila Amolo Odinga owacho ni Kibaki tosha. Nwabedo patient mwaluwo Kibaki. Bang' higa 5 Raila nowacho ni Kibaki koro oromowa, uneno wa nade jothurwa. Jothurwa nowacho ni ah, ok kata jothurwa kende. Wacho ni ng'ani kumoterowa ni ok ber ahinya. Nwagole oko kata nobedo in 2007 ma tulo nowuok. Be nokochopo kata higni 5 kapok gikosana. Kapok ka tulo nowuok. Iwinja? Gima dang' awachi ni onge siasa, onge gimoro ni ng'ato impatient. Siasa en itiyo ne jopiny koso ok itiyo ne jopiny. Kane Ruto obiro e telo, Ruto nowacho ni an abiro gi campaign, nowacho ni en 10 point, nowacho ni iluongo ni a bottom up agenda. Owacho mama mboga ma kumoro amora midhiye, mama mboga wiye odhi kuskus. Kong'eyo ni ng'ani e ng'ama dhi konyowa. To ja motorbike ni to koro biro nigi weche mapok nowinjo. Ja motorbike be owacho ni agoni kura. Kane odonjo e tich gi chunye maler, wanyalo bedo ni nyalo campaign agenda ni, campaign agenda ni nyalo bedo ma to gima koro implement opogore. Ruto obiro mowacho wa ni koro an to gik madwa gero en udi gi chiro gi gik moko. Jomama mboga ema ywak gi, nyithi skul ema ywak gi, nikech unemployment in this country, Ruto nowacho e podium several times about the youth ni obiro lift their standard up. Kane ing'e gima ne Uhuru otimo, Uhuru nokelo gima iluongo ni kazi kwa vijana. Gin kane gibiro to ne ging'ado kazi kwa vijana no from the word go. En norumo kamano. Nyiso ni king'iyo gik matimore e sirikal ka, ting'iyo implementation process ema slow. Adwa mana nyiso Bob osiepa ni wan e digital world. Digital world ma wantie ni, ng'ato nyalo kawo gima ne wacho nyoro, magi Gen Z gi, Cleophas gini gi, mane wacho nyoro gi mitimo kawuono, to giketonwa ni, koro giwacho ni ng'i, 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 mae gima hinyo sirikal ni, iwinjo owadwa, mae gima hinyo sirikal ni, ni gik mane giwacho ka, nowinjore gitim matin kadhi malo, kato kata ka gitimo moko gi, to be gitim atima, tadwa wacho kendo, the strongest term possible, ni Gen Z osewacho gima gidwaro. Mokwongo gidwaro good governance in this country. Mar ariyo giwacho ni corruption nyaka rum. Mar adek gidwaro ni funds obed allocated where it's supposed to be allocated. Ok ni wadwa ng'iewo dhiang' kawuono to dhiang' no nok owinjore wang'iew, nowinjore wang'iew chiemo moro ma ok en dhiang' no. Ma e gima ji wacho. Ma jo Gen Z wacho ni kik wabductwa. Jo Gen Z wacho ni ka jomoko odonjo e iwa maricho, jogo emomaki kendo gitemo mako jogo. Kik unegwa. Iwinjo? Gik aila gi nyaka ji giwinji nikech kwa continue ni watimogi gima kik wiwa wil ni wan to nafas wa osechopo malo ka to jo Gen Z gi pod nitie Kenya ka kata wawuondre mana ni kawuono waparo ni pod ok waduokogi to pod gibiro dhi adhiya on the street kok wa address weche ma giwachogi wabiro bedo gi problem nikech inwang'o ka ng'ato odonjo e sirikal kawuono owadwa Cleophas to noriembo mana ndiga to chako riembo V8 koro ja Gen Z wacho ni to ng'ani ne wan go mana pumwani nyoro wadaga adaka ng'ani koro donjo en MCA koro osechako rwako V8 V8 ni to nwang'o kanye magi e swali mowinjore openj lifestyle audit joge wadak go life must be done in a proper way weche mag corruption kinwang'ogi tinwang'o mana ka jomadongo ma obedo mention e corruption gi ang'o matimore onge kuma gidhiye to ng'ato matin kanokwalo akwala kata gweno ni to nyaka odhi mana e court en itweye araka kabisa nyaka wa change the way we want to do governance in this country and governance mwa change no nyaka obed abeda ni en from the top to down mane problem wan go ka wawere gi bottom up cha nikech macha to koro onge from the top to down ka nineno ka deputy IG nyocha wach moro mako ka mar Albert Ojwang ineno ka jopiny owuok te ineno ka jo Gen Z owuok te nikech gintie gi responsibility responsibility en in ka en in charge to kwel kanyo an be owinjore a step aside mondo awene jomoko donji iwinjo gima awacho nyiso ni nyithindo masani adwa mana remind wa kendo adwa mondo a remind wa ni nyithindo miluongo ni jo Gen Z gi onge nyithindo mariek moloyo nyithindo Gen Z gi nikech mokwongo gi benefit from what is called free primary education mar Kibaki wan gi doctors e iye ka wan gi engineers wan gi actual science e iye ka wan gi mathematician kapok isomo finance bill kata isomo bill mantie government most MPs are not as educated as they are. Ng'eni sani wadwaro ni jo sirikal naneno ka public service owacho ni jo sirikal mantie gi director level obed gi masters to members of parliament wadagi ni ok nyal kata bedo gi degree nyiso ni somo nitie level kaka isomo no e kaka imedo somo gik madongo akia ka tinde Bob ineno kata tender ma tender moko mana mag construction gi inwang'o ka buk romo kama iwacho ni to ka ng'ama ok odhi school wang' ni som bugni maromo nade to a bill ma now engages with the law ok idhi e school tidwaro ni mondo i interview ng'ato modhi e school ma is well learned more than you ok awach ni kok idhi e school to ok ing'ama riek awacho mana ni there must be standards ma nyaka waketi nikech standards gi ema biro miyowa the ability to understand ni how does our good governance work and our good governance must start from top to bottom if you are fighting corruption let's start it from top to bottom. Erokamano ahinya. Iwacho ni kama Manyasango nya wacho wacho ni rech chako top mana gi wiye ka entiere kanyo koridore piny. Okinda Ojuka antiere ang'e ni gi paro mida mede twak ma bende osebedo kar kachiel kachiel to mede kama Kisumu noketo bango moro Oginga Odinga Street ang' asome gi Kiswahili kosa loke waloke kaka ondike ang' iloke kiwuoyo wacho ka nimekupa ukiwa gerezani nimekupa tena ukiwa kiwete bado unaniita mjinga jogi nok owuok oko ma message mane iketo kar kacha then giwacho ni Luos for peace no more maandamanos mago billboards mopogore opogore gi banners manoket Kisumu odiochieng' manyoro e kindego Meru Nyeri mano kama ne gintiere e konde mopogore opogore kawuono ino it gazet mokwongo mar Daily Nation en Karatina town e kama ng'anyo nomake mach e counties wa ji ohero dok chien to Gen Z emiwacho ni ere mane obuogo mar wuok oko chieng' ng'anyo mar Sabasaba jo Sabasaba to wacho ni gin gidhi kanye Kamkunji Gen Z gi paro ma gintiere godo dipo ni gin e jok mok winj sirkal koso sirkal timo gik moko nus nus manya miyo gikoso geno. Erokamano Cleophas. Mokwongo amor gi jo Kisumu. Ok Kisumu kende, the entire Luo Nyanza. Back to your point. Ing'e ni Cleophas, lweny mar siasa kigoyo tung'iyo ubedo gi clear objectives with clear leadership. Kane Mau Mau biro, ne clear objectives mane gin go with leadership margi ni ok wadwar wazungu, wadwar ni Kenya mondo obed ruled by Kenyans. Iwinjo? Ma ne gi achieve gima ne gidwaro. Kane wabiro the second multipartyism ma biro kane, mano tel gi Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Bob, Agri Orengo, ne gidwaro the rebirth of multi-party democracy. Ne nitie gima ne gidwaro with clear objectives. Ne gin gi clear leadership. King'iyo Gen Z manobiro mane wan gi finance bill mar 2023-2024. Ne ok gidwar finance bill no. Ne gin gima nyalo nenore kata kaka Okindo Ojuka ne ok adwar kaka bill no. But ne gin gi clear objectives. Koro apenji niya sani, Cleophas. Nitie innocent Kenyan ma samoro biro timo hustling Nairobi. Ma mano e gima otimo. Ochiemo from hand to mouth. Itame ni kik odhi e tich nikech idwaro mondo odhi e barabara. Nitie miyo moro matuo from Thika. Idwa nokele Nairobi. Idino barabara. Surely. Mano be gima koro ineno konyalo tero anywhere. To kuma apogora gi osiepna Agwanda ni kik jogi jowa matindo gi magi a youths maonge gi clear path. Ok ging'eyo history kuma waaye, kuma wadhiye, kuma koro wachope. Nikech ing'e ni mondo i thrive kata in a family, nyaka ing'e kuma iseaye, kuma igike, kuma idhi, dream mari midwa ni ichope. Lweny mwago kani en lweny maonge olemo moro amora in the rest of Kenyans. Nitiere jok mose organize demo. Raila Amolo Odinga osetelo ne demo mang'eny kabisa. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi e parliament mogombo mondo owang' parliament. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi nyaka State House nodwa wach ni odwa golo Ruto mondo wawit oko. Onge chieng' ma kamano. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga ose jogene mosedhi nyaka e bengi moturo nyaka supermarket ni wan mano e gima wadwaro. Mano ok en demo, mano gima nyalo konyo jopiny. Emomiyo aungana gi jadolo. Ing'e ng'ama jadolo neno mabor. Tiyo gi speech mag jodongo mag Nyasaye. Onge yo ma we can thrive ma wa transform Kenya. Nikech one, wan gi unemployment issue kae. Right? Jogo dhi sikul mang'eny kabisa kaka Gwanda wachono. Nikech Kibaki. Two, wadwaro investments Kenya kae kaka gidwaro no. Wadwaro mondo wabed gi piny maonge corruption. Koko mwago ni ok nyal solve gik ma gidwaro gi te. Gik manyalo solve gik ma gidwaro gi te en mana ka ji obedo piny ma ji obedo gi amicable dialogue ma iwuoyo kodgi tiwinjo pach with clear leadership. Tiwinjo ka giwacho ni gin en team maonge leader, en team madwa ni Ruto nyaka dhi. Mar ariyo, Cleophas, gimomiyo ayie gi jadolo kata gimomiyo ayie gi mondik kanyono ni akonyi to ka giko gik to koro igweya. Kane wachako Kenya ka, ne nitie jawuoth Luo madongo kabisa machalo kaka Agwens Kodhek gini. Bing'e ni Agwens Kodhek nobedo nyaka lawyer mar Mau Mau. Ka jogo oyudo power, I'm telling you my brother, wang'e gima notimore ne Agwens Kodhek. Ineno Tom Mboya meno ni. Tom Mboya notimo a lot ne Kenyatta. Notiyo reforms mang'eny ne Kenyatta. Ka Kenyatta nokawo power mowe gibedo kama, noneno gik manotimore ne Tom Mboya. Raila Amolo Odinga, jaduong' maluoro kabisa, nogolo Kibaki e wheelchair, mowacho ni kata Kibaki ni loka, to nyaka wa support our captain. I'm telling you my brother, jaluo nogoyo mia wi mia ne Kibaki. Gima pok notimore. Ka koro sano gik sa Kibaki, niwinjo ka giluongowa. Ineno Uhuru Kenyatta ni, piny nosebage, Uhuru Kenyatta piny nosebago. Ma Raila Amolo Odinga emomiyo Uhuru obedo gi legacy kaka president motemo unite Kenyans. Kane Raila Amolo Odinga koro dwaro gini, iwinjo kaka ne giluongowa. King'iyo jok ma sani telo ne Gen Z ni, my brother, ibo chako gi Martha Karua. Magi jok ma ok mean well for Luo community. Wang'e historia mar Martha Karua. Kane wayombo 2007, niwinjo kaka Martha notimore. Ni kata Raila Amolo Odinga nyaka bed e telo ni nyaka as a prime minister, to mana we kata mar Kibaki nomiya. Imagine Martha Karua resign ministerial position ma Kibaki omiye, nikech Raila Amolo Odinga obedo prime minister. Ng'i ane Kalonzo Musyoka. I'm telling you my brother. Kalonzo currently is the leader of Wiper. Bing'e ni Wiper niluongo ni Orange Democratic Movement. Ne en chama mano mar Raila Odinga gi Luo. Ka koro watelo mbele. Nomawa. I'm telling you. To Kalonzo Musyoka is known as former vice president. Ok nikech nobedo running mate mar Kibaki. Hapana. Nobedo nikech mondo gimawa gi Raila Amolo Odinga oyudo in 2007. King'iyo kata ng'ato kaka Willy Mutunga, kane en Chief Justice, ng'iyo kaka noyalowa e court. Koro magi are people ma does not mean well for Kenyans, the rest of Kenyans, inclusive Luo community. Koro an kuma antie kanyo, afeel uchungu sana ka joma tindo gi gibedo misadvised gi jok ma onge gi interest margi gigo lwenje moko mok nyal konyogi, my brother. Erokamano ahinya. Rwaka joma sani sa ochiko dakika 3 tok sa 2 mar okinyi makono. Duoko kun mathoth ka waloro weche mag Sabasaba mondo mi warang weche mamoko moting'o jaod bura e kaunti ma Nairobi Esther Passaris makoro okano chik mano mar ng'anyo. Owacho ni okete e kabat, okete nang'o? Paro ne en madhi kete kama chal nade kose noseluoko lwete weche mag siasa ma Nairobi. Jomoko ne wacho ni ero otimo magi mar mondo mi otieki. Jok mwasire bende wacho ni ero jatelo ma ochung' kod jopiny odwa ni orit mwandu ma Nairobi. Akaw yo masani kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Aya nyakura Juang waseduogo kar kae kendo weche thoth ahinya ma bende kar waloso e kinde ma yueyo dhi mbele. Kar kae wacho ni duogo mondo mi akaw ote ma bende odonjo kar kae achiel kachiel kaeto bang'e thuolo mano mar duogo kae kod paro mago mag welo ka waloro weche mag Sabasaba mondo orang twak mamoko bende wan godo odiochieng'ni ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya. Nyakura Juang ote mantiere kar kae ote mokwongo en mar Shem Otho mowacho ni greetings Cleophas Aluo twak kendo amor. Wacho ni Raila ne oketo chike 10 ma ne nyaka sirkal yie luwo eka oti kodgi. Mano kanyakla ema nywanda. Odhi nyime kanyo kowacho ni wach Raila Amolo Odinga yie donjo e ng'anyo nyiso uhuru kod luoro chik ma wan godo ma wan go Kenya kae. All opposition leaders in East Africa sirkal tiyo go marach kabisa. NADCO reports were already implemented. Mano mane Shem Otho ikonwa mane ma obedo implemented kanyo ka wadhi nyime. Let's have a national dialogue. Amor nikech nyoro ne kethruok mar mwandu malong'o ne ok onenore nikech tich matek mar obila kod jopiny mane owuok oko mar rito mwandu giwegi. Owacho ni mogik Cleophas En gima lit ni jatelo moyier nomaki kapogo oganda pesa mondo oyak mwandu e supermarket. Leaders nyaka ng'e ni Kenya duong' moloyo their personal interest. Pak gi puoch ne piny kaluo mane ok odhi e ng'anyo mano mar ketho mwandu. Masawa pok nowuok oko motegno ne ng'anyo gi ketho gi ketho mwandu. Owacho ni wang'ni wang'ni we gin bende giwinje tiend ng'anyo gi asara ma okelo. Amor ni polis ma Kisumu, Homa Bay kod Migori sani madho mana yoghurt chieng' ng'anyo. Piny moya moya, piny piny mor kod kod gi aduwa. Aya, mano mantiere kar kanyo. Sudan Mtolo wacho ni Cleo oyawre. This regime tieko nyithi wegi mapod tindo. Nyaka karang'o ma remo biro ibiro wach ni oseromo. Broad based government ni koro to berne onge. Joluo mane counties mamoko donge moko osetho koso kaluo kae ema nyaka nyisre ni ji oko nyisre ni ji ok ong'anyo. Nyithindo onge tije, gin tije moiknegi en e pinje maoko. Kwani Kenya kae tije onge? Koso tije man Kenya kae en mar jok mane osetiyo e sirkal kendgi. Chieng' mane ma youth biro yudo tije Kenya? Mar ariyo penjna wendo mawacho ni Gen Z watamre rito. Warito ang'o? Mano ote ma bane Robert Nyasuna. Kendo in machako kodi e tielo kwa ntiere kae. Ma en paro magolo kaluwore kod ote moor kar ka. Ka obedo wach mogik waloro wach ma saba saba. Achako kodi kata Abir Mike kod Okinda Ojuka ka waloro. Yeah, ka waloro wach ma saba saba dwani mana mondo awach ni Kenya en marwa waduto. Emomiyo gik ma jakom Raila Amolo Odinga osebedo ka fight ne Cleophas en institutions, tiende ni an institutional dialogue, gimoro ma is organized mondik piny ma ji rado to ji wuoyo ting'iyo kuma ji dhiye. Kata kane wago maandamano ma wago sufuria movement mane warwako sufuria e wiwa, ne wagoyo ka wan gi kuma wadhi, wan gi paro mar kuma wadhiye. Adwa ni mondo awach ni Kenya en marwa waduto. Kuma wachiko ni en kuma nyalo terowa kuma rach. Nyoro kata supermarket ne ok oyaw kata achiel. Dibed de bi wik achiel ka wago maandamano wik achiel maluwore, ji de timre nade Kenya ka? Ting'e ni kuma wachiko ni gik moko nyalo dhi out of hand ma koro iyudo ka koro ok inyal kata wuotho, ok inyal nyiewo pi modho, ok ma gik moko kethre ma stima lal. Wanyalo chiko kuma rach. Omiyo Kenya marwa waduto. Namba ariyo, Raila Amolo Odinga, kapok adhi e wach mar Raila Amolo Odinga must be respected. Adwaro mondo awach ni the real owners of Gen Z, jok ma support Gen Z, joma wuondore ni Gen Z to to ok Gen Z, mochung' e ng'e Gen Z, gibi mbele, giwe pondo. Ki support Gen Z, mi support mi support gi gi pesa, i support gi ideas, we wuoyo e toke kuchocho. Bi abia mbele ka, inyenyri ratiro, iwach ni an ema atelo ne Gen Z ni, mondo koro neni to ng'i ni in ng'ama nade. Nikech nitiere jok ma support Gen Z gi pesa, gi weche mang'eny, to gin gi interest, gintie gima gidwaro. Gidwaro ni mondo Ruto ogore piny mondo gikaw telo. Mane mane gima gidwaro, is political. Adwa ni mondo awach ni Raila Amolo Odinga must be respected. Kenya ka. Kendo Raila Amolo Odinga ok en ng'at ma ji nyalo wuoyo awuoya e wiye aoyaye. Kata mana rights ma wa samoro sami igori gi polis tiwacho niya, I know my right. You know, ang'e ang'e raticha. Ratiro no ng'ama okele mobedo ratiro Kenya ka en Raila Amolo Odinga. Nikech onge jasiasa mangima kawuono mosetwe higni mang'eny ma Raila notwe ka fight ne ne our democracy ma wantiere ni. Kodok chien moling' ong'iyo gik moko maber kok ogo koko to ok ofuwo, ong'eyo gima ong'eyo. Omiyo Gen Z in their quest kata ka seche ma giwuoyo ma giloso no nyaka gibed very respectful to joma ose ose fight ne institutions ma koro giwuoyo go eko. Mogik, let us strengthen our institutions. Mane gima onego wa fight ne mogik ni institutions magwa mabiro ng'iyowa kawuono nyaka chieng' nikech an ok envisage ni nyithinda odhi bi odhi e ndara. Wadhi e ndara mogik. sani ka wawacho ni institutions wabed strong manyalo timo gimiluongo ni checks and balances. ODM timo ang'o ewi institutions gi magin e sirkal sani? ODM ok nie sirkal, wan e gimiluongo ni broad based government. ODM ni opposition. Wang'iyo sirkal gi kando. To wawacho niya, ODM onge sirkal. ODM ok nie sirkal. Sirkal chama mantie iluongo ni UDA gi coalition miluongo ni Kenya Kwanza. Useluonge ni broad based government. Untiere kar ka gi joumo somo ma jong'ad rieko. Waholo sirkal jong'ad rieko. Lakini joma niego konyu nade nikech magi gik ma ODM osebedo kochunegi to ka gima jopiny wacho ni jo ODM nyabedo ni ero ndhogogi. Gikonyo kabisa. Number one, sani wan gi gimiluongo ni last mile mar sitima. Sitima ridore kamoro amora e Kenya ka. Ineno ka Opiyo Wandayi wuotho everywhere kaketo stima. Number one, because onge production manyalo timore ka sitima onge. Sitima nyaka bedi koka gik moko dhi mbele. Mar ariyo, kanyo wan gi ng'at machielo e koma sani Mheshimiwa Mbadi nitiere. Ineno ka dhano nogore sawa sawa. Tineno ka finance bill moro ni ong'i maler kendo ong'i gi wang' matut mang'iyo japiny. Nyiere kaka japiny nyalo konyore finance bill. Neno ka wakalo gi kwe maonge wach moro. Omiyo ODM konyo kendo emomako sirikal moketo kama koro entiere nyaka wachop kuma wadhiye. Erokamano Robert Nyasuna. Iwacho ni nyadok ne chama kabisa kama ntiere kar kachiel kachiel. Mike kantiere iri ka kwalor wach ma sabasaba gi ote ma joneno ooro kar ka. Achiel kachiel giwacho ni ero puoch gi pak ne obila kuom tich makare ma gitimo. Puoch gi pak ne oganda Luo kuom dong' pacho kinde ma ji dhi e ng'anyo. Jomoko bende wach lweny no ok en marwa. Ka lweny no ok en marwa, e gin ga mag jok mage. Osewache set ka mathoth ahinya are juma mokalo. Lweny mudhiye ni ok maru. Ae tarik 17. You know, amor gi gima Bob Nyasuna owacho ni achiel nyaka wa strengthen institutions. Bob, I think that is mano e kuma owinjore wachake discussion. To kwa wacho institutions gi, nyaka wa mention gi, ni gin institutions mage. I think we need to strengthen our security institution, rebrand it, retrain it, mondo gibed gi understanding on what is happening today. Kod magi puonjo gigo gin mag 1960s. Kawuono wan e digital era. Ma within a second, ng'ato ose Google Bob, moseng'eyo gik ma Bob timo te. Within a second, police manogoyo ng'ato no osegol nyaka nyithinde nyaka kumodake. Magi gik manok timre ndalo ka. Within a second, ng'at mantie in a private clothes mane go ji on the street ma police jogo oseng'eyo. Iwinja? Nyaka jogi bed retrain mondo ging'e ni nitie big cameras everywhere. Nyaka gibed retrain mondo ging'e ni kochopo 11th hour to boss ni kata nomiyo order to koro dhi weyi. And we saw what happened during Albert Ojwang's case, where now the bosses are saying, "An aonge kanyo, ni miyo ng'ato order, an be naonge kanyo." Ah, koro wawach gima notimore. Uneno ka koro gin ema gi release information. Institutions gi nyaka wa strengthen, education system, health system, land system, nyaka wa strengthen gigi e, agricultural system, nyaka wa strengthen gigi mok ni uso kidi to ung'eyo maber ni mano kidi to pod iuso nu en mbolea. Mago bo timore mana Kenya ka wang'eyo ang'eya. Gik machalo kaka importation, nyaka wa strengthen those things. And Kenyan made by Kenya, nyaka wa strengthen those institutions mondo jo Kenya oherre kendo oher gigegi. Number two, Bobo wacho ni mae mwadhi e ndara mogik ok envisage nyithinde ni bro dhi e ndara. Bob erokamano kuom dhi e ndara, nok ang'e ni in be dhi e ndara. Okete ler. Ikete ler. Ni mae mwatimore nade? Mwadhi e ndara mogik. De bede maber ni sama wadhi e ndara mogik ni nyithindo miluongo ni Gen Z gi an ta support gi gi chunya te nikech magi koro e nyithindwa. Ok ni afand gi, ta support gima giwacho ni mondo ng'ato winje gima giwacho mondo oduoke gima giwacho. Osiepa ni owacho gik mang'eny, owacho gik mang'eny ahinya kaka gin leaderless, gin formless, gik moko duto te. Tawacho ni gimiluongo ni revolution chakore ga kamano. To revolution ni chalo mana kake mane wadwaro independent. After that, the second liberators. Ma is another third liberators ma wan go ka. They may not have the faces, but kokiwinjo gik magiwacho gi, you cannot rule them out. You have to listen to them because they are here with us. Jogi ok dhi dhi, wan mwadhi dhi to wawegi. Koro winjgi uru. Now coming into the question that you ask, ni gini ok en mar joluo. Gini en mar jopiny moko. Gima dang' aher wacho ni gini kaka nochakore, nowach ni Rigathi Gachagua ema fande. Nyocha uneno ka DCI owuok mowacho ni ah, ng'ani onge radawa. Politicians ochako wuok owacho ni ng'ane ema fande, jogo onge rada. Ochako wacho ni ng'ama fande. No, wa, josiasa ketho Kenya gi loso ma onge evidence. An daher ni sama pok josiasa oloso to DCI osechopo mowacho ni ng'a gi ng'ane un emufande pesa manyalo support gik ma jogi timo. Iwinja Cleophas? En pesa maduong' to pesa nigi tiende, en gi footprints. Pesa maduong' ok nyal move from this place modhi ka modhi ka ma ka police ok dwa ok dwa dwaro ng'eyo ok nyal ng'eyo. Gibro ng'eyo the movement of money nigi ni fingerprints ge. Iwinja? So ka wawacho ni ng'ane ma support opposition ema support opposition ema support koro dak wakel jogo e mesa mondo wawach ni magi evidence un emu support nyithindogi mondo otergi e jela. Kapod waonge mano, then wa belittle institutions mane wawacho ka gi Bob ka machalo DCI, machalo NIS, machalo police, because they are the people in charge with the intelligence of this country. Kwa belittle the institutions ma waketo gi ni koro gin wan josiasa ema wacho to onge evidence. Kaeto ka giwuok to giwacho ni ah ng'ani be waonge go e radawa. Ing'e ni koro ji olimo karang'o ma nyocha wacho ka? Karang'o ma nyocha wacho ni jogi mantie e radagi? Martha Karua ok en leader mar owadwa adwa ng'isi. Maybe you don't have the information. He's not a leader of Gen Z. In fact, gise refuse ni jogo ok gin jogegi. Iwinjo gima timore. To jogi ka nitie pap kucha ka gitimo gimoro, ka ng'ato otero nigi pi, otero nigi something, it is not ni gin their leaders. In fact, nyoro nawinjo ka a very young man ne wacho ni ka nwamiyogi Cosmas kijana ma sani odhi e National Youth League ma ODM Cosmas nga. Ne ka nwamiyogi Cosmas Cosma Kasmuel. Ka Samuel ka Samuel gikawo gidhigo wachak wamiyogi ng'ane this Morara Morara. Iwinjo ka nyathini wacho gichak gikawo Morara gidhigo koro ok wadwa nyiso gi jok mwadwa miyogi nikech jogi kawo jogi tieko. Aye. And you know they are right. Gini en gir jo Kenya, gima jo Gen Z are fighting for okat across tribe, creed, color, language, kumoro amora ma gintie. En mana ni ka jothurwa ok dwa dhi e demonstration, nitie seche moko miol. To adwa wacho ni joluo osedhawo ne pinyni mang'eny. Kata ka gi step back, ok ni giluor, ok ni ok ginyal timo, ok ni ok gihero time, en ni koro gin be giwacho ni yawa jothurwa, sa be koro romo, un be koro e gore uru, wan be koro wang'iu. Mano ok en rach, mano en strategy mondo jogi be ong'e ni joluo mosethogi they are important for this nation. Iwinjo? Mondo gifeel ni jogi ka onge, to kare wan ema jogewa gi jogi negowa. Nikech ka ninegowa, to ne giling' ma kata ng'ama lose onge. Sani ka koro weche wuok ma koro jomoko be inego, tineno ka giwacho ni kare gini lit ahinya. Ja Kenya en ja Kenya, mano emomiyo kwa wacho weche compensation, wawacho weche abduction, wawacho weche forceful disappearance, wawacho murder from the police. En ni nyathi ma ja Kenya, one is too many kone ng'at achiel. And the police must change the way they are doing things. Nikech at the last, en ni yimbe komaki kaka polisi ni chielo ng'ato gi magina, to gimbe ibro answer mana at a court of law. Erokamano ahinya. Okinda Joka Geri ni gima idawacho ka kwaloro wach ma saba saba kaeto bang'e ayawo gazet ite mar 17 kae kama nitie sigana no mano mara Esther Passaris kaachiel koda kama thoth ma bende nitiere kar kaachiel kachiel. Okay, good. Agwanda gima wacho en ni ok awach ni Martha Karua en jatend Gen Z. Lakini en achiel kuom leaders ma support Gen Z. To mean, onge gima mean well for Gen Z. Gima wacho ni ipenjo penjo maber ni to lweny ni be en marwa koso ok marwa. Ing'e gima timore Cleophas. Every regime as a community, luowa makoro neno sani, wasewito jowa nikech wasebedo e lweny kwamanyo ne jo Kenya. Every regime, kichake kata mar Kibaki, kichake mar Kenyatta, nwawito jowa modhuro kanyo. Kwang'iyo mar Moi, nwawito jowa. Kwang'iyo mar Kibaki, wawito Odhiambo Mbai gini. Kwang'iyo kata mar Uhuru Kenyatta, wawito dhano modhuro kabisa, Msando, Baby Pendo. Kwang'iyo kata mar Ruto ni, ing'iyo gik manotimore. Onego igo lwenj siasa ni to lweny ni ere kaka odhi transform kumoaye. Wan as a community sani, nwa ODM nie government, Nyasuno ong'eyo ni ODM nie government. Government mago sani ni broad based government, ok Kenya Kwanza government. Ma king'iyo leaders ma sani ei Luo, machalo kaka Opiyo Wandayi, machalo kaka Mbadi Nyang' kod Atandi Meli. King'iyo kata budget manolosi ni, king'iyo every region moaye, wan ema Luo land achiel kuom regions mosebedo gi problem kata mar stima. King'iyo Kenya mzima, wan achiel kuom regions man gi problem mar stima. Kopo ni gigo wanyalo bedo go ma losnwa, nikech the previous feelings ma wasebedo go, ni wabedo marginalized. Emomiyo ever since we've been supporting Raila Amolo Odinga, so that Raila form a government manyalo transform thurwa kumoaye. Nwa feel ni wabedo marginalized. To kosemiwa gigi mwanyalo timo, idhi ndara idhi omang'o. Iwinjo gima awacho gini? Kopo ni idhi assume ni gima ne timore Nyeri cha, timore kata Mabatini kocha. Wawuond gika ne timore Kisumu. Koro iwang'o kata mana supermarket mar Bob Nyasuna ni, iwang'o kata ma Kisumu. I mean, ere kaka odhi konyo japiny? Ere kaka gini nyalo konyo japiny? Mar ariyo, Cleophas, jok ma support Gen Z mawuonde no pinzani gi, as a community, Luo, Luo, as a Luo community, jogi jok moko ohero Luo, nikech gik ma gisetimo chien, kaka Agwanda wacho, Agwanda ng'ama chunye ler kabisa, ang'e ni wan dhiwa. Gin jok ma king'iyo gik ma gitimo chien kanyo, onge gima gisedwaro ne jaluo maber. Nikech kichako kata gi Martha Karua, Martha no resign e ministry manomiye gi Kibaki, nikech Raila Amolo Odinga obedo gi Kibaki. Right? King'iyo Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen ok ne en running mate mar Kibaki. To Kibaki noriwade gicha vice presidency nikech gima Raila Amolo Odinga gima nwasnwa. Gicha nok en gi Raila Odinga kende. Raila has been our son. Nodhi kacha represent Luos e national cake mar mesa kacha. King'iyo kata mana Rigathi Gachagua. Sirikali mane Rigathi ni wache ni ma en kambi ma kokigoye kura to in share ni onge. Iwinjo gik machalo kamagi. Mae gik moko ni jok ma koro sani tiyo gi Gen Z gi, gin jok ma onge ber ma ginyalo konyo jo Kenya. King'iyo Matiang'i, my brother, kanyo mane group matindo, gin ma Kibaki ni Matiang'i ne nie power. Noyud River Nyala, onge ng'ama oseduoko penjogo. Koro ka jogi sani gi regroup, to giwacho ni ginyalo loso ne jo Kenya. Ang'o ma ginyalo miyo jo Kenya? Mogik, William Samoei Ruto promised affordable housing. My brother, kidhi kata mana kuma nitie gavana Wanga mwalo kacha, ibro nwang'o. William Ruto promised cheap fertilizer from 7,500 to 2,500. Mano osechiwo. King'iyo bech unga, kane gintie power, nyaka sani, ineno kodok piny. Ang'o ma koro wagore ne wadu? Mano penjo ma apenjo. Ok ni awacho ni Martha Karua en jatend Z. No, ok en jatend Gen Z, but that woman does not mean well for Luo community. Sani piny Kenya ni kama kare kirango pek mar ngima koluwore gi kama ne Uhuru Kenyatta nitiere, kama noweye subsidy, kama noweye moko mathoth, kama ne sirkal ochake, nyaka sani kama William Ruto nitiere. Sani piny pek mar ngima odok piny, okinda. The worst mistake mane Kenyans notimo to elect Uhuru Kenyatta as president. Ing'e Uhuru Kenyatta nokawo piny ka wan gi global debt of 1.8 trillion. Bing'e kuma Uhuru noterowa. Challenges ma sani wa face as Kenyans gi, magi impact mar leadership mar Uhuru Kenyatta. I'm telling you. Nikech king'iyo kata siling 10, siling 7 chulo deni. Tiende ni William Samoei Ruto within 3 years mosebet e power, ohewo mar Uhuru Kenyatta higni 10 mobede power. According to me, kipenja penjo no Cleophas, I feel ni onego wami William Samoei Ruto a humble time mondo wa judge in 2022 ni koro kwang'iyo scorecard mare into gik mano promise gi wanyalo miye adi out of 10. An awacho ni kuma William Ruto osegikeni ber mewo mar Uhuru Kenyatta mosetiyo higni 10. Aya, erokamano ahinya, weche thoth ahinya mano ka wantiere kar ka achiel kachiel nyakoro Ramogi Jowang' kirango higa mar 2022 nyaka sani ma wantiere higa mar 2025 iwacho ni en medruok machal nade mano maga kit gope kata kanyo mano twak machielo mobiro godo nimar othoth ahinya e thuolo mar higni 3 gowi ma sirkand Ruto osekawo kipimo kod mane Uhuru Kenyatta okawo e kinde mane nitiere apis e thuolo mar higni 10. Higni 3 kende mosekawo en thuolo en gima lach ahinya. Iwacho ni kama gintiere ka kochopo June mana kama wantiere. Kar ka kata mano wabo kane mondo morange e chenro moro machielo. Sani nyaka jogo wanene e gazet ite mar 14 ka nitie sigana ariyo mabende wadhi bedo kwaloso e odiochieng' ma kawuono. Mokwongo en mar Esther Passaris, machielo en mar kanisa. Nitiere okil moro modonjo ne jatend piny Kenya e doho kaluwore kod kanisa mare mogero. To sani warang ane paro mar chik mano mar chungo weche mag ng'anyo. Nyakwar Ramogi Ojwang', ka ipenjori ka ni ng'anyo ni ento ne en paro mane mane nitiere kar ka achiel kachiel. Nitie sigana, e sigana no wane ni wawinje kaeto bang'e ang' waduog ka bang'e kirango weche mantie e gazet kama wacho ni koro Passaris okano paro mar chikni to welo dhi wache yo machal nade. Ma chik mane gayo weche mag ng'anyo ahinya e boma kaachiel koda ka bombe madongo ma pacho kae. Wawinje kaeto bang'e waduog gi twak. Ker matayo ng'anyo pacho kae nyaka ne rowere mag Gen Z bag ng'anyo mar tipo dwe mar auchiel higa mokalo kendo monjo od bura e kwedo chik mar omenda mar 2024. Okang' mokwongo mar temo loko chik motenore kod weche mag ng'anyo ne otelne kod jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku, okang' mane omuonyo pi e komiti mar od bura. Kaluwore gi Esther Passaris, lokruok ma kamae en mar neno ni piny Kenya obago ng'anyo man kod lony kaachiel gi kwe kaka timore e pinje mosedongore. Maendi en chik ma nyaka wakwedi nikech chikni temo nyiso gima ok nyal timre. Onego bedi ni chik konyi chopo ratiro mari mar dhi e ng'anyono. To chik ma gibiro godo ni chal gima temo mayi tekono mar dhi e ng'anyo nikech okwayi ni nyaka ibed ni ichiwo ni jomage madhi e ng'anyono, to ng'anyono itime nang'o, to kendo kapo ni gimoro otimre marach to ni in ema ichulo. Sama iluongo ng'anyo, ok inyal ng'eyo ni ji adi ma bodhi e ng'anyono. Kokete ni en ng'anyo ma ng'ato ang'ata biro to gi objective ne mar kwelo, mar to mtokni, mar wang'o mtok polis is part of ng'anyono. Mano ok demokrasia, mano ema duokowa chien. So gima wadwa temo ni en gima bro protect ratiro mar ng'anyo, en gima bro konyowa mondo water demokrasia malo, mondo duondwa owinji. Ng'anyono ema nokelonwa multipartyism. Ng'anyono ema okelonwa pend chik ma koro wa enjoy kawuono. Ng'anyono ema osemiyo baba create godo handshake. Ng'anyono ema nomiyo baba prime minister. Koro ng'anyono kwagole ma koro wa regulate ni nyaka time kumoro to kuonde moko ok ochope. Mano gima dhinyo, mano chik ma retrogressive, mano chik ma backward, mano chik ma duokowa chien. Wadwaro chik ma terowa mbele, chik mar growth. Koro mano chik ma kata an ok anyal gone kura. To niwinjo ka od bura, iwinjo ka party wa ma ODM be nowacho maber kabisa ni mano gin gima ok ginyal support. Moko kuom fuondni mar paro mar chikno makelo ng'ur mathoth en paro mar tamo jopiny bago ng'anyo machiegni kod od bura, doho kaachiel kod kar jot maduong' jatend piny kata State House. Jopiny emoyiero MPs, jopiny emogero parliament, jopiny emogero State House, jopiny emogero court mago pesa gi. Ere kaka idwaro ni mondo oyieri, to koseyieri tidwaro ni kuma ofis gi kuma itiye ni onge ng'ama nyalo bire. Oyienwa ng'anyo gi pend chik maduong' mohingo chik mwadhi loso no tin. Koro mano chik ma go against spirit mar constitution. To mano chik ma nyaka wago piny. Ikia ni kiny idhi bedo kanye. Te piny mwantie ni ka onge opposition motegno to ji te nyalo hinyre. Kopogore gi mano, paro mar chik manyien dhi miyo jatend migawo mar arita teko mar yiero ne jopiny kuonde ma onego gitimie ng'anyo kaka timore e pinje ma oko. Kidhi London, nitie park miluongo ni The Hyde Park. Hyde Park kanyo oyiene ng'ato ang'ata koko moro amora midwa goyo to oyieni mondo idhi Hyde Park. Okay? E Hyde Park kanyo idhi mana tinyiso jogo ni an adonjo ka kawuono tiregister ni an kawuono adwa go koko. Okay? Adwa go koko nikech sirikal ok otimo gima nadwaro. Tinyago koko nyaka odhiambo. Nairobi medo dich. So ok wanyal bedo ni ng'ato kawuono owuok ni en odwa ng'anyo Monday. Group moro owuok ni kiny odwa ng'anyo Tuesday. Wabro timo ohala chieng' mane? Ohala ema pidho jowa. Ka waloko chik, obro chalo mana kaka finance bill mar 2024 mane jo Gen Z wuok to wacho ni gini rach ok wadwar, to parliament nokowinjogi. Mane gidhi ma ging'ado ni bill no, finance bill no ne ber. Sani kiloko chik sama jo Gen Z demonstrate ni pod idhi medo mana ng'anyo, tidhi medo ng'anyo ma koro ok dhi bedo maber ne Kenya. Ting' koro odong' e lwet jood bura mar winjo ywak kod ng'ur motenore kod paro mar chikno mar loso chik madhi tego thuolo mar demokrasia kendo chwalo piny Kenya mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, sigana olosno kanyo kod Chris Owino kendo e twagno kanyo jal mane odaya dhoge an godo e studio kar ka achak kode paro oselokore koso koro chal nade ichoko pach jopiny ng'ur osegol e gazet ma kawuono ite mar 14 kanyo owache ni ero jopiny oywak Passaris chal ni owinjogi okane chikno kowacho ni ka kindeno biro e yo makare mano e sigana to kanyo bende gin signi ariyo modhi rango odiochieng' ma kawuono wachako gi mar Passaris kama entiere kae Mike kachako kodi kae range iwacho ni en ochungo mano wacho ni en pre-publication process mano mar bill ni mar mondo mi one ni odhi chomo kama chal nade omi jopiny thuolo mar loso e wiye podi to sani to en gima okan. Cleophas, iwacho dho ngere wacho ni mana ng'amono ng'ano mofuwo ema ok nyal loko pache. Bill mane Passaris okelo ni ng'anyo inyalo mana ng'any kuonde moko to ok inyal dhi e parliament, ok inyal dhi e court, ok inyal dhi kuonde moko kaka e state house, onge kuma inyalo dhiye king'anyo. Ne en bill mano ok en mar jopiny. Taparo ni nitie gik miluongo ni public participation ma jopiny owinjore ong'e otim ka itimo bills. Aparo ni e digital world mane wawacho cha, Pasari ji osenyiso gimoro amora e gimiluongo ni social media ma en be oneno ni gini to jopiny ok timre nade, ok dwar. Tamor ni o withdraw e kendo ogole kowacho ni koro ok onyal dhi. Nikech nawacho gimoro ni Raila Amolo Odinga ma en Prime Minister ma Kenya nobedo Prime Minister because of demonstration. To ok ne en mana demonstration, ne en demonstration ma seche moko gi threaten ni gidwa dhi State House, ne en demonstration ma giwacho ni gidwa mondo gibed sworn in, ne gin ma Miguna Miguna nokawo muma ma osweye, ne en demonstration ma gidhi Kamkunji, demonstration mowuok airport, anyalo paro kane owuok airport owuok loka, kane Gladys Nyasuna gini omako wechego matek kwa dhawo gi polise nyaka town ka mano owinjore onege kata nikech unyalo paro ni nochiele nyaka gi bunde moko ma dowek bedo gi mtoka ma bullet proof no donege. Raila ok nyal yie ni japati ne ma women leader ma Nairobi ni koro wacho ni ok inyal ng'anyo kuonde moko, kuonde moko tinyalo ng'anye. To ng'anyo no emomiyo ODM kata otimo gimiluongo ni broad base ni. Ng'anyo emomiyo ODM koro nitie kuma entie ni. Ng'anyo emomiyo jo ODM koro wan gi Honorable Mbadi mobedo cabinet minister mar finance. Ng'anyo no emomiyo Opiyo Wandayi ni kacha. Koro dang' ja ODM mane mawuogi. Gima nomora ahinya ni jo ODM nowacho ni gini en private bill, gini ok en bill mar ODM. To ahinya ahinya nikech gima ng'anyo osekelo Kenya ka, dikoro waonge gi freedom of expression, dikoro waloso kama tindo kowuok timakowa, dikoro waonge gi freedom of association, dikoro waonge gi all these rights ma kawuono wan go, ma kata ng'ato goyi gi bunde tibiro tere e jela ma seche moko twe kata obed mana obila. Mago gik ma ng'anyo okelo ka. Ng'anyo emomiyo 2010 constitution obedo in place. Koro in ng'ama nade machalo Pasari ni wacho, an nawacho ni Pasari ok chak dug bed MP, member of women leader ma Nairobi. Taparo ni ji nong'ise, nikech naneno video moro ka kijana moro owuok mo oyanyore kode moyanyore. Seche moko ok ber ahinya kiyanyo ng'ato, but facts are important. Ni ng'anyo emomiyo wan gi constitution ma wan go kawuono ni to Pasari ok nyal gole in the constitution. Erokamano ahinya. Robert Nyasuna. Adwa mana mondo awach ni mana kaka Mike osewacho, gino ne en private, chalo pach ng'ato, en pache, to ero ong'iye very fast to odok chien. Gimomiyo adwa ni mondo awach ni seche ma ji bedo desperate, neno kaka maandamano gi nyalo miyo ng'ato bedo desperate, mopar Kenya nitiere sani ema imiyo koro kaka jaod bura onyalo paro ni kare koso watim ni kae ma ji ong'any ka to kik ji ng'any ka. Ing'eyo seche ma ng'ato wacho ni irikni, rikni gi rikni is very, you know, is a thin line. Koro aparo ni ne bet orikni gi paro machalo kamano. Also timing mar bill neno endo Aparo ni kane okele sama onge ng'anyo to ji ne nyalo bedo gi thuolo malach mar ng'iyo wachneno, ng'iyo pacheno matut ni to kaluwore gi kuma waaye kaka Mike nowacho, Mike ne wacho noendo, ere benefits mag ng'anyo to be nitiere gima ber mwayudo e bill ne mowacho noendo, be nitiere any benefit out of it, but because of timing mokelego miyo koro ok wanyal kata mana emotionally we are not prepared to look at the bill properly. Seche moko en nyalo bedo ni en gi gima ber e iye kanyo, but gima ber nokete kando, maybe obi oduoge bang'e later mondo ong'i ane matut sama ng'anyo onge, sama people are more relaxed, mondo ong'i ane ni to be nitiere adieri mana iye kanyo. Erokamano ahinya, Okindo Ajuka. Aparo ni kapok wa dismiss pach, bill mar Passarini, nikech samoro wanyalo dismiss based on our emotions, to onego wang'i ni to ang'o ma ne ber e iye, to ber ni be nyalo outshine richo mantiere. Adier mantiere Cleophas ne kata ka ji ng'anyo to ji ok onego odhi e parliament mawang', ji ok onego odhi kata e Supreme Court, ji ok onego odhi kata State House, nikech kata Ruto dang' wagol sani to State House no pod obiro bedo kanyo, nikech onego obed kaka symbol of unity. En mor en e, en e ofis mar jo Kenya ma jo Kenya onego bedie. King'iyo parliament en ma, en e lechko, en e kuma jo Kenya iwache chike mar jo Kenya. Kwa wang'e king'iyo kaka Supreme Court, kwa wang'o Supreme Court, the next wabiro dhi kure. Kapok wa dismiss pach Passarini, bill mar Passarini, to in future onego wabwa revise, wang'iye to mane mabeyo mwanyalo wanyalo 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 keto inactive. Yes, kapok wa dismiss. Nikech wanyalo dismiss based on our emotions. Ero en emosekane kende kanyo koro ka ji kata ka ji obedo kanyo gi paro mopogore opogore, iwacho ni mago duto pach jopiny mowacho ni ero nda amend mano Public Order Amendment Bill mano ma higa mar 2025. Weche mathoth ka nyakoro Mojwang' e thuolo mar dakika 20 modong' kar ka wadaneno lok tanga kendo kwawuok e mano paro mar chik mano mane geto gayo chenro mag ng'anyo ma pacho kae wadaneno waranga kanisa to koro kanyo waduogo e chal mar Kenya kanyo wawinj ane sigana mano mara ma olosnwa kar kae motelo ne iwacho ni ji osebedo ka golo kwet mopogore opogore chenro mar gedo mar kanisa mar bilion 1.2 ma bende kwan no bende osekwedi wach ni mano ok kwan makare mag omenda mitiyo kar kanyo e kind mamoko kanisa ni to koso ang'o ne jo Kenya wawinj ane. Ma MPs wawili wameingia Ka giloso e kar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde iko mar Gladys Gathoni, waya jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, jotelogo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka owacho ni gero kanisa e kar jot mar jatend piny dhi ataro mar pend chike ma pachoka mayango ni pogruok owinjo bed e kind kanisa kod sirikal mamalo. Separation of state and religion. If you act in a manner, that's why I call it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House. Jotelo mamoko moriwo Martha Karua kod Justin Muturi ma bende ne ochopo ikono owuok oko mar kwedo chenro mar gero kanisa State House ka giwacho ni kar jot mar jatend piny en lop jopiny ma gimoro amora ma itimo e lobno owinjo kawe e pach jopiny. State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge. Jotelogo bende oseyo sirikal mar William Ruto e wi ndicho kod lal mar rawere magiwacho ni osebedo mang'eny ahinya e pacho ka. Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying, as Senior Counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale, kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakoro Mojwang' sigana molos kanyo Joyce Oduor. Machielo kanyo chieng' Jumapil jatend piny Kenya noramo kendo owacho kanyo ni kanisa nyaka ger. Kanisa mopogore opogore bende osesire. Koro giwacho ni mag jo-Salam to ibiro ger kanye. Mano kama wantie kanyo achiel kachiel. Ruto owacho ni kanisa to nyaka ger kendo mano nyaka dhi nyime. Mike. An aparo ni mae gimoro achiel ma anyalo support e William Samoei Ruto. Ni ka Ruto en Jakristo, to en e president ma Kenya sani, to owachonwa maber ni State House nigi kanisa already, ok ni onge, nigo. To State House kanisa mantie en mar mabati. Odwa ni mondo ogere maber mondo obed kanisa maber. An kaka ng'ato mohero Nyasaye, adwa wacho ni onge gima rach gi mano. Gima anyalo wacho en ni ka William Samoei Ruto, president ma Kenya, oamua ni nyaka oger kanisa e State House, ogere. Ka kiny ng'ato odonjo kanyo ma en Jakristo, obro dhi olemo kanyo. Awinjo ka jotelo mag jokanisa wacho ni to en ema odhi bedo bishop koso ok en ema odhi bedo bishop. Ok apar ka mano en swali mwanyalo penjo nikech kata kanisni gi duto nitie bishop ma en be kotieko tije to oweyo to odhi to ng'at achiel chako kawo. Waneno transition. Wanyalo bedo gi bishop, an independent bishop, wanyalo bedo gi pastor ma kanyo mang'iyo weche mag chuny. Gima adwa wacho ni sani ok wanyal wacho ni ok inyal gero kanisa kacha gi pesa mar sirikal nikech kaka jo opposition wacho no, I agree with them ni mano to ok en property mar Ruto, mano property mar sirikal. Dipo ni To kanye Ruto- kama ne odhi ataro nikech kanye kama nowacho ni pesa agero kanisa ka to agere gi pesa na an owuon. Pesa migerogo kanyo ok owinjore obed mar Ruto. Oger, kaw pesa mar sirikal, oger e lop sirikal, kowe tich to owe gino kanyo, ji biro leme. Ok en e Jakristo modonjo kanyo mokwongo kendo mogik. Nitie jogo mabiro biro kanyo mabiro dwaro lemo kanyo. Ok ane problem kanyo at all. Pesa ema kik owach ni mare, nikech kowacho ni pesa mare to omiyo josiasa nafas mar goyo gima ber. Oket kan gino otere budget, maparo ni okete budget, to okele to obed approved. Kosebedo approved to oger gino, oger ne jopiny to owe gino. Gino bro serve generation and generation, and I do not like the idea ni koro jo Waslam be wacho ni wan be koro gernwa mosque moro kanyo. Kwani ne gisewinjo ni Ruto en jamuskiti, Muslam. Mano to kwatugo. Donge en bodwa mana gero kuma oparo ni chunye nitie. Ok kamano. Wawere uru gi gik moko ma gimoro kata maber mwaparo ni ber kaka ng'ano mong'e Nyasaye ni koro wadwa mondo wakete e siasa. An kanyo aneno ni wago Ruto for no good reason and it needs to be supported. Oger kanisa no. Kanisa mantie State House ok nyal bedo mar mabati. Atieko wachno. Otime e yo machal nade? Kweto osebed kibayo kuonde mopogore opogore. Kanisa go mane ok ogere e kinde Uhuru Kenyatta, ang'o migere sani kinde ma Ruto nitiere. Okil moro Okinda otero odonjo ne jatend piny Kenya kendo en bura mobedo certified kaka agent kod doho ma pacho ka mano High Court. Kendo en owacho ni jatend piny nonego bed ni seek parliamentary approval. Od bura nonego bed ni puodho omenda ma itiyo godo e gedo e project machalo kamano mar kanisa. Momiyo kanisa no kelo liet. Ahinya. Ing'e ni Cleophas, William Samoei Ruto king'iye maber kabisa gi kuma entiere gi familia moaye, en a profound believer of God. En ng'at mo believe kuom Nyasaye kendo believe Nyasaye motere kuma entiere. Ma kata king'iye maber, kata en ok believe ni en gi familia moaye ni nyalo tere mogik kanyo. Mar ariyo, ing'e ni Ruto ok introduce church e State House. Noyudo church e State House. But state mane church ne nitie e State House nok ber. Koro ogolo pesa ne ok ogolo pesa jopiny. Ogolo pesa ne, owacho ni ogolo pesa ne. Okuongo joka ne riambo ni en 1.2 billion. Ogolo pesa ne to ogero go church. Ere problem kanyo? Nikech kata in kaka itiyo RMS kae, nitie gimoro minyalo jitolea ne kambi. Ok omiyi ni nyaka chuli kata ikaw pesa kambi mondo ijitolea. Mondo ibed gi gimiluongo ni personal legacy. Donge mano nyalo timore? Ere problem William Samoei Ruto loso church manoyudo e State House kanyo cha nitiere mondo obed e state maber manyalo kawo kata ji more than 300 joma dhi kanyo. Kopo ni jo Islam gin be gin gi right margi to ok apar ni Ruto ok ja Islam, ok onyal chako gi mosque. Onyalo gero gima oleme. ma chunye oyieno nyalo leme. Koro an kaka Okindo Ojuko naneno ni gima William Samoei Ruto otimo kanyo marach onge nikech church ok en mo introduce church e State House. To state mane oyudo e church ma State House chal gima previous regimes ok nomiyo church no duong' momiyo church ne nyalo chalo kamano nikech ing'e ni State House to ne ok onego bed gi church mar mabati. Surely. Wa assume ni kata mana Queen of England biro e State House ma Nairobi ka to odwa biro lemo, odhi lemo e mabati cha. Koro an kaka Okindo Ojuko kane problem ma William Samoei Ruto timo kuom loso church moyudo e State House kanyo mondo obed e state maber ma ji nyalo bede kata leaders nyalo bede. Erokamano ahinya. Kama ok iduoka kar kanyo, bura modonjne koni en bura man gi pek? Oonge pek nikech William Samoei Ruto ok o introduce church e State House. William Samoei Ruto ogero olos o transform face mar church mane oyudo e State House gi pesa ne ok pesa mar jopiny. Idonjo kiwacho kanyo ni en gima ne dwaro parliamentary approval. Bende iyieri gi mano? Weche mag timo chenro mag Parliamentary approval nyalo bedo kopo ni William Samoei Ruto introduce church at State House. To ka William Samoei Ruto build church gi pesa mar jopiny. To pes jalup jatend piny Kenya mano mar gero kongo ot renovations mitimo ka Gachagua ne en dala Ruto mokwongo kane pok obedo kata mar Gachagua. Otim renovation kacha million turi mano ket kar kacha. Kindiki sani bende entiere kar kanyo tok ka Gachagua nosewuok. Kindiki bende mare nitiere mar timo renovation podi e odno ot achiel achiel mantiere kacha. Ng'ato penjo ni kwani ka higa orumo timuko ga ceiling koso imuko floor titime yo machal nade. Magi duto nyaka kal e od bura ka giwuok ka gidhi kocha kendo approvals gi itimo. Mar kanisa ni nobedo mopogore. Cases gi gin cases mopogore. Ineno od mar Kindiki en part of presidency, right? En ot ma William Samoei Ruto ok introduce kanyo. Koro any activity mabedo kanyo en gima onego okalie approval nikech igere gi pesa mar jopiny. Church, William Samoei Ruto ok introduce church. Ing'e ni onego wago William Ruto ni kuma ne pok nobede mosque kata church kata any religion, William Samoei Ruto as a Christian introduce a State House. Iwinjo? Mano bedo ni en akwede ne other faith mamoko. To William Samoei Ruto oyudo church State House manicha be ji leme. To as a Christian, as a profound Christian, owacho ni church ni adwa transform face mare to mana gi pesa na. Iwinjo wachni? Mano dwaro approval mane? Nyasuna. Ke sama idwoko kanyo, jawinjo machielo oro ote kar ka, mondo mi asome kar kae. Ma Elisha Book. Owacho kama ni Cleo gero kanisa to ber. En mana ni jatend piny onego ng'e ni mano public land. Ma gima otime onego penj jopiny. Ne ok otimo public participation mondo mi ong'e ka jokristo dwaro mondo oger kanisa. Owacho kanyo kisomo article 8 mano mar katiba mar Kenya. Kanyo to ok oyiene. Owacho ni nyinge Abok Elisha. Wach mar public participation ang'e ni pod ang' aduogo mondo mi ang' ayude kuom Mike Agwanda podi ka ang' iduoko mano. Aparo ni Cleophas wadhi matek ahinya mana nikech mana kaka nawacho timing mar wechegi ema miyo wechegi yombore. Institution ka institution ma Kenya ka king'iyo kata university kata kidhi mana ing'iyo ni nitiere kama iluongo ni chapel. Chapel ma ji donjo ka ng'ato dwa kata lalore gi Nyasaye, kama ji obete. Iyudo kata bunge nitiere prayer room, kata institutions wagi duto te, kata kidhi mana Supreme Court nitiere kamoro mo oset aside matin mana mar lemo ma ng'ato nyalo dhiye to lose gi Nyasaye. Kata ka nitiere any religious activity midwa ni mondo otim, tinyalo time kamoro ma ji nyalo chokore, kawacho weche mag ma religious. So aparo ni wa blow it out of proportion for nothing. Aparo ni gima Ruto timo o renovate mana it was already existing. Dak ne ji wache wach mar land kiang'o already ne nitiere gimoro kanyo endo mane ji nyalo dhi leme. Otimo ne mana renovation, omede mana matin to onge rach mar bedo gi chapel kama inyalo dhiye to iwache wach Nyasaye ei State House. Ke State House en kama duong', nitiere joma tiyo kacha, nitie joma odak kanyo, okay, manindo kanyo endo, manyalo dwaro kama ginyalo leme. Kidhi kata joma somo e university, nitiere kama ji dhi leme. Chaplaincy. Nitie chapel kanyo ma ji dhi leme. So aparo ni wa blow it out of proportion. En bende aparo ni ne bet oyudhore ne matin kane oneno ni Onego ler motegno ni otiyo ne Nyasache. Ng'eni kanye ma bet ka shida wuok matin, nonego bed abeda humble to owere aweya because magi institution. William Ruto kobedo kacha mang'eny, kobedo mang'eny to just the next 7 years. Kobedo mang'eny ahinya, bang' yiero machielo. Koro nyiso ni ok odhi bedo kanyo milele, nyiso ni gino ok mare. Kata wacho ni ogere gi pesa neno is a bit out of place. Nikech adier ke wang' ing'iyo to mana kaka Mike ne wacho, onge ok inyal gero e lop sirikal gi pesani. Chik ok oyieni. Ok inyal. Mano is out of context kabisa. Mano e kama notime makosa. Lakini bedo mar chapel e institution to onge makosa. Aparo ni wamore amora kaluwore gi gino otuomore gi wach Gen Z bende otuomore gi weche, lakini en wach ma is out of place ma ok onego bed ni wagoye mbaka matut ahinya. Chapel obed abeda, obed chapel ma kata ka president moro obiro to Sunday oyudo gi Kenya ka to ginyalo ridore gi itime service. Kata kobedo mana ni ng'ato moro modak e State House kanyo owito nyathine, tinyalo timne requiem mass e State House kanyo. To nyaka obed gimoro ma at least resemble presidency because entiere inside the State House. Koro nyaka obed gimoro mabet olos maber matin. To onge richo kanyo endo kuom keto aparo ni kama president nodhi e marach en pakore ni atiyo ne Nyasaye, nayudo kanisa mar mabati, koro aloke obedo kanisa mar skidi, Nyasaye nyaka chieng' moro para. Mano ema paro ni bet ka odwa go agoge ahinya mokalo alama, kaeto kendo wacho ni ogere gi pesa ne, mano bende nokalo alama nikech ok onego e lop sirikal. Kata an ok anyal wacho abukora abuka ni Uhuru Park cha aneno ka onge cho. Uhuru Park cha onge cho. To achia achia nigi pesa na, achik adhi gero cho Uhuru Park. Ndiyo cho dhi konyo ji, lakini mano ok sheria. Nyaka walu sheria. Omiyo kanye mane makosa bet obede matin, but ok en wach maduong'. En ena wach ma koro nikech wayudore e wach Gen Z ni and wach court mane iwacho no is neither here nor there. Ka koro wang' wadog e reality, ng'eni nitie weche miwacho e pap. Kaeto koro wang' ji odok e reality. Be kanisa ni nitiere be nitiere igere lop sirikal, pesa migere go mar ng'a? Ka wang' idok ing'iyo matut tibiro yudo ni en pes sirikal, ma mana chapel migere institution, ok en gima lich, timore everywhere. I'm sure ni kata Royal Media ka un gi karumo matin ma ka ng'ato dwa lemo to gine. To mana kaka ne Mike owacho, chieng' ma ja Islam odonjo e State House to neno ni ber mondo oger kar kamileme ma they do airports everywhere, nitie kuonde mag lamo, kata mana e hotel nitie kuonde mag lamo. Ok en, is not a strange phenomena in Kenya. And kaka nowadwa wacho, Ruto ok introduce kanisa e institution. Institutions wate nigi kuonde mag lamo. Siasa en mana ni Cleophas, siasa en mana siasa. Siasa ji jimbo kendo ji goye koko mang'eny, but it's not an issue. Yeah. Ano kanyo kokenda nigi gimoro mondo kar kanyo ka bende kaka wach mogik mari ka intiere kar kanyo ka otieko. Okay, good. Otemo olose maber. Ineno owadu maduong' ni, wetena ariyo man kagi. Osiepa ni Andhiwa. Nitie bursaries mang'eny mosechiwo ne nyithindo mok nyal. To nitiere bursaries ma national government, mano right margi. Otimo kamano nikech ojitolea. Ong'e ni bursaries to nitiere. To otimo kamano mondo transform ngima nyithindogo. Mano ok mean ni otimo out of chik, en chuny. Ineno Nyasuna mobedo kani, osemiyo nyithindo manidi kabisa bursaries. Mang'eny kabisa Muhoroni kacha. Ma kata jo Muhoroni winjo gik mawacho kuome. A lot kata owadwa ni Jondhiwa. Lakini kopo ni o introduce gima ne onge mondo obede e institution, national institution, kanyo koka inyalo wuo kuome. Kata mana VC, kata mana jatend makani, onyalo transform kuma chapel muleme kae, molok ngimane mobed maber, mayo kaka nicho oyude. Magi iluongo ni personal legacy. Iwinjo gima timore Cleophas. Kata idhi madhi University of Nairobi ka, inyalo yudo nitie chapel ma ji leme. Nitie state moro monyalo loke. Ma kata dang' idhi kanyo ibiro yudo legacy man ngire wuod gi miluongo Magoha noweyo. Ma kata sani pod ji parego nyaka sani. Ok an to me aparo ni mano onge problem. Nikech ok kata goyo goko, onyiso jo Kenya. Jo Kenya dwaro ng'eyo ni ang'o mitime e State House kanyo. To onego onyis jo Kenya be ni ok en pesa u, mano pesawa. To mogik Cleophas, ang'iso oganda luo ni jothurwa, wan gima wanyalo konyowa sani walemuru, wadhiru e tijewa, To kik wago lweny mok nyal konyowa. Erokamano ahinya. Yes. Okindo Juka. Mae kantiere iri kanyo ka imedo wach mari mogik, inya medo kanyo bura momaki e doho, public participation. Japiny ni nyaka choka choka pache koka gedi. Nitie seche moko ma Kiingereza wacho ni you've shot your foot. Sirikal masani owinjore ong'e ni wantie digital era. Onge giminyalo tim ma piny ok ong'eyo. Kata obed mana budget and appropriation bill, kata obed mana construction mar gero cho kumoro. Nyaka wang'e ka ng'ato goye picha. Mano e kaka Morara no take fame within a very short time. Nikech nodhi to go picha gik ma sirikal pok otimo. Gima dang' aher wacho ni ka wang'eyo ni chik wacho ni before anything is done in a public sector, there must be a public participation, especially gima interfere, gima kawo pes jopiny. Ka chik wacho kamano, tim public participation. Nikech kok itime to kiny ng'ato dhi dhi e court. To koyud ni nok itime to wachno chungi. Waweruru gi shortcut ni ka wase jatelo osewacho gimoro to koro watime uru atima mok waluwo chik. Mano kende e gima dang' awach. To mogik awacho mana gimoro matin. Dang' aher ni wabed gi kwe e Kenya ka. Nikech kuma koro wachope jothurwa, Kenya koro dhi dhi marach. Investors dhi ringo, biashara dhi dhi marach. Dang' wakwer ni sirikal, the opposition, gi jo Gen Z gi obed e piny mondo wang'i ni to koro ere kaka wanyalo gero Kenya. Nikech chalo ni ka wadhi at the rate ma koro wadhi ni, to Kenya ok dhi bedo Kenya e weche mag ohala, e weche mag dak. Nikech kana neno gima notimore Kenya human right ma ji odhi gi runge mo ogoyo moriembo mine ka, aparo ni wadhi kuma koro kok wang'eyo to kata our own security ok dhi bedo kanyo. Nyaka wabed uru piny mondo walosi kaka Honorable Raila Amolo Odinga nowacho. Erokamano ahinya Michael Agwanda. Robert Nyasuna nitiere iri sa adek oseromo ka. Koro mana wach mari mogik ka ami Sharon thuolo mondo odonji. Yeah. Erokamano ahinya Cleophas kuom thuolo ma wasebedo ka wadiscuss. Adwaro ni mondo a conclude kawacho mana gima Michael wacho ni Kenya marwa waduto. Wagoye ka waweye kar rawo. Joluo nowacho kamano. Waweye kar rawo ma kata kiny pod wan gi Kenya ma wanyalo yudo wadonje. Okay? Gik ma Gen Z wacho genuine. Emomiyo Raila Amolo Odinga nowacho ni okay, let us have what is called an intergenerational conclave. Wach maduong' kisungu kubwa mapok ne wawinjo Kenya ka. Omiyo wagine wabed piny mondo wago mbaka. Mbaka no endo ema to let me conclude by saying ni Kenya ok rach ahinya ahinya ma koro miyo wathoe. Pok wachopo kanyo. Ok rach ahinya. Ok ber ahinya lakini ok rach ahinya ma koro wathoe. But wayie gi Gen Z nikech Gen Z koro timo gik ma pok ne wa you know, pok ne watimo. Kata ma e maandamano mane wagoyo pok ne wachopo matek matek kaka gigoyo matek ni, lakini waweye kar rawo. Kik wawe jokuoge donje, kik wawe josiasa donje makethnwa gima ber mane watimo. Respect to Raila Amolo Odinga is paramount in this country. Kendo biro miyo kata joma ok dwa ng'anyo koro biro ng'anyo against joma dwa ni mondo ocha Raila Kenya. Mano ok wanyal yie. Mano e gima ne mondo atieko. Erokamano ahinya. Bende erokamano ahinya Maguni ka en mar mondo mwatieki to penjo ma penjo kama bende ok adhi miyi thuolo mondo mi iduoki. Respect Raila Odinga ni wache to kikonwa ng'ama oyanye. Kata ng'ama osechaye. Thuolo te michako wache ni dakika mokwongo nyaka sani ma koro watieko. Waboluongi ker mondo mi wakawe gi kanyo kendo ka wasudo ka warango chal mar piny Kenya. Vincent Agawa wacho ni ru piny ka nitiere Asembo gari okinyi ma kawuono erokamano ahinya. Aboy Kajala wacho ni Robert Nyasuna winjo ka iwacho ni Gen Z osetho to Raila nochako tiyo gi ji chakre 1982 kane pok onyuola to ji osetho mang'eny. Iwacho ang'o? Mano wacho kacha Facebook. Ibo duoke kanyo kata chieng' machielo kiduogo kendo ibiro thuolo mar duoke achiel kachiel. Nitiere kanyo ma bende owacho ka Dennis Abila wacho ni Michael Agwanda mondo okon joluo adieri ni ng'anyo ni en mar jorabuon kod Gachagua kod Lange ero. Mano wach michiwo kanyo e mbui mar Facebook achiel kachiel. Vitesse chieng' wuod Gem Karariu wacho ni omolo ka kendo luwo chenro achiel kachiel ka wacho ni luwo chenro e yo makare. Nitie ote modonjo ka mawuok kuom Jomoroni Turi. Giwacho ni ero mos na jadolo Robert Nyasona wamor kotwak achiel kachiel kaachiel koda ka Okinda Ojuka wacho ni ewi broad based government Muhoroni nigi geno. Awacho ni jo-Muhoroni odonjo ka te. Haya. Jo-Muhoroni Kisumu County oro mos kaachiel koda ka jo-Migori, jo-Ndhiwa duto nitie e chenro ma kamago. Niro kama Michael Agwanda, Okinda Ojuka kaachiel koda ka Robert Nyasuna kuom bedo kod okinyi ma kono ka warango chal mar piny Kenya. Awe lwet Sharon Ong'awo madhi bedo katayo chenro mabiro ka warango paro tok Sabasaba. Mano rapar mar Sabasaba ma otimore odiochieng' manyoro otime kaka nigeno koso ooyo. En gi welo ka ang'wen modhi gogo mbaka nyaka orom saa abich mar onyango. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango Riti Masani, med neno Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mondo iyud wendani kaka Skiza tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling. And Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, sa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek sa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakorongo jwang' dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Twak chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Matai nyinga Sharon Ong'ao. Odiochieng' ma kawuono Nyakorongo jwang' watimo anena rapar mano mar Sabasaba higni 35 mano mar hingo Sabasaba mabende notimore pacho ka higa mar 1990 Nyakorongo jwang'. Odiochieng' manyoro nwaneno ng'anyo mabende notimore e counties mopogore opogore, counties madirom 17. Kanang'iyo gwenge magwa ma Nyanza, county ma Kisii ema en achiel kuom counties mana ng'anyo. Counties mamoko e gwenge magwa ma Nyanza mano moriwo Migori, Kisumu, Siaya kanyakla kod county ma Homa Bay nok waneno ka ng'anyo makamano notimore. Kata kamano penjo maduong' en ni ng'anyo manatimore odiochieng' manyoro ne en ng'anyo mar ang'o? To odiochieng' Sabasaba en ang'o manego bed ni itimo? Rapar kitimo, itime yor ng'anyo koso ooyo? Mano e penjo maduong' ma bende apenji ioronwa e lai magwa mag ote machuok 33600. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Ibiro bedo kioronwa ote, wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Okinyi ma kawuono antiere gi yawuot Luo ang'wen Nyakorongo Jwang' ma bende odwaro bilo godo wach kotende kod rapar mar higni 35 mano mar Sabasaba. Achaka nagi Oscar Omondi ma en jalony e weche mag siasa. Oscar, arwaki machiegni. Ago erokamano be ni jowinjowa to mos kuom ng'anyo manyoro. Erokamano ahinya. Kopogore gi Oscar Nyakorongo Jwang' bende nitiere ka gi Mwalimu Odoyo Owidi ma bende en janon siasa. Mwalimu, arwaki ni machiegni, inyalo kawo thuolo mar moso jopiny. Ne oganda Luo mawinja kamoro amora ma untie, en lamona ni mondo Nyasaye ogwedhnau gi mwandu gi kothu nyaka pachu bende. Erokamano ahinya. Kopogore gi Mwalimu Nyakorongo Jwang' bende nitiere gi Tom Nduku, jalony e weche mag arita. Nduku machiegni. Aduoko erokamano joka Nyanam kendo wamor. Erokamano ahinya. Kopogore gi Nduku Nyakorongo Jwang' bende nitiere ga gi Suba Churchill ma bende rwako ogudu mathoth okinyi ma kawuono chopo ka kaka jaked ne ratich oganda. Suba, rwaki ni machiegni. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi, wageno ni wabiro go mbaka maber. Erokamano ahinya. Kinde ma mago duto te timore Nyakorongo Jwang', aneno kanyo ka obila bende ooro oboke margi kaluwore koda kaka ng'anyo notimore odiochieng' manyoro. Kaluwore koda jaul wach e lo obila mano Mushiri Nyaga, giyango kanyo ni ji 11 nowito ngimagi odiochieng' manyoro Nyakorongo Jwang', ji 52 mago gin obila manoyudo hinyruok ma koni kod kocha. E kind mamoko Nyakorongo Jwang' bende giyango kanyo ni ji 567 bende odiochieng' manyoro nomaki. Kata kamano kapok wachako twak makama, nitiere sigana ma bende jafwambo marwa Lydia Okeyo nolosonwa kotenore kaka rakruok notimore odiochieng' manyoro e counties mopogore opogore kanyakla kod hinyruok gi thoe manoneno. Bang' tend obila ma pacho kare Mpodho Milome manochwalnegi e wi ng'anyo mar Sabasaba manobagi kawuono moko kuom bombe ma pacho kae, rakruok nobede e kind obila kod rawere mane temo donjore e ng'anyo ma kamano. E kinde rakruok gi obila, moko kuom jopiny magina nomako ma owito ngimagi ka moko to nodong' gi hinyruok kod adhonde mag magina. E kaunti ma Embu, e kar chung' od bura ma Mbeere South e boma ma Kiritiri, miyo moro ne owito ngimane bang' obila chwade gi magina e lumbrune. Ka chwo ariyo bende noyudo hinyruok marach e kinde mane obila rakore gi jong'anyo e kinde ng'anyono. E kar dak Mangong' e kaunti ma Kajiado motenre gi Nairobi, oyangore ni ji 3 otho e kinde rakruok gi obila e ng'anyo mar Sabasaba. E kar dak ma Kitengela, tho neno kaluwore gi ywaruok ma obedo e kind jong'anyo gi jopiny ma gikone okelo tho mar rawera ma jahigni 21 ma chunye nyochot bang' chopo e osiptal. Ywaruok ma kamano bende oweyo ji mamoko 3 kod hinyruok. Tumekula watuambie tuwatolee saa hii. Wenyewe huu ni morio wetu, sawa? Si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. That is my younger brother pale. Wametulia. Amempiga risasi 2, moja hapa na nyingine kwa mgongo. Na alikuwa ameinua mikono, hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu, na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu. There you go. Ule brother wangu mdogo. Bana anajitafutia Please, na senke we just yake. want justice for my brother. Ripod tho machielo bende owuok e kaunti ma Nyandarua kama ng'at achiel oyangi ni lisasi ooma kagoge kendo ma otho kanyo kanyo. Ng'anyono bende oweyo ji mamoko gi hinyruok. E buore Nairobi, nyathi ma jahigni 14 oyangi ni ochiel gi magina e kar dak ma Kamukunji kama obila ne rakore gi jong'anyo. Moko kuom jong'anyo ma Nairobi owe gi hinyruok kendo pod gikedo ne ngimagi e osiptal mana kaka gwenge mamoko ma bende pod ripodegi medo donjo. Osiptal ma Mbagathi Nairobi oyango ni oseyudo ji 10 manigi hinyruok bang' ng'anyono. Nyakwar Mgajwang' ne chal mar wach kaka notimore odiochieng' manyoro. Gima lit ni buore Nairobi ka CBD nok ji ok nanyal donjo. Omiyo ng'anyo ma kamagi notere estates kuonde dak mopogore opogore. Iwinjo kanyo nyathi ma ja higni 14 Nyakwar Mgajwang' nochiel kod magina mag e gwenge mago mag Kamkunji e kaunti ma Nairobi. Ema miya kata mana penjo kata mana wilo mantiere godo. Odiochieng' manyoro ne en ng'anyo manego bed ni nitimo koso rapar. Achako ane kodi Suba Churchill. Erokamano ahinya. Nyoro nonego bed rapar mar Sabasaba manokwongo timore tarik 7 dwe mar 7 higa mar 1990. Koro nonego bed rapar, to rapar no inyalo timo kod ng'anyo mar kwe. Ing'e ni sama ji sherekea kata ji paro gima nosetimore, giparo kaka ne jogo mane nitie ndalono manotelo ne giga nokedo ma omiyo Mana kamano Suba agoni mos inyisa kanyo ni nitie kaka chal mar duondi ok ber ahinya, gibiro bedo ka giloso ni microphone mar mondo mi lose yo makare. Kata kamano nduka kawo thuolo mana kama Suba bende oweye godo. Suba naterowa chien gima notimore e higa mar 1990 nyaka sani koro nwatimo rapar mar 35 to rapar ma kamano ineno ka ji mohewo 10 bende iwinjo kanyo noselalo ngimagi. Ing'e ni ng'ama nyoluongo burani mokwongo nye en ng'a? Nikech jakom to duogo wuoyo bang'e to wacho ni odwa ni mondo ji odhi Kamkunji. To ne wang'anyo nang'o? Diere mane wang'anyo higa mar 90 ne nitie gima ne wadwaro. To gima ne wadwaro gi ng'eny gi wasoyudo nikech ne wadwaro ni wabed gi party mang'eny, ne wadwaro ni wabed gi sirikal manyalo tiyo mowinjore. Koro nitie gik mane wanwang'o ni gima duong' mondo wanwang' gik mane wadwaro gi duto ne nyaka wabed gi katiba manyien. Mane waduogo wabedo katiba manyien mar 2010. Kane wasoloso katiba ne wabedo gi migepni mopogore opogore. Koro nyoro nye en odiechieng' manye wadhi rango no okay, wasowuotho nang'o nyaka nene wayud gigi. To joma ne dibed nogore, ang' mosetimore bang' mano. To kine kanyo eminwang'o ni wadwa deal gi jok moko ma koro igi owang' e sirikal. And ing'e ni history en gima ber. Nyoro nya neno ka kuonde moko iwacho gima ne Kalonzo wacho ka wadwaro multiparty. Aparo ni en show mar Churchill somewhere. Kendo nyi nyiso ng'ato kaka Gachagua ni diere manene wang'anyo en en dio mane goyowa. Kidiyo diere go ne en ga lot of power. So nyoro gin nye gionge sako mar that celebration. To joma tindo gima thaga go sirikandni bende en the intelligence. The intelligence ma piny pok o identify gimomiyo joma tindo gi ng'anyo. Joma tindo gi moko nitie ohala because Kenya onge joma tiyo. So sama en e TikTok cha to ka ji onene bochopo a certain number to he makes money. Koro nitie joma dhi ng'anyo on that basis. Oonge principle moro apart from the other one. Kirango ng'anyo manyobetie tinwang'o ka gima koro wapidho kaka Kenya gin joma fundo. Ting'e jamaundu en okia kata girgi. En ochal dhiang' machamo puothgi. Ma kodonjo to chama chama. To ok mano to puoth dalagi. Koro kinwang'o sani kuo ema nyo obetie mang'eny to gikwalo duke ma gin ema kiny ginyiepi. Gima thaga go police ma pod biro chando gi go jo Kenya en kaka sani ineno kilandonwa ka ji otho 11 to onge investigation report mawacho gimomiyo ng'ano otho kata ng'ani ne en ng'a kapok otho. Koro ibiro nwang'o ni ibiro kaw ni polis onego joma innocent. Seche moko to ng'ato nyo negi ma en to nyo dhi kwelo. Koro polis okaw time margi mondo gi review this thing. Koro gima nye timre ng'anyo ma budho manyoro nyo ok en ng'anyo. Nyo onego bed ni waweyo jakom to wuoyo kata wa engage. Wanyiso ni gimomiyo ne ugore en ma, go ma, go ma, go ma, go ma. To waseyudo ma, to joma ritowa gi chike mimiyowa gi hinyowa e ma, hinyowa e ma, hinyowa e ma. Wa move nang'o from this? Mano e gima nye jakom address ga godhiambo sacha. Nikech kaka sani kirango where we have a problem, this thing calls back to leadership. To leadership ok en President Ruto kende. Leadership en kata parliament. Nikech sama iwuoyo about employment, koro wan ema onego wang'ad rieko to wawacho ni okay, ka polisi ndiko 10,000, wan gi wards adi countrywide. Wadwa ni wa make sure ni ward ka ward ji owuokie ma kama to a certain number. Mondo koro jogi ochopo kama koro nyaka wachak scale out how the katiba nyalo reveal how we progress the development of this nation. Nikech wasenwang'o ni jotelo gin joma richo. Ke gin ema gidhi to okawo nyathi wayagi kata kidhi CDF sani management. Countrywide, mano omako oganda koganda. Ibo nwang'o kokawo nyathi nyamin, nyathi wayagi, nyathi ne moro ka ema chamo osara, to ng'ama onego ti gino to onge. Koni ti blame ng'ano? President. Gigo duto obawi wi president. Kibiro i gope ma Kenya gi, Kenya en piny madongo. Pod wabiro bedo gi gowo. Koro, sama nyo wanego economy nyoro, are we not pod ok wascale ga ginene borrowing ma president nikech kiny wadwaro chiemo. Erokamano ahinya Nduku. Kata mana kapok wachopo kata mana e weche mago mag ochumi, ing'e ni inyalo kata mana penjo ni ng'anyo moro odiochieng' manyoro bende notime kata mana kaka nigeno e yo kaka nanego bed ni itimo. Nye onge ng'anyo. Ing'enu kae ma seche moko un kaka Machano rapar koso ng'anyo. Kaka un jo papla seche moko uhinyowa nikech ujokelo agenda bu jopiny bae. Idea manyoro kanye en a celebration. Chon ne watime ga through Churchill gini. Gini mane gin ga jo NCC, gin ga conveners. Kane wasogore bwa gik to a certain level bwa wadhi election ma 1992. By 1997 jogi ema koro ne lead waga. Koro ne gin conveners. Ke gin gionge the population to gin ga idea. Koro ne gi manage what wan wadhi dwaro joma make the day successful. Koro ne gi manage ga the process. Ne ken ga ng'anyo. We were going there to look at kama nitie shortfalls. To joma nyoro kama nyocha oluongo gini were not part of that organization. Koro police ema nyo make mistake, nyo onego gipenji to un un ng'ano moluongo gini. Erokamano ahinya. Keni mwalimu Owidi inene yo machal nade kapok adok ir Suba Churchill? Mokwongo, sama ne ipango Sabasaba, nikonwa ni gidwa dhi timo rapar mar kedo mane ji okedo higa 1990. To an kaka ang'e rapar, ochalo Madaraka Day, ochalo Jamhuri Day. In fact, gimiluongo ni Sabasaba ni, joma nokede noket ni gin mashujaa. Koro gin margi iwacho wach chieng' Mashujaa Day. To ki celebrate gika chalo kamago to ji dhi e stadium, ji dhi e hall kamoro. To joma nitie weche ma ging'eyo kanyo wuoyo gi ji go gi ji mbaka to ji yudo entertainment to dhi dala. To kudwa dhi ni ji dhi timo rapar mar chieng' mane ji okedo to wang'e ni tho mang'eny dhi bedo. Awinjo ka ji chayo polis ni ji otho mang'eny. Tadwa nyisogi ni kane polis ok odhi e gino ma polis odong' e mier mok land ne ji ni kawuono polis ok dhi bedo. Dikoro wawuotho e street to wakalo kuom jomotho ma jowetegi onego. Nikech weg ohala ne biro ting'o bete gi tonge karitogo joma biro turo duknigi. To jotur duknigi be wacho ni kawuono kaka polis onge, kawuono ating' mana bag madhi ting'e mwandu makawo. Omiyo polis mane kama ne polis nyalo timo magike. Higa 2017 ka Uhuru Kenyatta ne nie telo, ne ji ong'anyo odiochieng' achiel kende ne ji otho 24. Higa 2007 e post election violence ndalogo te ji notho 1500. Kawuono wawuoyo ka gima polis masani ema richo to machon kata ne beyo. Gik ma wadhi ne ndara sani kata mana chakre Gen Z ne chaki gin gik ma kata e ndalo sirikande mokalo ne gitimore. Ng'anyo be dwa ni ka ji dhiye tidhi ka nitie gi gimidwaro. Nyicha neno ka jo Azimio notero ji e ndara 2023 to ne gichano gik moko ma gidwaro. E wiye malo ne gidwa ni oyaw sava. Namba ariyo ne gidwa ni mondo oduok nengo mogo piny. Kamano kamano. Gima ka koro sirikal odhi okonyo motim to ji wuok e ndara. To ma to dhi to gimomiyo ji odhi e ndara to ok onyiswa. To joma be ok konywa gin jofwambo. Nya winjo ka gichopo kamoro ni Zimmerman to giyudo ka ji turo duka. To ng'ama ni kanyo lando niya ni protesters odonjo e duka ka turo. To ka giduogo e street town ka to giluongo joma giyudo kanyo marito dukni gi nyamakima mondo kik kwal ni goons. Joma turo gine duka Zimmerman are called protesters. Mako jofwambo bende ok une ka To and the ones marito dukni gi mondo kik tur tiluongo ni goons. Omiyo we must come together as a nation mondo wawinjre wayal ni to gini oa kanye. Gimomiyo ji dhi e street sa ka sa to ka ji osewuok ni wadhi timo commemoration to kichiko iti to mbaka migoyo e street en Ruto must go. Mbaka migoyo e street en one term. Nitie jomopondo e tok ng'anyo ni ok gidwar ni president biro. Ne wadhi watug gini gi kuong'ruok gi muma manyasi mar higa 69 nogendini moko ma ok a e wi got ok nyal telo Kenya ka. Ka wuoyo kamano, gadieri bilano to chandruok ma wan go Kenya ka mag ng'anyo ndalogi wabiro tieko. Nikech kane wadhi ng'anyo higni mag 90, ne wadwaro chike manyien ma wabiro tiyogo koro ok ochuno ni nyaka wadhi e ndara. Ne wadwaro chike manyien ma koro biro miyo court kidhiye to sirikal mamalo onge gi bad gi mbi e kodno. Ne wadwaro polis manyalo tiyo maonge sime maa malo. Ne wayudo mago mwating'o badwa ni wayudo chik manyien, wayudo multi-party, koro wadhi tiyogo. Ka nyicha thuolo mokalo ni, sirikal otemo loro ute fwambo. Ne gidhi ng'anyo koso ne gidhi e court? Ne gidhi e doho. Ne gidhi e court. To gin sani kiwinjo ka giwuoyo, nya neno panel moro ka. Kiwinjo ka giwuoyo, to giwuoyo ka gima gichwalo ji mondo odhi e ndara. Nyoro godhiambo nokel panel kamoro ma e od fwambo mawacho kisungu. Ji ang'wen mapingo sirikal te. Na post gino e Twitter gi Facebook. 10 minutes ochak go sime momed ji ariyo ma ok ping sirikal. Omiyo ka ok wawach adier to gik moko biro dhi adhiya marach kama marach kama. Tadwa nyiso oganda Luo mawinja kawuono ni ka lweny ni odhi olo William Ruto to ubiro bedo wasumbini jomoko nyaka chieng' nikech ne gichame muma, ne gimadhe manyasi to gitimo to uneno. Wach moro ni Gen Z nitie ka ni ng'anyo. Gen Z gin gik mipondo e tokgi. Higa 82 nwapondo e tok joma tindo. Kiyudo joma ne nie e kuma 82 ne gin joma 21, 23, 24, 25 kende. Iluongo ni senior privates, the second level e army. Ema nopondo e tokgi. Kane wamanyo loch e 1990s ma koro ne wadhi e sabasaba ni, ne gin joma ne iluongo ni young turks. Ma tinde sani komed higni mosekalo 35 gi e hikgi to koro gin jodongo. Joma tindo emitiyogo nikech ka oneg-gi to lit ne ji. Kendo gin joma tindo reckless. An nyara ma 24 years nyisa niya, Dad, when you are making that promise you knew that sometimes money cannot be there. Mano e kaka giwuoyo, they are reckless. Omiyo joma reckless gin ipondo e tokgi. Nyoro kane idhi e street at random tikawo ji abich, ibiro yudo ka ng'eny to Gen Z nitie achiel e igi, or samoro onge. Wach Gen Z norumo, notigo ndalo mar finance bill cho. Sani koro ipondo e tokgi ni yo Gen Z owacho. Gen Z ni ikonwa ni oonge jatelo to wuoyo to wuoyo. Erokamano ahinya. Ikonwa ni oonge kabila to ka ng'anyo wuok To gwenge moko ema ng'anyo nitie to moko onge. Ma koro neno ka gima nitiere josiasa mapondo e tok rowere koso nang'o? Nitie josiasa mopondo e tok jogi kendo giloso gini. Ng'anyo bila ni ok timre ka onge mwandu mang'eny modhiye gi chenro gi mpango. To be joma wang'iye e social media manyayo gini, mawuoyo marach, mapange, malose onge Gen Z eigi kata achiel. Erokamano ahinya. Suba keni kidogi kinyalo mana terowa chien higni machien ng'anyo ma kama nikech un jogo eko ma bende napango rapar mano mar sabasaba nutime nade to ere kaka inyalo pime gi masani? E ng'anyo manyoro if at all ne nitie ng'anyo or jomoko noluongo ng'anyo ne ok opogore ahinya gi manotimore 1990 kata man Nduko wacho ni waluongo 97 ka wa fight for katiba manyien nikech chik ma pod itayogo ng'anyo nyaka sani en chik manolos higa 1952, the Public Order Act. To chikno pok oloke ahinya mondo obed chik manyalo tiyo maber e bwo chik maduong' ma wan go sani ni katiba mar 2010. Koro iyudo ni nitiere weche gik moko manie chik mar 1952 ni ma ne jowagundo oketo nikech ne nitiere luoro e kindgi, kibaji e kindgi gi jorotenge. Jorotenge ne gin jok molos negi kuonde monego gidagie. Kane pok wabiro kane wago mbaka kaka kidhi Kiambu ka kikalo akala kawa sukari to koro en ena puothe nikech wasunge notimo kamano ni puothe kata jorotenge biro dak ei town as a source of labor. Koro iyudo ni emomiyo chik moko ne nitie ni kanyaga, trespass. Nitie kuonde mane ok onego idhiye. Kipande machon mane chiegni romo gi gaset kama ni ng'awo mane agoko kama ng'ato nyalo neni gi chien ni machacha ng'ama kama to onego bede e zone ma kama kama kama. Koro mago mano achiel kuom chandruok mantiere e Kenya ka. Mar ariyo en ni yes, ng'anyo en gima ber kendo en jukumu mar sirikal mondo orit jong'anyo. To nikech culture ma wan go sani mwasebedo go nyaka ne wachak ng'anyo in the 90s, nyaka ne jok manotelonwa ked ne uhuru mar Kenya ka, ma gigol Kenya e lwet jowagunda. Pok wabedo gi culture ma ji nyalo ng'anyo e yo mokwe, ma polis kow ji kama giwacho ni gidhi ng'anye no, ma gitiek ng'anyo ma giwacho ni wago erokamano, wasetero ote mane wadwa chopo. Koro mano is part of the problem manya neno nyoro ni historically king'iyo ndalo machon pok wabedo gi culture mar ng'anyo. Mar ariyo en ni sirikal be osebedo ka wacho duol mopogore opogore. Inyalo paro ni kane ji dwa dhi e ng'anyo mar 25th June to Regional Police Commandant ma Nairobi miluongo ni Mr. Seda owacho ni oseyudo notice. Oseyudo notice ma owacho no mowacho ni sirikal opuodho ng'anyo no. Ka jawuoyo mar sirikal Isaac Mwaura oduogo wuoyo to wacho ni gimoro ng'anyo dhi onge Nairobi ka. Ng'ama dwa ng'anyo dwa paro 25th June otim gino dalane. Koro ing'eni ji ariyo gi te gin jo sirikal. Koro ikia ni ng'ama ng'at mane ma duonde ibiro winjo to ng'at mane ma duonde biro tiyo. Ka koro nyochopo rapar mar Sabasaba be nyachaka winjo mchanganyiko no. CS mochung' ne interior ma be osiepna kabisa at a personal level Bwana Murkomen wacho ni kata kudhi ng'anyo to ung'any gi kwe. Ting'e ni mane ng'ama ochung' ne arita mar Kenya. Koro wacho ni okay, samoro idhi yiene ji mondo odhi ong'any. Ka piny ru to wayudo polise kodino ndara te madonjo ei town. Koro wacho ni okay, is it ni minister mochung' ne arita kwe nokia mpango ma polis nigo ni ok gidhi yiene ji mondo odonj e town. Koro mago te kelo confrontation ma nyineno nyoro cha. Nikech inyalo penjo ni ta what if jogo no oyienegi mondo ong'any, bedi ni e tulo go nodobedo, bedi ni e turo dukni moko mane otimore Roysambu kadi nobedo, koso magi to koro bedo nikech ji owang' nikech odin negi yo mondo kik gidhi kuma ne gidhiye. But of course waseneno in the recent times bende ka jong'anyo moko nigi paro mar hinyo jowetegi. Inyalo paro ng'anyo mar higa tarik 25 dwe mar auchiel. Report noduogo wuok ni joma mine mang'eny mamoko kuomgi ne ok owuok oko, nomak gi thuon. Iyudo ni joma dukni mang'eny man kata wuon aseneno area mar Race Course Road, OTC kanyo, dukni mang'eny nowe nono ka jomoko, jok ma iluongo ni koro iluongo ni goons gi odonjo e dukni gi oturo. Nyoro gaset ma kawuono kana ng'iewo gokinyi tang'iyo taneno jang'anyo moro moting'o pala. Panda lot. Oting'o panda lot. Koro ing'e ni sama ng'ato oting'o panda lot, ing'e ni ng'ato nyalo bedo gi pala to si oting'o e ofuku. Onyalo wacho ni an adhi ga ot modeko, samoro pala ni ema anyalo konyorago ka ng'ato omonja. Lakini moting'e ndara, mano ing'e ni ng'ama ok nigi paro maber. Nakuru kocha, be naneno ng'ato e gaset ka, koting'o kidi maduong' kabisa e lwete achiel, to machielo be oting'o pala. Koro ing'e ni mano ng'ama koro ok chik orito, nikech chik mar mwawacho mar katiba 2010 ni, Article 37 wacho ni gikwe ma ok iting'o silaha moro amora. Koro in ng'ama ok jamaundu, in idwa mana chopo oteni ne jo sirikal ma in go gi wach. Koro mano be nie iye ka. Koro wan kaka jok ma kedo ne ratiro mag oganda, nyiso ni wan gi tich matek ahinya. Mokwongo mar puonjo jopiny ni kidhi ng'anyo to mae kaka onego irwakri, mae kaka onego itim gigi ma ok ikinyo ng'ato, ma ok idonjo e biashara mar ng'ato. Wan kendo gi tich maduong' ahinya mar ng'iyo ni to chik mar mane olos ndalo wagunda ni mitayo go ng'anyo ni, ere kaka wanyalo loke e yo ma ok oma ji ratiro mag gi kaka nyo Mheshimiwa Esther Pasiri temo timo cha, but en chik madwaro aloka nikech ok en chik ma dhi kanyakla gi chik maduong' morito piny masani. Erokamano ahinya. Akeni Oscar, in inene gi wang' machal nade? Anto anene mopogore matin ni Suba erogo miwa history kaka nonego obedi, kata mwalimu bende owacho kaka nene onego obedi. Nduku bende kendo awinjo kowacho kaka ne gitime gi Suba giri, kaka nonego obedi. To pile pile ka wago kodi mbaka kae, anyisi ga ni kapo ni ibiro e class mar political science to wan gi theory ariyo ma main miwacho ideal situation kod realistic situation, realism gi idealism, kaka onego obedi kod kaka en. Koro mbaka mwago kae ni wanyalo goyo kaka onego obedi. Paro manene kata Raila Odinga on tarik 6 godhiambo bende odhi bowacho koparo kaka ne gin kod Rubia giri, kaka ne gitimo gik moko, kaka ne gin kod Stanley Gindo Matiba giri. Saba saba ne nang'o ma 1990. Manyoro ni to en saba saba ma 2025. Koro ok wanyal bedo ni wa discuss, wanyalo mana go mbaka mar history. Kata kapo ni indiko karatas mar research maber, to ikawo gima Suba gi Nduku giri giwacho to ikete gima iluongo ni historical background. Then koro ka koro iduogo timo analysis, to koro itimo analysis kaka entiere sani. Koro wawach mana gima nyoro nyotimre nyoro. Kata watimo analysis to wawach manyotimre nyoro. Kaka onego bedi to mano to nitiere. Ng'ato nyalo penjo ni nyoro ji nang'anyo ne ang'o kare? Gima ji ng'anyo ne Nikech saba saba den iwacho ni ne en golo one party mane en KANU. Sani wantiere gi Mano more than machon 90. chande. Mano machon cha. Mano machon. To sani manyisi ni- kitimo rapar mar Sani koro magi timo ni to gikawo chieng'no mondo ging'anygo e gima akia gi kaka iluonge gi dholuo ni Suba owacho ni grievances moko mosebedo ji ni kod shida moko e igi kuondegi, especially jok matindo. Number 2, aparo ni nyaka bed ni wan gi kendo gima luongo dho kisungu breakdown of communication. Joma tindo gi joma dongo ok winjore. Joka language ma giwacho bende koro opogore. Kendo wan gi shida moro maduong' ahinya ni for the last almost higni moko 20 wasebedo gi gima iluongo ni urbanization mang'eny, ni ji wuok e gwenge ka ji donjo ei towns. Koro jok modak ei town obedo mang'eny ahinya. Kisungu moro be nitie miwacho ni the youth bulge, ma ok en problem ma Kenya kende, en problem mar Afrika mzima. Ni jok ma rowere ma wuok chopo higni 15 nyaka higni 25 osekadho atamalo mang'eny. To history bende wacho kuonde duto, kata kichako mana Christian Reformation ma Europe, kata iwach mana World War II, tibiro yudo ni ndalo chande gik mane kelo problem ne en sa asaya mantie gima iluongo ni youth bulge. Youth bulge en ni any society kamoro amora ma 20% or more than atamalo 30 kama e en oganda matindo nong'eny ahinya sechego matimre to timre nikech gik mang'eny timre nikech seche moko bende usetimo development mang'eny yien nitiere nyithindo ma johigni 5 ok tho ahinya to kochopo kama koro youth biro bedo mang'eny kabisa sama gibedo bedo mang'eny to gidonjo e towns violence bedo mang'eny revolutions be bedo nikech atamalo mar jok matindo ng'eny ahinya koro youth bulge ni bedo ga kod insecurity kata koro kuonde mineno 17 counties ma otemie ng'anyogi en mana ni anti extremism extremism en ni ng'ama nigi grievances man go chande ng'ama chunye lit chande koro kawo hatua moro mang'eny ahinya mowang' go duk ng'ato nikech ich wang' ma en go mogogo ng'ato kata odhi ogore gi polis mondo owach ni ich wang'ne no nitie malo. Issue mar somo ne jogi mang'eny ni kod education ma bende wasetiyo matek ne wan kod gima iluongo ni 100% transition to 100% transition ing'en kitero gi e secondary gi te then kendo university be kendo gidhi gi te ting'e ni gidhi bedo gin jo degree mang'eny ahinya to the question mantiere bende wa need jo degree million 5 Kenya kae ting'e ni chon education machon nene education moko chopo klas 7 to jomoko donjo e working system kochopo form 2 jomoko bende igolo kanyo koro jok madhi malo mayudo degree mana managers kende degree ni ok onego bed ni ng'ama timo operation e kambi ni kode ng'ama timo operation onego bed ng'ama iluongo gi dho kisungu ni technician en ok onid mondo obed gi degree kata ka en accounts to otimo gima iluongo ni KTC KTC to ng'ama dhi e level 6 mar account mostly en odhi manage the entire account department koro wan gi jo degree mang'eny ma seche moko bende ok kony ahinya nikech at the end of the day imiyo jogi bedo kod expectation maduong' to market mwa provide ma job market to tin. Number 3 en ni Kenya ka yuto marwa en gima iluongo ni Kenya is an agricultural country. Mano e gima watimo number 1. Moko modong' gi ok watim manufacturing maduong' ahinya manyalo kawo ji mang'eny, mostly en agriculture. Yawa matindo gi ma waseto e school bwatimo 100% transition ba kendo koro chopo boyudo kod university ba gin kod degree gi ok ginyal dok mondo gibed e rural setup mondo gitim agriculture kanyo. And ok ibi neno ka ng'anyo ni nitie rural setup agriculture koro gionge gibiro town. Town kama gibire ni nitie problem mag tich. Town kama gibire gi nitie problem mag ot. Most of kata mana sani congestion mantiere kaka Kibera gi slums is getting out of hand. Kichopo kata mana every godhiambo ka godhiambo joma buses mawuok Kaluo olo buses mawuok obed yo Nakuru obed yo kure olo e town ma gidwaro mondo giyud tije. To tije gi bende onge onego bed tije gi bedo created e agricultural system to jogi ok nyal timo gini nikech school ma bende wasetero gi bende ni malo kabisa. Koro anto kaka nene kata kuonde ma nyo onge ng'anyo gi iwacho ni antiere 30 counties. Grievances ka ni kacha en mana ni siasa ma kawuono ma wagoyo sani omiyo kuonde go obedo managed. Mana moriwo Luo Nyanza. Obed broad based, Luo Nyanza is managed, Coast obedo managed, kuonde moko obedo managed, lakini shida to ntiere e gimiluongo ni youth bulge ma kijande gi crisis living to ntiere. Koro gibedo abeda managed politically for the time being to en a time bomb monego bed ni wabet gi gimiluongo ni radical policies manyalo konyo mondo youth bulge ni odog piny mondo obed ni rowere gi ntiere kaka gintie. To towns to ibiro neno ka gigi pod biro wuokie. To kendo ng'anyo moko be ntiere kata mana koro kaka koro Uasin Gishu ma Churchill wachande. Ni ntiere ng'anyo bodi lakini gin ng'anyo makonyo joka. Number 3 obed Gunzi or Gen Z. Sani iluongo ni ji Gunzi. Gunzi gi Gen Z. Shida joka chalre. En na jomoko nyalo bet ni koro bedo tiyo gi josiasa moko and what have you. Number 4, 17 counties gi ibiro neno ka jotelo miluongo ni kingpin mag systems mag political systems jotelo ma kuondego nitiere Ting'e ni problem mantiere ni frustration chande itere kuom sirikal. To gifeel ni jotendgi obed Kisii nitie ng'ama iluongo ni Matiang'i, obed Makueni nitie ng'ama iluongo ni Kalonzo, obed Central nitie ng'ama iluongo ni Gachagua. Kuondego ema gifeel ni nyaka bed ni jok moko to yudo maber. Jomoko nitie ma sirikal ni kara konyo. Lakini shida margi to ok en kata sirikal as we speak now. Shida margi en tich gi crisis of living to bende ok inyal nyisa Number 3, jogi kioro gi e mjengo ginyalo timo ok ginyal timo kata koro ki create jobs go 9 million go jogi gin jok ma a new age new generation jogi dwa tiyo e simu jogi dwa tiyo kata kindike most of the time gin ging'isi ni I can work from home ok ane haja mar biro kama intiere no koro onego bed ni wan kaka jok matimo analysis kod kaka jok mane system wang'iyo new generation ni wadhi tiyo kode nade number last ma four en ni ing'e ni ndalo moko bende wan kod problem kaka pok wakelo magoha penj moro nokwal kae mang'eny ahinya for a number of years to skunde be niwang'o for a number of years jogi bende nitiere kaka gi believe ni arson attack wang'o gik moko miyo serikal loko pache gimidwaro to ne gitiyo gi mano e wang'o skul kande ba gi succeed go koro ka giwuok oko kae to gin gima iluongo ni culture shock culture shock en ni koro isetieko nyaka skul no to tich ok onge ma misomono ing'e ni ng'ama ochopo form 4 ng'ano to kendo ok yier tich ahinya kata ng'ama ochopo klas aboro en otimo gima nitie to ng'ama odhi e university moyudo master tek kabisa mondo i convince mondo otim gima ne ok osomo koro onego bed ni wan gi policies makonyo bende to kik wa push ji mang'eny ahinya mondo magoha noteme ni wager TVET gini dhi miyowa problem mbele kacha universities nochak lor to jomoko nochako ywak ni kuloro university to towns moko dhi gore piny Yala town kigolo University of Moi to Yala town dhi gore piny Bondo kapo ni i reduce joka to but Magoha to ne wacho ni hapana mbele kacha dhi bedo matek wager TVET mang'eny mondo tich mitimo gi lwedo and jua kali sector bende waketie pesa mang'eny to so long as wa keep on pushing ji mondo ji te odhi oyud degree to pod problem ni pod waginene wabro bedo go unless wa control gima iluongo ni birth rate nikech high birth rate bende ka ji chiemo maber subtal nitie child mortality nitie ni, ok ni malo kaka nitiere chon iyudo ka population mar joma tindo medo endelea kamoro amora to kaka ineno ka gibiro kar ng'eny gi chande jogo kineno seche moko picha margi ting'e ni the problem is much bigger to kuonde ma aonge ng'anyo en mana controlled because of the current political handshakes and whatever happens ni wabedo wasetiyo ka baba osetiyo matek kabisa kakwayo jogandawa mang'eny adhiga e radio adhiga e TV kanyiso ogandawa ni holuru nikech sani koro gima wasetimo nanda amor na succeed sani koro kapo ni Naivas dwa yawo duka moro to nyalo dhi yawe Kisumu Erokamano nikech ahinya. nitiere kwe Iwacho ni joket mwandu giywayo kod joket mwandu joket investors. mwandu bende koro nikech odwaro mondo international ginene chande Kisumu airport chande mondo koro olok obed a proper international kaka koro Mombasa ma ndege mawuok Europe nyalo chopo Kisumu kanyo the blue economy mwase invest e bende obed ni nyalre mondo wakonyre lakini ketho mwaseloso to ok dhi konyowa to ne wan gi problem Tumaini jatuma ing'e ni Tumaini ne en mar beja oganda joluo to ne wan gi problem ndalo moko ma supermarket koket to sasa ma ng'anyo timre to nyaka okethre kendo ng'ato keto ting'e ni ok en gima ber obuogo nyaka investors bende Ting'e ni odiochieng' manyoro nwaneno e counties mopogore opogore ka nowang' nyaka dukni madongo mago supermarkets, ohala mopogore opogore bende nokethi. Samoro nduku minyalo medo kapok wakawo yo matin. In fact, he is having a point, but he's missing it because one of the things, ng'ato ok nyal dhi university biro ndiki tich. Look at our discipline from the word go. University kichope in ng'ama creative, you should be able to create employment. This concept is out of order because one of the thing en ni somo en gima ber. Kisomo yawo knowledge, somo miyo ji bedo ga lot of research. Gima onyalo wacho en wabed joma innovative with that education. To the point mowacho ni history does not make the present, then why do you celebrate Sabasaba, which you did not participate on? If the history cannot make it. Ke Sabasaba came from a history. Mane jomoko make to bring the day Ma gima nyo onego range and the values that have been attained. Mineno kodoyo kwe kwano ka. Mineno ka Churchill kwano ka. Mineno ka kwano ka. So the issue here en ni ng'ama ng'any en ng'a. And he's giving the same same answer. Ni the same same answer comes from the political leadership. Ni kuonde moko sani jok ng'any nikech the political leadership nigi understanding. Our question is, sama owuoyo no defend Gen Z. Rasta ma aneno gi, magi e joma jo Gen Z ma koro wadwa wacho. Nowacho ni nitiere Gen Z gi Gun Z. Wachi, gik ma joma aneno gi. Ing'e ni seche moko pictorial evidence kaka an ng'ama otimo investigation is very evidential fact. You understand? And sama ng'ato ng'anyo, midhi monjo duka, ere economic, ing'e ni ang' mitimo kanyo, and that one you can't blame education. Ng'ama osomo ok nyal dhi turo duk ng'ato. Ng'ama rama jama fund en ng'a nikech ing'e ni wasebedo abeda gi notion moro ka en ni ji odhi school. Ji odhi ga e school mane? Ki ng'ama odhi school generally nigi an a way of discipline kaka o manage himself. You may lose employment but you know tomorrow. And that's why adwa nagol gimoro kuom ji today. Kenya as it was founded, somo was to be opened ni mondo obed free nyaka kama inyalo atene. But kichopo malo, you are supposed to be enabled to create employment. Ma ng'ama otimo diploma, bende depend itimo diploma under what discipline. Nitie ja diploma manyalo bedo a technician, mano e the factory. So what we need to be calling today, do we have a leadership that can evaluate kuonde ma wan gi inability? Nikech kata kaka koro iwacho no, wakaw jogi Sharon, ni wadhi kawo namba ma demonstrate kani. Wawe ni kiny wa advertise tich, wadwaro jo degree 10. Can you get in among these people? Let us not be assuming things. Emomiyo awacho, as an investigator, gima so analyze. En bedo no opportunities tin. To wan gi disciplines moko ma koro ji earn money. Emomiyo awacho ni, ineno ka sama gidhi demonstration to gigore picha. To waelo to waneno. To nitie namba ma ka gichopo to giyudo ang'o? Pesa. Mana TikTok. Iwinja? So, this could be driving the thing nikech ong'e ni oyudo pesa. So, what we need now to know is the new study now. Our leadership, kata jo NSIS, should now find a way. How do we manage this process? Nikech ing'e ni giso identify ni jopiny bende ohero na kuonde mang'o lweny nitie. Nikech odwa ok yode, to odwa ng'e ni Kangemi wang' koso ok wang'. So, how do we manage this thing moving forward? To ok wanyal blame education. Education ji osom kabisa. Kendo onego wayawe mang'eny. The only thing en, are you doing the right course that can give you that employment? Erokamano ahinya. Nduka dwaro ni mak mana gi kanyo nikech odak ka oyuo matin. To kotenore kod managing the process kaka iwacho, bedo gai mar ODM Raila Odinga nyaka Ramogi Ojwang' odiochieng' manyoro, bende nojiwo lalruok mano ma kanyakla kaka yor thiedho kata thiedho ng'ur ma bende osebedo kokwako piny Kenya. Mano duto wabiro bedo kwa losi. Is it the solution? To mano nitiere motelo kaka nade kogi mamoko. Bende ne gichopo kanye? Nyaka Ramogi Ojwang' ka oyuo matin bende aduogo gi ote mage. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sasa hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Iliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ndakorongo jong machiegni kendo e okang' mar ariyo wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Koro welo waduogo. Wadhi nyime gi twak mar okinyi ma kawuono nyakorongo jong aneno ote magi. Asoma na moko kuom ote misebedo kioro. Eriko Ronald iwacho ni oyawre mos na welogo duto te. Iwacho ni kaka ing'eye en ni Sabasaba celebration kaka ne wayudo en kaka ne wayudo multi-party ok en ng'anyo mar kwalo gige ji. Koro wan ok wadhi e ndara kaka joluo be wasekedo higni mang'eny. Iwacho ni joluo osekedo higni mang'eny ok nochak odog e ndara. Ogada Samuel wacho ni Sabasaba reminds us of the power of the youth activism. Let's honor that spirit by promoting dialogue and understanding. Kopogore gi mano, YouTube bende aneno ka kuntiere Abraham Odhis iwacho ni jowadwa da wanyalo winjo weche ma bende waporo ka nyalo konyo oganda. Willis Odhiambo wacho ni mor kaka welo bende loso kendo joka nyanam waneno chenro motegno. Mano bende kela kata mana e penjo nyakwar Mgajwang', ang'o ma ton timre? Wacho ni managing the process ka wendo osebedo kata mana ka loso. Odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga bende noloso ka bende owacho ni nyaka many yo mano mar jiwo lalruok. Lalruok ma bende wacho ni nyalo dhi inyalo kata mana keti mano mar neno kaka inyalo ked kod weche mag mibadhi. Noloso kotenre kod weche mag unemployment. Iwacho ni koso thuolo mag tije e kind mamoko. Mowacho ni lalruok ma kamano onego bed ni itimo madhi nyaka e referendum. Arwak Mwalimu Odoyo Wede kotenre kod okang' ma kamano. In nene nade? Ing'e ni gima ji bede piny wuoye en gima nitie gi duoko ma ji dwaro. Ma ka ji otieko wach to wacho ni mae duoko mwage e gini. To ng'anyo ma gima idwaro e onge. Eto gima dibet ni wache onge nikech kane wadwaro gima iluongo ni open the server to wabet ni wacho ni idhi yawe koso ok dhi yawe. Entie koso ma waneno gi to biro miyowa chandruok. To nitie weche moko mabende adwa nawachi. Mokwongo nawinjo ka ji opingo kabisa wach mar chik mane Passaris temo kelo. Mokwongo dwa ni wawinjre ni chikno jopiny dhi wuoye mayie ni ober koso rach. To ka ok orach to kendo ok ober, tiende ni kuonde moko ber, kuonde moko richo. Igolo kuonde maricho tiwe kuonde mabeyo to dhi nyime. Jochik jopiny dhi wuoye nang'o? Ogweng' ka gweng' oyiero wuodgi motero kata nyargi ma gitero e bunge. To nyargi no dhi yalo chikno manyis gimidwaro. Nikech provisions te mane katiba nyaka bed e chik moro mamiyo gitiyo. Nitiere chik ariyo mane katiba mok nyal tiyo sani nikech pok oket act of parliament mi gitiyo. Mokwongo en 2/3 gender rule. Otamore tiyo nyaka kawuono partly nikech wabunge ma wan go lazy. Gin jomoko ma kata kaka gibire to gidwa pako jotelo man mbele gi mondo chieng' moro ywa badgi gimbe gitel. Polisi ma ginyalo loso matiyo onge. Gimomiyo jobunge kawuono higni koro 10 gi wiye pok okelo chik manyalo miyo 2/3 gender rule tiyo ok ang'eyo. Nitiere recall clause minyalo gwelgo mjumbe ma ok ti maber. Pok olos chik mitimo kaka igwelogi. Koro article 37 ni bende mar ng'anyo ni awinjo kacha Chilo wacho ni onego bed ni watiyo gi Public Order Act ma 1952. Public Order Act ma 1952 ne tiyo gi katiba ma ndalono. To katiba mane okel manyien masani nyaka wadog e Public Order Act no mwang'i kuonde moko tudre go gi katiba masani maber. Mwagol kuonde madwarore wamedi. To kiwuok awuoka ni wacho ni gima kamano ok dwar. Awinjo ka giwacho niya ni ok nyal tam ji ni ok dhi e bunge, bunge mar jopiny, state house mar jopiny, court mar jopiny. Wawuondre ni udhi e ng'anyo, nudwa nolok chik moro. To usedhi muwang'o bunge nikech onge chik motamo ji dhi e bunge. Udhi loko chikno nang'o? Samoro udwaro ni mondo mak ng'ato dhi twe kaka ne gidwaro mak Lang'at cha. To usedhi e court muwang'o court. Idhi ma idhi yale kanye? Omiyo wawe wuondore ni jopiny oketgi ni gima jotelo wacho gimuonya muonya gimuonya muonya mok gipenjore. Nyaka wabed oganda mabet piny mawuo, mayal bura, ma giduoko e bura moyal. To ing'e ni kata sama ne indiko chik mar article 37, joma ne ndike ne wacho gima onego tim. To ok ginyal wacho e chikno bende mar katiba kaka idhi time. Kaka idhi time koro ilose ei bunge. Chik cha nowachi ni ji nyaka yienegi ng'anyo, ng'anyo mamuol. Kaka ng'anyo mamuol ni dhi bedo achieved, kaka ji dhi chopo e ng'anyo mamuol ni, koro indike chikni. Mondo obed mamuol. Iparo ni sani, polis to ng'e nade ni ng'ama biro cha ok oting'o silaha? Ong'e nade? Nyaka waket kaka polis bende nyalo ng'eyo ni silaha onge. Kata kama ka koro ng'anyo chope, to koro ok en ng'anyo mane tok chik koro ikethe. Mago gik ma nyaka bedie act of parliament. To kwa bira bira ka ni jomoko galowa ni gino rach, gino onge ng'ama dwa loro article 37, be onge ng'ama dwa amende. Wadwa timo gima kisungu luongo ni operationalize go. Time kaka chik owachono. Ma onge koko, ma onge silaha, kaeto. Ma in isiro lokruok mana jaod bura ma Nairobi na Lokruok no nyaka sir nikech kosekele e bunge, bok dhi kale kaka en no. Gwenge gi te nyaka Kirinyaga, nyaka Kiambu, nyaka Migori, nyaka Kasipul, nitie mjumbe ma giyiero madhi yalo chikno, madhi kelo pache. To wasebedo kwa yiero jotelo moko mamoko kata nyinge mikone ni ndik nyingi to pod omanyo kipande ne okope nyinge. Mano emomiyo waonge gi jotelo manyalo debate chike malosi. To jotelo madongo mamalo bosiko gi gimoro niya, ni jopiny miyauru ng'ama anyalo tiyogo. Gima gino ulo ni miyauru ng'ama onge pache mabiro tiyo gi pacha. To in pachi ng'at achiel di piny mangima tigo. Emomiyo wadwaro jotelo moko mariek manyalo bet piny to ji yalo, to ok ni mayalo ni ng'ani owacho. So onge kaka polis nyalo ensure ni ng'ato ok otiyo gine. Mar ariyo, Sabasaba mane odhi nitie gimoro monego awach mapok nawacho. Sabasaba notimore higni 30 mokalo. E thuolo mane Kibaki ritogo piny, e thuolo mane Uhuru ritogo piny, wi ji nowil gi Sabasaba ng'ama ne wacho ni mondo wadog watime rapar be ne onge. Mano miya kelo we wach mar gima ji wuondore ni ji ng'anyo sani ni en ni ok dwar president masani. To gimomiyo ok dware ok ni ok oti maber. Ok dware nikech kabinde. Ok en kabila manochamo muma ni nyaka ti Kenya nyaka chieng'. Wawacha wacha adier mondo wawuog e jela. Iwacho ni the truth shall set you free. Mondo wawuog e jela ni, nyaka wawacha wacha adier mondo kwasewacho adier to wawuok e jela. To wach machielo mane wakili gi Nduku owacho ni wach mar kuo. Apa ni ng'ato achiel kuomgi owacho ni ng'ama osomo ok nyal kwalo. Gima kelo kuo en kech kod gombo. Weche adi kende? Ka idenyo ahinya to kata in gi PhD tinyalo kwalo. To kijagombo ba ahinya kata in gi PhD be inyalo kwalo. Ere kaka wadwa tieko kech gi gombo e thurwa ka? Gombo dwaro ni mondo ng'ato oyud pokne mowinjore e riwruogwa mar Kenya ni. To gima osetimore ni jotelo mwasebedogo nyaka nwayud loch. Onge ng'ama paro mbele. Ing'e gima wasungu nolowago? Paro mbele. Nitie gik moko ma kwatimo to ji penjo nyaka ni to ma to koro itimo nang'o? Nikech ok wapar mbele kuma gino dhi tiye. Waparo mana kaka kawuono. Nyo wapenjore nyaka e sikul ni to koro tie dede gi to wasomo nang'o? Ne ok wang'eyo ni gigi nyaka wasom eka chieng' moro wanyalo ng'eyo yath minego go dede. Eka chieng' moro wanyalo ng'eyo kuma dede dake. Nitie nyaka science moko mane wasomo ma kata kawuono pok wang'eyo kuma tiye to tiyo to gitiyo. Omiyo wabed gi jotelo maparo mbele to pango ne ji mbele. Ndalo moro nadhi Ndhiwa kane iyiko jaduong' moro nowigo lang'. To nawacho ni youth maneno oko ka, ka ok watime gimoro sani to biro chopo chieng' ma gibiro golowa e udi to gichwadowa. Samoro an biro bedo na aseonge. To ka ok watime gimoro manyalo kelo dongruok, nikech jotelo ma wan go onge mawacho future. Giwacho sani, giwacho ng'ane rach, giwacho ng'ane ber, giwacho ng'ane ng'atwa, giwacho ng'ane ok ng'atwa, giwacho wagogi, giwacho wang'any. Ng'ama wacho Ang'o kaka monego bed ni itimo koro? Future gima onego mar bed ni piny watimo wapango. Iwinjo kaka wakili nowuoyo, nowuoyo e wach somo. To kendo gimoro nowacho maber na kabisa. Wakili, I am a trained teacher, wan mane wa revise Cambridge syllabus mitiyogo Kenya ka mar O level gi A level. Gima nyaka watim, nyaka wang'e ni kisesomo, samoro ok ibi yudo tich, to kata ibiro yudo. To nyaka ibed gi skills ma kidonjo ka, kata pok apenji certificate, takoni ni dhi kacha cha iket kamera cha omeny owidi e size maromo kama titimo. Mano skill. To miting'e certificate cha, macha cha to samoro ok nyal konyi ahinya. Nikech ibiro ira, to an ago ohala, to ohala ni en mar loso bao. Tikia loso bao to in gi PhD in woodworks. Ere kaka dhi konyi? Omiyo kata isomo mi in gi masters, to ka nitie skill moro ma iwinjo kigombo, dhi tim mondo ichak go tich. Managerial level gibiro dhi chopo later. Magi gik ma nyaka wapuonj nyithindwa. Nikech wasebedo nyaka gi nyithindo man gi masters to riembo apiko, nigi masters to puro gi dhok, nigi masters to pa bao. Nikech kech. Kech nyalo miyo itimo gima ok dipar ni timo nyaka kuogo. Omiyo wamany ni to nyithindwa dwa yudo skills nang'o bang' ka gisesomo. Skills, gima inyalo timo ma ng'ato neno ni mae duoko mar gima ng'ani otimo. Erokamano ahinya. Temo miyo ni kata mana sani nonro bende yango ni oganda mathoth sani dhi e TVETs moloyo e mbalariany mopogore opogore mar mondo mi koro gilan kata mana gipuonjore tije lwedo. Aparo ni in bende niwache kanyo Oscar Motelo. Kata kamano Suba karwaki kata mana e twak. Koro wang'e na future mano mar piny Kenya. Iwacho ni future of the nation nikech sani mosetimore to ose ose. Odiochieng' manyoro neno dhano manolalo ngimagi, dhano manolalo ngimagi chieng' tarik 17 dwe mar auchiel, dhano manolalo ngimagi chieng' tarik 25 mar dwe mar auchiel. Ipenje ni nyaka karang'o? Nitiere paro ma bende ogai mar ODM Raila Odinga nochwalo odiochieng' manyoro mar lalruok. Bende sero? An mokwongo an achiel kuom jogo mano opingo lokruok mar maandamano kanyiso osiepa Owidi. To na ok apinge, inyalo paro ni kachako wuoyo ka awacho ni chik mar mitayogo ng'anyo mar 1952 dwaro aloka. But ineno ka ing'e ni sama idwa loko gimoro to nitie crisis to atmosphere already nigi poison e iye. Koro sani ok wan gi frame of mind minyalo kelo lokruok kaka manyo Passaris. Koro the first problem ne en timing. Ni to dwa time e sama ne. Itime sama jomoko pok oiko jogi monegi gi magina, koso idwa time sama ji nigi gi paro mar loko chikno ma ok ging'iyo ni aloke nikech ng'ane gi ng'ane. Koro gik mane gitemo timo kaka kia ng'anyo ikulu kama rais odake, ng'anyo e bunge and so on, magi keto nyaka barbed wire, razor wire. Mano chiwo ranyisi marach nikech ideally nyaka ne Kenya chakre onge chieng' ma jopiny osewuok achiel kachiel ni gidwa dhi ikulu. Koro ang'o momiyo gitimo mano sani? En ich wang' mane momiyo koro gidwa bedo extreme ma osiepani nowacho earlier. Koro we need to address those things nikech piny jo Kenya nyaka nene kata wan ndalo mane wang'anyo ne wan gi issue gi MPs, wasedhi nyaka kuno ganguro gi remo mwachalo gima wanyiso ni MPs chalo opogo ganguro tek, but ne ok waturo anything, ne ok wadonjo e bunge, ne ok watimo mago. Koro ang'o momiyo jo rowere masani e nigi ich wang'? And I think jok mane e school kaka osiepani can help us to research on those issues. Kadok e wach jaduong' Raila Odinga, an e achiel kuom jogo mag joriwruok mag oganda mano ochwalo wach mar BBI. To nachwalo BBI nikech ing'e ni nyalo bedo gi gik mondik mabeyo gi e chik maduong' morito Kenya ka. Inyalo bedo kata gi chike mamoko mosiro chik maduong' no. To mano ok nyis ni gigo biro timore. Chik maduong' no gi chike matindo gi keto mana foundation. To nitie gik moko mang'eny ma mondo paro mabeyo beyo man go e chik maduong' gi ma chike matindo gi mondo timre ibiro dwaro political will. Ka jo Kenya kuom herogi nowuok higa mar 2022 ma gidhi giyiero William Samoei Ruto. Mago shortcomings mag democracy. Koro ka gin gi issue mag gi Ruto to mago are part of the challenges mag democracy. But koro nyaka wakony William Samoei Ruto mondo ota Kenya kuom higni 5 mane jo Kenya omiyego. Ka higni 5 go rumo, obiro duogo e pap kendo gi joma moko, kata jo Kenya biro wacho ni okay, in isebedo e tijini, koro watimo ni assessment, wamiyi report card, kata wang'iyo gi paro ma jok mobiro owuok gi nitiere go. Koro gima ne jaduong' Raila owacho no is the way to go. And achiel kuom gigo manomiya support BBI nikech jok mane pingo BBI ne wacho ni Ruto should implement the constitution. But we also know ni Ruto as a person e achiel kuom jok mane opingo katiba no. Koro he may not necessarily believe in everything manie chikno. But because jopiny nowuok kar rombgi, mamoko noturo nyaka fence mar Kasarani kadwa donjo kama ne Ruto ka chame muma modonjo gi ofis. Jok masani koro ok dware mawacho one term gi. Be jogo tumane oturo Negidare donjo. Yes. Koro kane gidare donjo kamano, to gik moko osetimore kaka timore ni. Nyicha an e studio achiel kuom studio kama wacho ne Gen Z, an gi Gen Z ka, nyisogi niya, unyalo bedo gi ich wang' ndi, lakini adwa ni udhi ubed piny mondo uparane malong'o. Ka dier adier be udwa dhi nyaka State House, nikech State House kanyo jopiny omiyo Ruto arita moro ma ka arita no okethore ma gimoro timore ne president, to wan jopiny obiro penjo ni jok mane waketo ni orit Ruto gi gik gi vyombo te mane wamiyogi ne ni kanye, ma mano en makosa. Koro nyicha nyisogi ni unyalo bedo gi ich wang', lakini paro musebedo go ni udwa dhi, udwa dwa ng'anyo nyaka ikulu ni, udhi upare malong'o nikech kuchocho to koro yienegi yawo magina no. To ok en magina mo ma gitiyogo e ndara cha, en moro machwer ka koth. Ma koro kata ka ji ohinyore kuno, to ji biro wacho ni adier adier, kuma nudwa dhiye no, to kata ofis en kar dak. Ting'e sama idhi imonjo ng'ato kar dak, koro nyalo wacho ni an, I did it in self defense and so on. Koro an apuoyo gima nyo jaduong' Raila owacho ni e historia wa mar kaka jo Kenya wasebedo ni samoro wang'anyo kamano, to ng'anyo is not an end in itself. Ng'anyo no en wacho niya, wadwa ni wago mbaka, to ng'ama dwa go mbaka odagi. Koro ung'anyo mondo ukele mesa mar go mbaka. And Raila has proposed ni okay, waseng'anyo ya kutosha, en kaka ng'ama samoro nigi thuolo kendo yudo thuolo mar wuoyo gi president. Onya nyiso president nikech en gi influence ni neno kama koro chope. Koro nyaka wagud wiwa piny. And waseneno kama notimore mang'eny. Waneno NADCO, waseneno BBI. En mana ni jok masani koro go koko gi ema nopingo BBI. Koro sani giwuok niya ni corruption ni e judiciary. Yet BBI ne nigi no propose solution. Koro an ariwo lwedo duol mane jaduong' Raila owacho nikech as a country wang'eyo ga ni progress mwase make historically is incremental. Revolution moko ma ji wacho gi ni kia one term, kia gidhi wadhi State House, kia gidhi golo rais. Yes, gisetimore e pinje ma kamogo, to pinje ma gisetimore go osetimore nikech rais mag pinjego, ji wacho Arab Spring. Ker ma pinjego duto nosebudho e ofis higni kia 20, 30. Ruto is just 2 years, barely 2 years in office. Koro context masani ma Kenya ka does not warrant gima gitelo ni gidhi pudha pudha rais Kato giparo nodhi wuok awuoka. Kendo nyicha aneno ka rais be wang'e kare ng'ama wang'e ngoro. Penjogi ni udwa na awuogi, nyisa uru kaka udwa na awuogi and so on and so forth. Of course nwaneno ka ji ogolo nyaka a sample mag resignation letter kaka Ruto dwa wuok e office, but mano is easier said than done. Koro an ajiwo lwedo nochopo kama koro ng'anyo ni can no longer be sustained, and if the authorities are ready to dialogue, let us take advantage of that. Ndalo mane ji otimo ng'anyo mar higa 2024, rais owuon no propose, and I would encourage ni koriwore gi duol manyo Raila ogolo, wan jo tend riwruok mag oganda wayie mondo wach ni to en issues mage kata manyo kata kowacho ni Gen Z nyo ok ogolo agenda, we know what their issues are. Erokamano ahinya. To bende nyaka wang'e ni lalruok kitimo to en lalruok machal nade, nikech okang' kata mosekalo waseneno lalruok ma bende osebedo katimore pacho ka, to bende osebed kata mana kiketogi e tim. Mano e penjo maduong'. BBI nwaneno nade ko e kind mamoko. Sani ka koro ogai mar ODM kwayo mar mondo mi lalruok obedi, to en lalruok makelo tieng' duto kanyakla. National Conclave. Oscar. National Conclave ma Raila adwaro chande, to kendo kapo ni iwinje maber, nyowacho ni cross generational. To mana gima nyisi ni chal ma wan miluongo ni clash of generations. Ni chal ka gima ok wawinjre, nitie gima iluongo ni breakdown of communication between jok madongo gi jok mathindo gi. Tanyisi ni Suba Churchill nyalo miyi history maber ka gik onego bedi kendo kaka onego bedi according to 1990 kod kaka osebedo ka otimo gino for those number of years. To yawa gi gin to nyoro nyok gin jo sabasaba, nyo gitiyo mana gi chieng'no mondo gi express grievances ma gisebedogo. Ma kata kiny kapo ni kendo ng'ato onyiso gi ni Friday ni nitie gimoro motimre. Nikech nene mane gi ng'en ng'anyo ma this year ok otimre mokwongo e 25th June. 25th June ne giwacho ni gichiko. That week ne gikuongo gi ng'anyo Tuesday ka ji ne kia e wach mar tho mar Albert Ojwang. Mano chieng' tarik 17. Tarik 17. That means ni trigger moro amora madhi timre kendo kiny, jogi dhi ng'anyo. Nikech mochoto ne gichiko on 25th of June, to gibo biro paro jogi mane jok mane otho last year. Donge? Sabasaba bende en day mobedo ga marked mar gima chal kamano miparogo gik mane otimre chon. To 17th of June cha, en to ne en ang'o? Ne en tho mar Albert Ojwang. To next week, ok inyal guarantee, ok anyal guarantee ni onge gimoro madhi timre kendo next week ka, madhi miyo jawagi ok wuog e street. Koro gima Raila wacho ni onego wawinj jogi dwaro ang'o. Asi, nyocha nitiere kamoro miluongo ni Githunguri. I talk to young boys. Bwana Mono oting'a e taxi, tapenje ni to gini chal nade. Onyisa ni gidhi golo president. Kendo en gadieri ni within 2 weeks ng'anyo moko ariyo adek to dhi wuok. O believe e gino. Koro gima Suba wacho ni gino ok nyal timre kamano. An bende ang'e ni ok oyot kaka iwache no. But pach ng'at cha to en ni gino biro timre kamano. Kana timo ndalo moko research mara, na investigate nikech an an investigate ga networks mag gik matimre kaka koro organized crimes. Natimo wach mar jo Mungiki. And I was with them. Atimo nyaka mar jo Al-Shabaab. To joka no believe ni Maina Njenga en Yesu. Mana penjo gin ni gadier, to ng'isa ni bwana, onge Yesu mwarito ga, ma e Yesu. By that time they believe so. To sama itimo investigation kodi iwuoyo kode titemo ng'iyo mag manie wi pach ng'atni. Ting'eyo ni ng'ani o believe e gino. Koro kata kapo ni ninene mopogore ni ng'acho ok en Yesu, nanena ng'ama ng'ani ka en ng'ama ng'eyo. Ng'acho believe e gicha. Ang'o momiyo ng'ato timo gima iluongo ni suicide bombing? Nikech ok one ka ngimane no nigi haja kendo. Gima notimre e dho parliament ni ng'ato achiel nogo bunde mokwongo ng'ama otelo. To ng'at mar ariyo odhi adhiya obe ogoye bunde. Kendo gimedo mana dhi. To me, macha koro en gima border suicide. Ka police osego nyawadu, e mind ma wich ng'ama wiye tiyo biro ringo mondo koro oyud opond kamoro. To sama gigo gi bunde to gimedo ameda dhi. Gimedo ameda dhi. Then ng'ama tiyo kodgi ma Mwalimu Owide ochande, ng'acha to en ng'ama koro otiyo gi miluongo ni nationalism ethnic mondo mobilize go mare to okawo nyithindo. Sharon, nyathi ma jahigni 20, nyathi ma jahigni 19 en nyathi. En nyathi. En nyathi. To ng'at ma ng'ongo nyalo tiyo kode ba ore e barabara. To polis nyalo chiele bunde. Chala chala kaka koro ikawo nyathini to ioro ni in ema inyalo dhi. Nikech en ok odhi to bokor nyaka nyathine. To kawo nyithindo ma wigi pod ni piny, jok ma seche moko bende nyithindo gi problem ma wasebedo go kaka koro e area mar Kiambu kanyo. There's a serious alcoholic problem. Nitie shida mag tiyo gi madawa za kulevya kanyo. Ma seche moko bende inyalo penjri king'iyo gik moko ka society gi frustration mantiere. Jogi be wigi beyo nikech ng'at achiel kuomgi polis osenego. Ng'at mar ariyo be polis osenego. Polis bende koro ng'ato dhi to pado polis no. Odwa ga ni mondo inege, aol. Ng'acha dwa ga ni onege. Chal ng'ama dhi e suicide bomb en ng'ama twere kod belt mar suicide. Odhi muoch ni mondo otim ang'o? Otho to otho gi jomoko mang'eny. Koro ng'ato bilano ok inyal tiyo kendo koro kod overt force. Ok inyal tiyo kode gi force nikech chal ma koro wadhi nego gi te. Koro waloko paro gi tactic mwatiyogo gi gini ni kara gini ang'o ma problem mantiere to obiro mana ang'o e communication. Nitiere world over ma Bush gini nokelo ni according to government ma America ga governments ma world te, we don't negotiate with terrorists. Mano was a policy all over the world ndalo mane ne fight wach mar 9/11 cha. We don't negotiate with terrorists. But wan jomoko to ne wafwenyo ni nyaka inyalo infiltrate terrorists go. Mondo iyud kaka iloko pachgi e iye kacha. Mondo gibed gi paro moro. Temomiyo Raila Odinga wacho ni we need a generational conclave. Conclave ok en conference. Conclave en ga ni seche miyiero Pope, jomino ka joka bet e secret meeting mondo mach owuog chan, mano miluongo ni conclave. En meeting moro ma ji bet e aput. To high level, conclave ok en conference. Conference en gima ji te betie. To ma wang' But odwaro no conclave oriw okel tieng' duto kanyakla. Yes, en Generational. conclave en ni koro gini nyalo wang'owa. To kawuondi odhi wang'o nyaka jok mapidhe. Ok odhi wang'o mana jok ma joge Ruto kende gi jok mane sirikal go. Odhi wang'o, onyalo wang'o joge jok mane sirikal nyaka jok mamiye chiemo mamiyo ginene fire. Kendo kawuondi ne nyithindo gi kaka koro kata ma Central Province, ma Central Kenya and those areas ok en issue mar Gachagua. Kendo be ok gihero Gachagua. Kiwuoyo kodgi. Problem mantiere ni bende the gap mar ng'ama nigo gi ng'ama onge go e iye kanyo be odwa bedo maduong' ahinya. Kidhi kuonde ka, ang'e ni ing'en kama aye Alego, nitiere families makoso chiemo, mok onyal afford 3 meals, but gin gi lowo. Kendo lowo mar anyuola e system mar jaluo ok yot mondo iuse. Inya gombo kech nyalo kayi ni mondo ilos giri moro mondo idhi us lowo mathuru. To jodongo nyaka ang' nobed piny bang'isi ni tim gimoro moloyo uso lowo. Although sani to koro aneno ka seche moko ji uso lowo, koseuso lowo to nyiewo apiko, apiko ni bende lifespan mare en 1 year. But system mar Central Kenya gi Zimbabwe gi kama iluongo ni South Africa en ni sene ma colonialists nobiro to kawo ji oketo kamoro achiel. Sama ng'acha nowuok to duoko lowo ni joka. To jok mane oduok lowo e lwetgi ma en Kenyatta 1 gi jo Koinange gi jogi te te te. Nok okawo lowo duoko ni jothurgi go. Koro jogi biro sani yudo ka oonge lowo, onge kaka otimre, population cha be osegrow, kama gidagie be onge. For example, an kia thurwa, kapod in kod half a million, or 300,000, or 200,000, pod inyalo yudo lowo midakie. Area mag Githunguri kae, kionge milion 4, milion 5, to ok inyal yudo lowo midakie. Koro jogo dak e kama tek. Koro dino ok en problem matin, en a bigger problem mosebedo ka wach mar land issue, the land issue, to koro sani ineno ka koro orea its ugly head. To ng'at ma lead, ma insight gi ok ng'ama riek. Ok ong'eyo ni gimitimo ni dhi chamo nyaka the entire gima ne ng'ani wacho mar dynasty kod hustler chande. Ing'e ni kache mane nitiere. To jatelo mane en deputy cha ne en sura mar the hustler e ticket mar William Ruto kod ng'ano kod Gachagua. To ineno ka koro jo hustler kande joma nyiso ni ka e to dhi loko kite. To dhi loko kite ma Gachagua and the leadership mar Central Kenya won't be able to manage it. Inyalo kelo ka en jasiasa inyalo kelo ni wadhi wang'any, but nitie ga gima iluongo ni the emerging of the third player. Ng'ama koro biro e ng'anyo chande, lakini ok in ikele akela, lakini gima dwache Opogre ga. Chieng' moro agoni mbaka, nadonjo e Lake Victoria ka. To an gi nyithinda to wabidho yie moro boat riding gi. To nyara matin oneno ginene rawo ka futo kama. To ng'isa ni daddy, oki danga macha nang'o? To ang'ise ni gino en hippopotamus. Tinyalo luonge mondo obi machiegni mondo wanene. Tapenjo boat rider ng'ama riembowa e yie ni. Ni gino nyalo timre ma nyathini openjo. To ong'isa ni ee nyalre. Kigo tok yie kama to odhi biro machiegni. Tachako goyo. To ong'isa ni a we goyo. Gicha to dhi biro. Problem mare kochopo dwache bedo ga mang'eny. Onyalo dwaro achiel kuom nyithindigi. Koro wanyalo luongo Gen Z kendo wa incite gi sechegi nikech shida ma gin go. To ka gibo biro to dwachgi nyalo bedo mang'eny. Onyalo dwaro chamo in mwenyewe miluongi. Koro onego wabed very careful gi gima duong'. Raila wacho ni yawa jothurwa. Asega luongo dialogues mang'eny. Neno yiera ba Kibaki. Kibaki no, the economy ma koro iwacho ni, I don't think no en wach mar economy. Kapo ni Kibaki notiyo notiyo maber bo build the economy. But Kibaki nokotiyo gimiluongo ni social cohesion. Nokoriwo oganda. Notiyo bogolo Kenya 0 negative 2 to 7%. The economy. To ok nogero gimiluongo ni social cohesion mar ja Kenya. Ni Kenya kama ka ja Tanzania obed ja ja ginene. Sani Raila nowacho ni ande ma loyo kura mar Kibaki no. Lakini ka koro ante momaya to ji tho kama we wadhiuru wawinjre e handshake mar gi kaka Kofi Annan nitiere chande. To Kibaki dong jopiny nodagi go kane osetieko boloso economy maber. Economy ma koro ji wacho ni economy marach ni. Obed jopiny nodagi e first term. He lost. Uhuru Kenyatta otiyo one term, lost. According to Maraga, Supreme Court nowacho ni Uhuru has lost. Nyaka ji dog kendo e yiero. So first term, one term, Uhuru ne one term, Kibaki ne one term. Kata mana ng'anene, kata mana Ruto ni, koro bedo, bedo unpopular sani, kendo iwacho ni en one term. Nodhi bedo kendo e one term. Onyalo chopo kama to kochopo kacha. To onyalo wacho ni joka be noyomb to nodagi. Koro the only thing en ni sani koro gima wadeal go, wadeal gi youth mosebedo mang'eny, atamalo margi ni malo, to ok odhi wang'o jotelo kende. Odhi wang'o nyaka jok ma onge. Odhi tamo nyaka Oscar nyoro ma nyoro nyo nitiere, nyoro nyo lorne ot, atemo na wuog e ot, ayudo ka lor. Koro abe nyo affect directly. Koro nyaka jok ma onge to ling'. To sani Kata koro jok mana onego- onge ng'anyo. Conclave pod mana- chande. Kata Gachagua girigo, onego kwergi ni biuru e conclave ni. Raila bende owacho ni anto koro anyalo, Raila ok en nowacho ni mondo ji obi. Otimo gima iluongo gi dho kisungu ni proposal. Ng'ato nono bende obi obiyo gi proposal mare. Ni in tineno watim nang'o. Ok owacho nyaka tim kaka odwaro no. To jon conclave ma ji onego bed ni wuoyo, dialogue is democratic. The best thing mwanyalo timo en mana dialogue. NADCO mano wach chande chopo ka to ji tamre. But NADCO chande neno o stop violence, no postpone the problem. Koro kata sani kapo ni wanyalo postpone the problem, nikech nyaka wa deal gi the physical killings mondi. Mondo koro eka wang'i the bigger problem. Iwacho ga nitiere short term, mid term gi long term. Koro long term en ni yawa gi oyud gima ginyalo timo. To long term en be wa reduce nyaka population probably nikech pod wabo bet gi shida ni nyaka kiny. Erokamano ahinya. To e kinde ma bende noloso odiochieng' manyoro, nowacho ni e kinde dialogue kata mana e kinde loso ma kamano, onego los e weche motenore kod police brutality. Wacho ni oteku mathoth ma bende obila osebedo ka tiyo godo, weche mag mibadhi gi weche mago motenore kod nok mag tije. Akedi Nduku inene gi wang' mane kotenore kod future mar pinyni. Koro wang'iyo piny Kenya e kind thuolo mabiro. I think ni Jakom was very right. To kendo ji owe luoro dialogue. Kendo ji owe luoro reformations moko nosetimore to ok obedo implemented. Inyisa kanyo ni mic ni chal ka gima gimoro osetimore ne. Ibro bed ka ing'iye. Nenore ni jopiny ok winje yo makare. Aparo ni Owida miyi thuolo Sharon, mar wach moro wiya loso. wilgo kae matin ma kata ng'ane wacho wach mar ng'anyo mamuol. Mano Ma wasebedo ka wacho pile pile ng'anyo mamuol. To be honest, as we speak now, Chuba, ng'anyo mamuol osetamore. E ok nyal timore. Koro onego wa accept ni ng'anyo systems ma wan go ok nyal control e mondo obed ng'anyo mamuol. Ng'anyo mamuol bedo mag jok ma organize kaka doctors, lawyers, jok man e system bilano manyalo bedo gi ng'anyo mamuol. But ng'anyo mar miluongo ni universal suffrage mar joma ng'eny mar jo Kenya en to pok aonge gi evidence mang'eny ahinya ma dang' awach ni Kenya ka wasebedo ga gi ng'anyo mamuol. Ok, ok en gima nyalore for now. Erokamano ahinya. Ndugu kapok iloso kapod iloso duol mano ma kotenore kod microphone di aparo ni Owidi ka ane gi kanyo future mar pinyni e kind thuolo mabiro inene wang' mane? Future mar pinyni nyaka walos sani. Ka wabet ka ni warito ni wabiro neno kaka future chalo to ok wabi dhi maber. To mondo mano otimre, nyaka wayaw pachwa mwang'i kuma ne waaye eka wapang kuma wabiro dhiye. Ka ok watimo mano to future mwageno no maber no ok bi bedo. En gima ber ni oganda nyalo bedo piny wuoyo e weche manade motuk sani. To gima nyaka watim en pogo wach mar ng'anyo gi gik mwadwaro ni mondo sirikal otim gi Ruto must go. Gigo nyaka wapog gibed yorgi. E ndalo moro chon nadhi e kambi moro to ka higa achiel rumo to Auditor General's report obiro to wacho ni riddled with corruption. Joma neno ni kambi margi nobiro ni jatelo mane obiro manyien no nyaka a. To kane gibedo takoni beduru ane piny. Ere gimomiyo uwacho ni jatelo mobiro manyien nyaka a? Donge ineno ka Auditor General owacho ni kambi ni riddled with corruption. To kakawo report mar Auditor General to en mar higni 2 mokalo. Nikech ing'e ni financial year achiel itimo marum, koka ikawo documents gitero ne auditor. Auditor chako kawo higa achiel eka otieko report kata ikelo. Koro report mobiro sani en mar 2 years ago. Kawuono bende nitie gik maricho e sirikal. To iwachonwa ni Ruto must go nikech gik moko richo e sirikal. To police force miwacho ni tiyo gi brutal force ni, eto en mana Uhuru oweyo. Ruto pok ondiko police kata achiel. Onge. Chik be onge moseloko, en mana police force cha. Kama ng'ato osewacho ni no command police ni police nyaka ineg ji be onge. To koro ting'o ting' nyaka ma joka noweyo. Gen Z mane street ni onge tichne. En owuon nosomo motieko sikul e ndalo Uhuru. Kendo nochako sikul e ndalo Kibaki. Kawuono kane otieko sikul mok omiye tich, Ruto mane odonjo nyoro ni emokoni sirikal rach nikech waonge tich. Omiyo nyaka ng'ato ka ng'ato ting' ting'ne, emomiyo I insist ni kapok wawuoye geography gi, to nyaka wawuoye history. Kapok wawuoye future to nyaka wang'i kuma koth nochako gowa. Kabiro kaka ng'ich kik imany kama ng'ama opuko pi kuoma. Samoro kuma na aye cha koth ne chweye. Omiyo wanyaka wang'i gigi maber. To wuoyo to ber. To wuoyo ber ka nitiere gima idhi goye mbaka. Ni wadwaro ni ma gi ma gi ma otimre. To nyaka ket kaka gidhi timore. Yie ayia ni mano to idhi tim to ok bi tiyo. Ka nitie chik midwa ni waloki mondo mi gimoro otimre mopogore kaka otimore sani, mano ema wagoye mbaka. Ka nitie gima nyien midwa ni waketi mondo gik moko otimre mopogore, mano ema wagoye mbaka. Nitie gimoro ma nyaka ing'e ni loko chike kata kelo chike manyien are inspired by emerging issues. Paro no biro kaluwore gi gima timore sano. To kendo kama biro guonyo chal ka ok otime sama gigo owuoke no, to kitime sama onge crisis to opponents mare bedo maonge. Chik mar ginene mar modwa keto ma operationalize article 37 ni mar ng'anyo ni kane okele ka onge ng'anyo moro ma ji oseneno malich ka timore, jomokele go koparo mbele to kalo ma ng'ama opinge onge. Sani nitie joma biro pinge kendo pinge malit kabisa, to gi joma dware kendo dware malit kabisa. To ka jogo owinjore e paro, en chik maber mok chak kethre, nikech chike biro nikech gima timore sano. Emomiyo kodi gini da wabed gi chik da otimore maber moloyo kaka wanene ni. King'iyo front page mar Standard kawuono, ibiro neno bunde moro maduong', to en bunde migogo tear gas. To bunde migogo tear gas no, king'iyo mbele ne ineno lisasi moro karingo. Of course bunde no mar tear gas to lisasi no to kia kuma oaye. Ting'e ni ng'ama dhi somo gino, odhi koni ne bunde migogo ji. Ruto must go. Mano mokwongo en bunde mar tear gas. Mar ariyo lisasi bila no okuoge bunde no. Makoro jofwambo To kanyo to ndik ni brute force. To gik mineno timore kanyogo e yono, nyaka kite mopangi, nyaka meje maliel go, police to ok omokogi. To Ruto to must go. Omiyo iluongo ni propaganda controls the media and the media control us using that propaganda mochiwno. Gini e somebody emotimo gino. Omiyo nyaka wabed ni ji nyalo bet mawuo ma ng'ato ka ng'ato sok wang'e ni utimo gik marach, utimo gik maricho, utimo gik marach. Kata mana gazet me nyimi no be mach maliel e mbele no gi kitego. Polis ok opango gi. To jopiny tinyiso ni Ruto must go otiyo gi too much force. Iwinjo sami wawuoye article 37 ni ji omi chik mar ng'a omi ratiro mar ng'anyo kendo omigi ni ging'any mamuol. Article 40 be wacho ni nyaka sirikal protect life and property mag ji te. Nyaka joma ok ng'any. Ibiro ere kaka wadhi balance gik moko ariyogi? Ere kaka ratil mwadhi ketogie mwang'i? Wa protect joma timo ohala e town koso wa protect joma ng'anyo? Ere kaka wadhi timo? Emomiyo nyaka ji bed piny mawuo. Joma dwaro ng'anyo e chuny town obed koni, joma ok dwaro obed koni. Kato ng'ato kelo points, wakete ratil wakoni kik waket ng'anyo e chuny town, wakete e bath town. Kik wakete e bath town, wakete e chuny town. To kapok ji obedo piny mowuoye gino, ageno ni mane mane Raila Odinga wacho. Mana arwako kabisa. To ka wadwa bedo na oganda mok wuo, ma ok wuo, ma ok bed piny mawuo, to ok wabi konyore. To nyaka joma galawa be wane. Mopondo e tok Gen Z. Ma oro nikech idwa ni wadwa wuo gi Gen Z, Raila nokoni gin intergenerational something, isn't it? Tiende ni joma tindo, joma nie diere, joma dongo gi jomoti. To joma tindo gi to joma opondo e tokgi nyisowa ni ing'e ni gi to gionge jatelo. Kabendgi be onge, riwruok be onge, wadhi wuoyo kodgi nang'o? Erokamano ahinya. We awinj ane paro bende ma Ndugu biro bedo kachwalo. Aneno ka thuolo bende ringo matek. Ndugu. Ing'e ni jatelo ni ing'e ni ja sirikal to seche moko ka ji ogik kama ji ogikieni to un jo sirikal odok piny nikech kaka wanyalo nwang'o solution. Ing'e ni kwakawe matek kuonde mayie kodi en ni wuoyo onego ji wuo kendo wuoyo ma jakom okeloni to ni kare mondo obedi. To wuoyo koro ok wanyal chako jiwo ni wadwa wuoyo goganda maonge. And my friend here owacho ni japuonj be owacho nikech wanyalo monitor gik ma jogi dwaro. To en a high level meeting. That's why experts exist in a country. To wadhi wabedo piny to wawacho ni wasewinjo problem, these are the solutions mwakelo. Kendo wa monitor ni pod gitamore. Kendo wadhi nyime. Mano e kama nye jakom wuoye. Ni now kama ochope ni ok wanyal nindo aninda ni warito ni sa asaya ma ng'ato a decision moro ng'ato owuok to waok mbanga. Mondo wa identify gini en politically driven kose en ideology modonjo kuom nyithindo. And I'm happy I was discussing with a friend ani show moro KBC in the morning. Nene nyithinde dwa dhi gong'o. To ka nyithinde dwa dhi gong'o to jaodi ogochone. To nwang'o ni en ga crisis gi nyithindo gi wacho ni wanti gi nyaka wadhi. Gin university. Koro bedo piny to wacho no ka udwa dhi ting'ena bende ndogi nani university wi ne wagomo ga. Koro kawo nyithindo gi owacho no we are going together. An madhi nyiso nyaka yo mwadonjo go. Iwinjo. Bo bendo join the team gidhi to wacho ni gin ng'en koro kata nyaka wuoth maber nikech joma mayo ji simbe nitie, joma goyo ji be nitie, police be nyalo gowa. Koro gidhi to ka gichopo to oneno another group to nyiso gi ka iye kata osewa arrange gi jo pikipiki moko. Ni un beduru ka ka ng'wech owuok to wadwa duogo to wakawu. Koro ka lweny osewuok ma gichowuok to wacho no. Gini koro kama ochopo nyaka wadwane mana e ot. Koro kawo nyithindo kodhigo koro gidhi nene in a certain area. Ing'eni koro manage nyithindo ka nikech oso study mind gi. Koro gini be calls back to parenting. Mae gima jakom koro keloni. Ni now what we can do, there is already an existing problem. Ruto must go cannot be the solution. Problems miwacho mag Ruto gi ma the country nitie gi be Ruto kokelo. Gin gik mosebedo kare ka. Girikase moko nikech corruption, nikech spending maricho, nikech leadership problems. Koro wadwa solve gi. Koro wawe wagol president i blame. Wapog ni parliament onego otim ang'o. Iwinja. Wadwa nwang'o ni okay, parliament ni be nitie kuonde ma enie wrong. Nikech kama onego kawie leadership to mich boling' thi. Parliament ni be dwa no control coffers moko mobende oketo leadership mar piny kok umiwa CDF to un koro ok wamiu to CDF ni be kidhi tinwang'o ka wadene masomo kode iwinja ok ji nwang'e koro ang' madwa identify manyalo konyo jopiny nyaka sirikal take over certain things ma jopiny nie go hope ne wayiero sirikal mamiyowa free education ne wayiero sirikal mamiyowa free health ne wayiero sirikal ma chiemo nitie in fact those were the ideal principles at the pre-independence time so aparo ni gima jakom owacho ni is not us identifying who are the Gen Zs. No. It is about identifying now wan ga generation crisis. Gidwaro tije. Ere kama wadhi gole tijegi? Tije wan gi class mane mosomo ma bende nyalo dwaro tich. Wan gi laborers adi? Ere kaka wandiko ji county? Iwinja? En ok ine ka sani ibiro ndik police. To kidwa ndik police, ng'ano madwa kuongo tero list mar joma indiko? En cabinet secretary, en, min, en principal secretary, en MP mar pro government, gin ma gidwa kuongo list mitimo nade mindiko. Ama sindo wa develop ne ka system ma government kawuono jo office of the president oting'o immigration oting'o ang'o oting'o ang'o gindiko ji. Koro doyo wite ok chak ting'o otese moko e ofuke ka nikech odwaro politics. Obende odhi dwaro wadene. Iwinja? Waket gini na way ma sirikal sama timo recruitment ti identify ni wan go locations adi countrywide. To ministry manyoro ndiko dhano 10,000 ka babed advertised in parliament bosom kata i gazette. Ng'ani nyondiki en Mr. X to oa e location makama. Oa e location makama. Fairness no. Biro chopo kama koro kata ki i award a leader telo moro. To jopiny ong'eyo ni ng'ani to obedo awarded nikech otelonwa omiye kata chances adi ariyo. Iwinja? Koro dhi cool down nyithindo gi gibiro ng'eyo ni ai kara an gi somba ni hape ma pok owuok. Lakini wanyalo solve. Mae e ginene the ideological concession ma jakom dwaro ni ka people pok study. And that's why we are saying if we had a good intelligence unit in this country, nikech gin be ok gikony this government in collecting data. Ing'e kata goons gi, onge ng'ama guni pinyni, guni to en language u. Onge ng'ama guni pinyni. Wan ng'ama jakuo gi ng'ama janek. Kata ng'ama process omiyo chandre. Jogi opogore. Ting'e ni ku generalize ga gini, nikech kata ng'ama sani rito dhoot goloth cha, obende en agun. Ng'ama be odhi muko duka bende en agun. Nikech gitimo gima is uncultural with the law. Iwinja? So the problem here, ma an akwayo, ka president adier mean well to this country, ODM has spoken. En bende oluong team ne giwuo. Nikech this is the only way out ma ginyalo come out of this. Nikech jowa ne gimoro ka nene wayiero NADCO, onge gimotimo. Notimo akia ang'o no commission, onge. That is then. Now we are here. Kanene wagolo IPPG, Suba nitie, during that time. Ng'ama ne no think positively, ok ne en kata ja opposition. Ne en Jilo Falana ma ja KANU. Ema nokelo the motion in parliament. At that time, wan ne kwanera gi jo KANU go wang' wang'. To ne process ochopo kama made them to think positively. Erokamano That is ahinya. where Ang'e we ni are. mbaka to mit mbaka wagoyo mana ni sa bende riyore kodwa. Kadwaro ni e kind thuolo mar apani mar mondo mi wach wach mogik mar mondo mi kik wawe waweya kamano donge. Wach wach mogik achaka di Suba Churchill in 30 seconds mondo koro wami jowetewa be thuolo. An nasewacho kendo asiro ni mbaka ma jaduong' Raila Odinga opropose no is the way to go. Pile pile wabiro bedo gi jogo ma gin gimoro amora ok gidwar. Nikech samoro gin josiasa koro gineno ni Raila samoro dhi kwalo namba moro gi gino. Mano ok onego wabed go sani nikech wan gi masira. Nyithindowa mang'eny, jo nyithiwa kata owetewa gi nyiminewa osebedo e ndara ndalo mang'eny koro sani higni higa achiel. To mano ok ber ne dongruok mar piny, dongruok makelo yuto, kendo sani apani jo ohala mang'eny asebedo kanene oboke gi nigi ywak ni ohala mang'eny dhi gore piny to ohala go be makelo tich ma jorowere ka kedo negi. Koro an achwalo wach mar ni mondo ochopo sama koro onego ji ogo mbaka. Erokamano ahinya. Mwalimu Odoyo Wide. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni an gi weche ariyo kende. Wach mokwongo en ni discrimination mwakedo matek mondo watieki e public appointments ni. Be gimomiyo iwacho ni Ruto must go nikech nitie jomoko maneno ni joma nie sirikal gi chiemo to gin gin oko. Wach mar ariyo madwa wacho en wach mar dialogue no. Wach machiek kuome ma jopiny biro winjo maber en dialogue mondo ji obed owuo. Abi ayie gi wachno kendo dibed maber na nikech kwe madwaro. Gima neno ni ema ji pod ok nyal neno sani gibiro nene mbele. Ni jomineno wacho ni Gen Z onge leadership gi. Gin ema ok gidwar dialogue no nikech gima giwacho opogore gi gima gidwaro. Gidwaro ni mondo Ruto go to giwacho ni ji ochando tich. Koro sama ikonegi ni kare koro luonguru nyithindo gi bawuogo to gikoni nyithindo go onge leadership. Gima okuongo timre losuru leadership maru mondo ukel. Nyaka gibed gi leadership nikech kok gibedo gi leadership to kisegolo finance bill yame to gikoni finance bill odhi te. Kosedhi te to gikoni Ruto must go. Koro kikelo gigi kato kiseloso negi miyiego to gikelo machielo manyien ni wan joma nodhi kuno wakia. Nyaka Gen Z kel leadership margi. To leadership margi no ema koro wadhi go e conclave ni. To idhi wuogo tikoni dwachu en mane? Ma gi ma gi ma. Ma nyalo timore, ma nyalo timore, ma biro timore after 2 years, ma ok nyalre. To ji a kanyo kopuodhore. To ka ok kamano, to Ruto must go to is the agenda. Kik ng'ato wuond ng'ato. Erokamano ahinya mwalimu Oscar. Anto gima wacho en mana ni conclave to be adefine ni gima conclave en. Aya, Oscar kapok iloso, we wan gi los dwolo monde. Wagonu mos ahinya kaluwore gi ng'ikruok ma kawuono. Nduku, Oscar wanitieki. Yes. An gima nyalo puoyo en gima jakom owacho. And mane kama Kenya koro onego dhiye. The only thing, the challenge now is with the government. Nikech pile pile wa make ga improvements gi. To government ema jakelo ga problem. Ma emomiyo condition ma osiepa ni onyonre nyaka dwar jogi. Ok inyal dwaro joma ok ing'eyo. Joma otamore biro e mesa. But you can solve their problem. Wan joma odhi school. Wang'eyo ni sometimes you work with an hypothesis to get a tentative answer. Koro wan sani ok wadwa dich gi jok ma we cannot get. Nikech kama wawuoyo gani, to joma osefelowa gin sirikal ma jogi support. Nikech gin gi intelligence, gin gi jo CID, they have failed to identify these people. Kata nyocha giwegi ka gigi osetimore, pod jok ma inyalo luong kata ni in mane ibiri mane iluongo demonstration, in jomage mane idwa dhi timogo demonstration, ni otamogi nyaka sani. So the best thing is, en kama jakom neno ni now what we need to do moving forward, en ni nyaka gibed piny kaka joma nyocha osebet piny. Emomiyo achako ni gimoro. Oganda ma jo Central Province have got nothing that they have lost. Ng'enygi noyiero President Ruto. Jomoko ne dwaro Raila Amolo Odinga. Sani jogi are together. Why can't they exhaust that association mondo gi solve the problem? That is my Erokamano attention. ahinya. Oscar lornwa twak. Mwalimu. Antie. Ruto must go. Suba giri to ne wache ni operation Moi out. Ginduko giri. Mako gin gik ma ji wachoga. To mano ok en the main problem. Ng'ato nyalo wacho tiyo gi mano operation no Raila no peace. Mago gik ma iwachoga. But sama koro oganda obet e crossroad kaka koro mwachopeni, to the voice of reason ema biro. Temomiyo I manage to convince kaka wachako ang'isi ni problem en ni joka obedo mang'eny to onego bed solved. Emomiyo wadhi e conclave cha. Conclave chande mwalimu Gachagua giri kotamre biro e conclave to they have a vote a day with the people. They have to come to the conclave. Ni conclave kang' olosi to nyaka jok man oko kande ang' gibi abi e conclave because at the end of the day nyaka walos Kenya, Kenya obed to the voice of reason be mano oganda wa ni most of the time. En na ni ka koro jaluo a obet ni onge gini to piny dhi wang'. Jaluo en ng'ama chamo rech to en ng'ama osebedo ka kelo order all the time. To kendo sani koro ja called upon ni mondo kendo emomiyo Raila owacho ni mondo watim nang'o? Wadhi e conclave cha. Conclave chande mondo wawinjre. Otherwise, nitie gima iluongo ni frustration aggression theory, Sharon. En ni ng'ato nyalo bedo frustrated bobed kod tabia moro mobed aggressive. Not ok mana ni jomoko, to even himself. Onyalo kata commit suicide. Koro en frustrated mobedo aggressive not to other people. Kae mwachope, kae ma kapo nolosre to wanyalo go mbaka to mondo kata mana mondo bed ni William Ruto and his government, he must be given time to finish his term peacefully without these demonstrations. And the only thing madhi konyo en gima ne wadhiye mar nado kocha gi concave ni dhi konyo to an ang'eyo maber ni wadhi yudo solution. Erokamano ahinya. Warito anena kapo nono ni lalruok biro bedo katimre kata ooyo. Kata kamano agoni erokamano ahinya mbaka ni namit. Iwacho ni en mbaka makelo lokruok e yor dongruok. Agoni erokamano ahinya Oscar Mwalimu Owidi Nduku kanyakla kod Suba Churchill kaluwore kod twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang', thor weche mopogore opogore mane wantiere godo, ote magi bende aneno kanyo kusiero twak makama ka bende wacho ni twak ma kawuono obedo twak mano mar ariya. Akwayi ni mar mondo mi ibed odiochieng' makare. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani kwaluwore gi kidieny mano mar mbaka oromo. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.